Okinyi majaber nyakora moge jwang' kamoro amora ma intiere yudowa e yo machalo nade orakni machiegni. Odira mari obedo e yo machalo nade odiochieng' ma kawuono ka wantiere kae gik mathoth osebedo katimore e paw siasa iwacho ni e paw tuke weche tuke bende ka gi kacha obedo weekend modich ahinya kata kamano wavuko weekend kendo wadonjo nyaka odiochieng' ma kawuono chieng' wuok tich tarik 23 odiochieng' mathoth sikunde bende dhi bedo kata ka yawo sikunde kendo nyithi sikul dhi bedo ka donjo e sikunde gi odiochieng' ma kawuono kochakore kawuono odiochieng' ma kiny kaachiel koda odiochieng' maluwe bende gibedo kacha ka gibiro ka gidok achiel kachiel e sikunde maggi bang' bedo gi yweyo ma malach ahinya. Warwakni machiegni e chenro mar Upiny kaka wanene kod mano bende mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono machako saa 12 sani ma koro wamoke nyaka ang' orom kanyo saa 5 mar onyango. Luonga ni Cleophas Oluoch, arwakini machiegni. Mana kama nyakwara Mgojongo oseromo kanyo saa 12. Mana ka pile koseromo saa 12 mar okinyi, ing'e ni chenro en mar Rupiny. Kamoro amora mintiere, en geno mara ni bedo kod odira makare. Kichako odiochiengi odiochieng' ma kawuono, bende akwayo ni hawi maber. Ne nyithindo ma bende dok skul, utim makare. Jonyuol ma bende ang'e ni tero nyithindo e skul odiochieng' ma kawuono. En geno mara ni usebedo gi hikruok makare e kinde ma bende utero nyithiu e skul odiochieng' ma kawuono. Kokamano, bed kodwa nyaka e giko mar chenro ma kama. Nyinga Sharon Ong'awo. Sharon oyawre. Oyawre ahinya. Ichiew Ichiew e nade? yo machalo nade? Achiew makare. Amba chiew maber. Eh, Ninindo maber? Ah, anindo maber. Adier. Nopek ahinya lakini. Kata kamano wasetieko kendo koro wantiere kar ka. Iwacho ni weche mag adhula nyalo mako ga chuny ng'ato samoro. Inya To moro kikete e ywak. chunyi ahinya. Inya moro ywak be En mana samoro. ni nisungori ahinya chieng' tich abich kane wan ka, niwacho ni Man U dhi chwado ng'ato, koro odiochieng' ma kawuono ibiro kikuyo. Kapo Te nono- kaka, e kaka ngima chalo. In kapo nono ni nene, ang'e ni inene, kendo Donge ineno ka nochiegni ahinya nikech nodhi wuok kata amodhi. Kata kochiegni, mm. ting'e ni bang' tugo koserumo dakika 90 to oselowi iye iye. Kare tugo onego bed dakika 89, kik obed 90. Kaluwore gi gol mogik ma bende Arsenal noloyo. Kamano, dakika 90 kanyo mane gigo bende koro ochako kethore. Nyakwara Moke Jwang' moko mathoth nitiere mana e chenro mar piny ka odiochieng' ma kawuono adama narango ni weekend marito bedo yo machalo Sharon. Mari odhi nade? An mar obedo makare, en mana nodhi mapiyo, lakini wago ne Nyasaye erokamano. Kawuono wachako kendo juma manyien. Nyithindo osebedo dala kuom thuolo madirom dweche ariyo Cleophas. Sani koro dweche ma kawuono ang'e ni nitiere skunde ma kata chako yawo dweche ma kawuono ang'e ni nitiere skunde ma bende biro bedo ka yawo skul chieng' tich adek. Dawach mana ni jumani nyithindo koro biro bedo ka dok sikul. Bang' thuolo mar dweche ariyo, gisebedo gi sikuku mabor ma kata samoro ang'e ni moko samoro okia kata kuma buge nitiere kane omiye homework naneno ka moko ka odiochieng' manyoro na thuthni. Jonyuol ma bende naparo ni nyathi tiende ok odongo, okiyudo ka tie nyathi kara nodongo e dweche ariyo gi, To wuoche kibuye- ok rom. To kibuye oselor, jogo manyiewo wuoche kibuye. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono ng'eny gi dhi dhi gi rabas. Aya, nyakwara Moge Jwang', en bende weekend ma osebedo kacha ka sikunde mopogore opogore yudo duoko kendo are chieng' tich abich gisebedo ka giyudo duoko maggi mag penjno mar KCSE. Koro ipenjo kanyo ni koro ka giseyudo duoko koro ichomo kanye? Kaunti ma Kisii wacho ni obwogo ji mathoth ahinya gi Malich, duoko makare malich. mag bedo kacha ka giyudo. Malich. Nitiere skul moro iluongo ni Nyamaramba koso Nyamaremba ma bende koro rotimo- Nyambaria. Nyambaria. Eh. Mano e nying. Skul na ma kamano na giwuo penjo ma kaunti ma Kisii gi Nyamira. Ah, notimo maber puoch gi pak. Naneno ka nagi trend e mbui ok ada wacho gima nage ji wacho kata kamano dawach mana ni puoch gi pak ne sikunde ma Puoch gi kamano. pak nyaka ne skul miluongo ni Nyakoiba. Eh. Nyakwara To Moge Jwang'. nineno ni thoth skunde ma Kisii chako gi nya Nyakerario, nyakia ni ang'o nagitimo maber. Ah, nyakwara Moge Jwang', kata in be ka nitie kacha utimo penj e yo machalo nade? Nitie kuma wawacho kacha ni ka odhi e yo moro maber, bende mana puoch gi pak. Iwacho ni skunde moko gima ber ni yudhe yueyo, kendo yudhe nyalo timo gik moko ariyo adek, ngima dhi adhiya mbele kata tok, tok yudo penj, duoko mag penj ma kamago. Nyakoro Ramogi Jwang', odiochieng' ma kawuono wadhi chango ni chenro machalo kama. Okinyi ma kawuono wantiere kae ji ariyo an ka kaachiel koda Sharon Ong'awo. Joyce Oduor biro yudo thuolo mar riwre kod odiochieng' ma kiny, dinde ma kagi kacha bende kantiere kotieko gi skunde bende yawo. Wacho ni ang' watudre kod chieng'no ma kiny. Weche manyien adhi kelo kiny ma kawuono kaeto Sharon Ong'awo dhi biro kata kod nonro mar gazet. Bang' nonro mar gazet adhi duogo ka kendo chal mar piny Kenya. Wadhi rango ni siasa kaachiel koda weche mamoko motenore nyaka mago mag mibadhi kaachiel koda kamoko bende motenore kod yiero mokalo nimar odiochieng' ma kawuono aput manochiw kod jatend piny Kenya dhi bedo ka dok e tich kendo gidhi chako winjo Mano nitiere duoko ma koro dhi bedo kar kacha. Aneno ka ne gikoro odiochieng' manyoro Irene Masit kaachiel kod okil mare nimar odiochieng' ma kawuono Wafula Chebukati, Abdi Gulie kaachiel kod Aboya Molu gidhi bedo kacha ka gipenjo penjo tiduokogi, gipenjo penjo tiduokogi. Mano gidhi bedo kanyo aputno motelne kod Agri Mchelule ma bende dhi chako odiochieng' ma kawuono. Wiwa bende kik wil gi romo mar Atipo ka bende ogai mar Azimio igeno chopo mar odiochieng' ma kawuono kowuok e piny mar South Africa. Niwinjo kanyo ka bende giwacho ni okinyi ma kawuono gidhi bedo gi romo e alap ma Kamukunji. Niwinjo kanyo kata mana ka jatend piny bende noseyo romo ma kamano. Gachagua ma bende en jalup jatend piny Kenya wacho ni romo ma kamano ok owinjore. Niwinjo konyiso jatend piny ni mondo owene mana jo Azimio ahinya kweth mapingo piny owacho mar mondo mi odil kodgi. Koro akia ni odwa deal kodgi e yo machalo nade. Okinyi ma koro dhi bedo ka gi jonon weche siasa wadana gi matut kendo waranga chenro mag siasa kama oringo kama ochomo to odhi dhi e yo machalo nade. Tok chenro ma kamano ma bende dhi biro ni saa achiel nyaka saa ariyo, saa ariyo mar okinyi chenro mar kaka wanene mita kod Victor Otieno ma Kajuma dhi bedo kar kae mondo mi obini achiel kachiel e nyakalondo mar Ramogi Radio kaachiel koda ka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Wadhi bedo kodi ka achiel kachiel bende saa ariyo nyaka saa ang'wen kapok wadonjo e chenro mar mbako romo. Mano saa ang'wen kawuono. Bas, chakre saa ang'wen nyaka saa abich, mano e thuolo mar saa achiel. Wadwaro go mbaka ahinya ahinya mar riepo mag sikundu. Kiny ma kawuono bende jofwambo magwa biro bedo e bus parks mopogore opogore mar mondo mi okelnwa kaka chal chalo, nengo chal nade. Ang'e ni kinde ma kamagi nengo bende jahidhe bus parks. Mtokni bende nitiere mago nyamburko makowo nyithindo e skunde mopogore opogore. Kaluwore gi thuond weche ma kamago nyakwar Mgajwang', mana kaka pile, ioronwa ote machuok. Namba marwa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook kaka pile wajawacho ni kokine TV mari, kokine wang' jowi, inyalo luwowa achiel kachiel e mbui magwa. Facebook iyudowa Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV KE. Tudri koda bende mbui maga Facebook, Twitter, Instagram iyuda at Sharon Ong'aw. Nyakoro Ramogi Jwang' tudri koda bende Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram mara kacha at Cleophas Oluoch. Johera mag Arsenal oyawre uru, johera mag Man U oyawre uru un bende kamoro To amora ma kinyisgi untiere, Happy New kamoro Year, amora mani untiere. onego bed ni gichiewo sani. Happy New Year jogo duto makoro noyudo loch odiochieng'no manyoro kaachiel koda weekend. Orwakuru machiegni nikech ma En en Rupiny. Mokwongo wayud thuond weche. Na tutakuwa na tour ya Nairobi kuanzia airport ya Nairobi na kuelekea hadi CBD, na tukitoka CBD tutakuwa tunaelekea katika uwanja wa Kamkunji tukipitia njia ya Jogoro. Hatuwezi kuwa tunashughulikia watu 5, 6, 10 kila mwaka, nenda miaka rudi, ati kwa sababu wanataka kutupangia maandamano, sijui wanataka kupanga sijui nini hapo. Pangeni maandamano vile mnataka. Books bechgi ni malo kato koro school uniform bende kaka jok madhi e grade 6 pok wang'eyo ni to junior secondary chalo nade. Kigonegi bei bende ginyisi ni life imekuwa ngumu kidogo. Oyawre nyakoro Ramogi Jwang' kendo machiegni weche manyien okinyi ma kawuono ma en chenro mar Rupiny kendo koro yud weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto oseyo ajenda mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma gin godo mar bago romo mar oganda e pacho ka. Jatelo no ne owuoyo e kaunti ma Kirinyaga kama ne owacho ni piny Kenya osegoyo ondamo mag nyayo dongruok e pacho kae kendo ok obi mondo kwethno mar siasa oyung pach oganda jo Kenya. Lydia Okeyo nigi mathoth. E nyasi mar duoko erokamano manobagi alap ma Kerugoya e kaunti ma Kirinyaga. Jatend piny Kenya William Ruto oseoromo magalamoro michan bagi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kowacho ni bago romogo ok bi mone dhi mbele gi tiyo ne oganda jo Kenya. Hii Kenya tutaiunganisha iwe kitu kimoja, tutaweka uchumi mahali pazuri, na mimi siwezi kuruhusu ati watu wachache waende kona pale ati watupangie njama ya kututisha, ati wanatupangia sijui maandamano, ati sisi tuache kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya, ati sisi tukuje hapo ati tushughulikie mahitaji yao. Ruto onyiso jokenya ni kik bed kod luoro komedo ni ok obi yie jogo man kod dwaro mag giwegi kik it oganda jokenya. And I want to assure the citizens of our great country that this country will never again be a hostage to blackmail of a few people chasing personal, selfish interests at the expense of millions of people in the Republic of Kenya. Jatend piny Kenya nogolo siem ne jogo mowacho ni omako sekta mar pur mafwanda kata cartels ma ochichgo ni ema osiro rombe mag Azimio la Umoja e yor omenda ahinya to bang' piny owacho chako kedo kodgi kendo kirogi oko e sekta no. We will unite all our citizens, irrespective of how they voted, so that we can put to shame those who have the habit of using blackmail and threats to secure their personal family interests at the expense of the interests of the millions of Kenyans in our republic. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osingo keto kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ewi kokgi kosingo chiwo arita mager ne tend William Ruto. Enda tafuta wenye walikuwa wanakuunga mkono, wachana na huyu rais wetu. The president is busy, he has work to do. Oganda jokenya koro keto wengegi ewi kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi bago rombego kata bang' tend piny Kenya singo ketogi ewi kokgi. Mano sigana mar Lindi Okeyo. Kar kanyo kamachielo wadhi kanyo, jotelo mag riwruog siasa mar Azimio la Umoja omako chung' motegno ni romo margi ma odiochieng' ma kawuono Kamkunji dhi timore kaka osechane kendo gichano mar loso e weche motenore kod yiero mokalo kanyakla kod weche mamoko mamulo ngima jokenya. Kaka Walter Nyambagwa Nyambaga bende koro leronwa, kweth mar Azimio la Umoja chano romo ne ogai margi Raila Odinga gi alapa no mar JKIA kendo gidhi achiel kachiel nyaka Kamkunji kama gibiro bago e romo magalamoro makamano. Kagiloso Jaramogi Oginga Odinga Foundation e boma ma Nairobi. E kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne koda jakom mar ODM bade ma Nairobi George Aladwa okone gisetimo ikruok makare ne romo ma Kamkunji midhi telie kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Na tutakuwa na tour ya Nairobi kuanzia airport ya Nairobi na kuelekea hadi CBD, na tukitoka CBD tutakuwa tunaelekea katika uwanja wa Kamkunji tukipitia njia ya Jogoo Road na njia ya kule Starehe ili kuweza kuhutubia wananchi wetu. Romo no madhi chakore alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta Raila Odinga anatosha. E ka gidhi achiel kachiel nyaka Kamkunji. E kwethno chano romo ne ogai mar Azimio kowuok e alap mar ndeke ma JKIA kendo dolo kona Muthurwa nyaka e alap ma Kamkunji. Azimio bende okwayo obila mondo oyie ochiw arita kwe ne romo margi nimar romono en mano mar kwe. Na mkutano wa kesho ni wa amani, na pia hatua yetu itakuwa ni amani. Hatutakuwa na watu wa kuleta fujo ama kuleta makelele. Kwa hivyo tungetaka pia polisi ambao watakuwa na tupatie ulinzi, watupatie ulinzi wa kutosha, kwa sababu hakuna mtu atakuwa na vurugu ama hakuna mtu atakuwa amepanga vurugu. Na vile meya amesema kwamba kesho tunatarajia kwamba askari wapeane usalama safi kutoka JKIA mpaka ruti yetu nzima mpaka tufike Kamkunji tumalize mahutubiano yetu kesho. Azimio la Umoja wacho ni romo gino chano rango matut okang' ma gibiro kawo kaluwore kod duoko mathinyore ma giyango ni Raila Odinga ema noyombe yiero maduong' mokalo. Failure of democracy and the electoral system is going to drive this country into 111 and gin, gin, gin. In 2013, we moved from the wolf in Isaac Hassan into the hands of the fox in Chebukati. And as a result, Chebukati has made this nation suffer political oppression, economic exploitation, and social degradation. Gijiwo oganda mondo obedie achiel kaka yor manyo dongruok e yor kwe kod dongo demokrasia. Sisi wote ni wa Kenya na Kenya lazima itoshee sisi wote. Hakuna Mkenya nusu, hakuna Mkenya kamilifu. Sisi wote ni wa Kenya. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Kamachielo aput manono commissioners mag IEBC odiochieng' ma kawuono dhi dok kendo e chenro magi mag timo nonro ne commissioners go. Jayal bura Aggrey Mchelule dhi telo ne apudno e winjo neno neno mara mano mane en jakom mar duolno Wafula Chebukati kod commissioners mamoko Abdi Yakub Gulie kod Boya Molu. Apudno bende dhi nono commissioners 4 ma itudo kod ketho chike matayo chenro mag yiero. Mano kata kamano commissioners Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi yande osegwe tawo kaka commissioners ka Commissioner Irene Masit ema koro dong' ka nyagore kod burano. Kamachielo dhi e kaunti ma Siaya. Nonro manyocha otim ne tend kaunti ma Siaya koro yango ni nitiere jotich mathoth ma ichulo e yor nyaluo ka moko bende mago bende ok oluwo chike matayo chenro mag tiyo kod omenda. Put ma yande ochuogi kod gavana ma Siaya James Orengo mondo mi onon kaka ne itiyo kod omenda e sirkandno. Ofwenyo ni ng'ikruok koda ka e sekta mamoko moriwo koda kamano bende mar chiwo rak, sekta mar thieth ma iyango ni yedhe lalie e kinde mamoko. George Bati nigi ler mathoth. Bang' kawo telo kaka gavana mar kaunti ma Siaya tok yiero ma dwe mar 8 higa mokalo, Gavana James Orengo ne obedo kod chich kaka ne itiyo kod omenda mag kaunti kendo chuogo aput mar timo nonro. Duoko mar nonro mar aput manochuogi mondo onon kaka omenda ne osebedo ka itiyo godo e kaunti ma Siaya e kinde mokalo, oyango mibadhi, ywaruok e kind bede migepe, jotije manyawawa kod yomyom e yore mag tudruok e kind jotelo kod jotich mag kaunti mane othiro chenro mag kaunti. E wi kaka mibadhi e weche mag orak e kaunti ma Siaya ne otimonewa, lipodno yango ni weg orak mane otiyo ne kaunti ma Siaya ne ochulo omenda mani malo moloyo mane oketie bajet. Moko bende ne ochul kata obedo ni omenda go ne ok oketie bajet. Migawo mar omenda oyangore ni ne ong'wano ting' mag chulo weg orak kendo mayo teko bede migepe mane ochiworego. Jomoko ma ok owinjore bende ne omi teko mar thurore e lai mar chudo mar IFMIS kendo timo miganga e laino ka obok mayango kaka chudo mag IFMIS ne ota bende ne onge. Duoko mar lipodno luwo ni gope ma idendo ni pending bills ma kaunti ma Siaya ne pok ochulo e giko mar higa 2022 gin trilion 1 milion 36 248 598 32 ka milion 463 161 10 13 gin mag tije mag dongruok ka motenore kod tije ma pile pile gin maloyo milion 573. Lipodno bende oyango mibadhi mamoko kamoting'o tiyo kod obok manyiso nengo mag mwandu ma ichwalo ne weg orak ma idendo ni LPO, ka obok mag LPO mokalo achiel fwenyore ni itiyo godo e chulo chudo achiel kaka yor chiwo rot ne mibadhi ka lai moriere mayango kaka ne itimo chudo bende ne onge. Lipod apudno yango ni nitie ongoke ma weg orak mane dewo e kaunti ma Siaya maonge orak moro amora mane bayogi kata malo 70 mag gope ma piny owacho ma Siaya pok ochulo gin mag ongokego. Kaluwore kod chich e yore mag chudo, duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC kod bad migawo mar obila mag okwach kich DCI osechako timo nonro ewi omenda maromo milion 780 697,79.35 manochul e yo makelo chich kamaromo milion 296 21528.75 ne omi jotich kaka balang' kane gidhi oko mar apis midendo ni imprest. Bende oyangore ni e kind tarik 1 dwe mar 7 nyaka tarik 29 dwe mar 9 higa mokalo, milion 25 167 233.75 ne olodhi aguch omenda ka iwacho ni ne itiyogo e tayo tiegruok ne moko kuom apisas mag kaunti, gino ma EACC kod DCI bende pod timonegi nonro. Mamoko gin milion 159,200 ma bende nochul e yo makelo chich, ka milion 9,236 mamoko bende wachore ne ochul jotich mag od bura mag kaunti ma Siaya e yo ma ok ler. Kaluwore ni chik oketo kaka bede migepe mag kaunti owinjo bed ni tiyo, lipot ewi weche mag omenda ma Siaya oyango ywaruok ma piny piny e kind board mandiko jotich mag kaunti kod bad migawo mang'iyo chal mar jotich midendo ni HR, kaluwore ni HR ong'wano tije ma board mandiko jotich ema owinjo bed ni timo. Bende oyangore ni nitie jotich e kind 4,000 kod 5,000 maonge kod namba mayangogi kaka jotich mag kaunti kendo gin ichulogi aching' kama wachore ni onyayo mibadhi kokalo e chulo jotije manyawawa. E yore mag loso bajet, od bura mar kaunti ofwenyore ni ong'wano ting' duto mag loso bajet, kata obedo ni ting' ma chik omiyogi en puodho kendo neno ni giketo wang'gi kaka piny owacho mag kaunti tiyo kod omenda ma osepuodhi. Apisa maduong' e migawo mar omenda bende oyangore ni osebedo ka donjore e weche mag bajet ka dwaro nitie mondo ochuog komiti mongirore mabiro tayo chenro mag bajet. E weche sekta mag thieth ofwenyore ni nitiere jothieth ma lwetgi boyo kendo makwalo yedhe ma owinjo kony godo jotuo, gino ma osemiyo nok mar yedhe otimo sidi e kaunti ma Siaya. Nonrono bende oyango ni yore mag tudruok mag mbui e ute mag thieth nyap mokalo, ka nonro mag jotuo bende ok nyal yang malong'o. Kaluwore kod duoko mar lipodni, Ting' koro odong' ne Gavana James Orengo ma bende ne en seneta e kinde telo mokalo mondo oket lai mopuch mar keto kaunti ma Siaya e opara mowinjore. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati. Nyakoro Ramogi Jwang' odiochieng' ma kawuono sikunde koro yawo. Sikunde duto mag primary kod mago mag secondary yawo chakre odiochieng' ma kawuono. Ka jonyuol kaachiel koda jolok ohanda gige somo chapni ma ka gi kacha bende neno ka ikruok bende gidwaro ni mondo obed makare ni jopuonjre. Moko kuom jonyuol to bende koro ywak e wi pek mar ngima ka johala moko bende koro wacho ni nyiewo gigo mag dok sikul koro dok piny wang'ni kipimo kod kinde mokalo. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa ler mathoth. Sikuku orumo, rusa mar dweche ariyo koro chopie giko. Kendo odiochieng' ma kiny, jopuonjre ma opogore opogore biro dokie kuondegi mag somo bang' tieko rusa mane lachie mokalo e kalenda mar somo ma higa mokalo. Higani, ma kalenda ne mar somo chakore odiochieng' ma kiny, bende maduokie kalenda mar somo e wang'e nyaka ne midhusi mar coronavirus molie pacho ka. Bende jonyuol oseketo ikruok makare, kata bed ni ne gin kod thuolo mar timo ikruok duto kuom dweche ariyo. Wawuotho e kuonde uso buge, kuonde uso uniform nyaka e kuonde uso wuoch, mar rango ikruok madhi nyime motelo ne donjo mar jopuonjrego e skunde chakre odiochieng' ma kiny. Thoth jonyuol mane otwak kod Ramogi TV ywago omenda mar gik moko ma oidho, wach ma koro duong'o kata mana chunygi e nyiewo gigo duto madwarore e skunde. Sani koro ji wuotho e town piny gi malo kwadwaro buge, buge bechgi oidho. Alafu sirikal bende oketnwa ni buge mane monego bed ni itiyogo. Pesa onge to bech gik moko ni malo ma koro ok wanyal ng'iewo. Koro books bechgi ni malo kato koro school uniform bende kaka jok madhi e grade 6 pok wang'eyo ni to junior secondary chalo nade, idwaro ang'o gang'o. Koro jonyuol wan matek sana e seche ma kamagi. Bende ng'uro wuokie kuom moko kuom jonyuol man kod jopuonjre mag CBC ma koro wacho ni nyiewo bugego medogi kod ting' mathoth kaluwore ni gin buge ma indikie maonge nyathi manyalo tiyo kodgi kendo bang' ka oseti kodgi. Some of the books that we were using last year have changed. And then the books that were used last year, you cannot give them to the other child. Some of the textbooks that we were buying, they were writing inside the books. So there's no way you cannot rub and start reusing those books. So you have to buy afresh. The list that I have has around 14 books, so each textbooks. So each subject has a minimum of 2 books. Jouso bende ni kod luoro ni dipo ka mwandu mane giwaro kod geno ni biro rumo nyalo diwo kaluwore ni jonyiewo dok piny kipimo kod kinde ma okalo. Joma nyiepo tin lakini wageno ni by next week gibiro bedo mang'eny nikech gibiro kachiel kachiel. Ng'enygi bende nyisowa mana ni kigonegi bei bende ginyisi ni life imekuwa ngumu kidogo. Wan kaka jo back to school wang'iyo raundi sio poa. Nikech nyithindo ok onyiepo kaka ne watarajia. Wachako tich mostly December, September. Kachopo January to wayudo ka wan gi jam maduong'. To this time round ok wabedo gi jam, wan gi customer matin sana. Jopuonjre gi mayepo odiochieng' ma kiny biro bedo e skul kuom thuolo mar jumbe 13. Gibiro duogo e yweyo madundo kata half term chakre tarik 23 dwe mar 3 higani, to gidokie e skul tarik 26 dwe mar 3 higani, ma en thuolo mar ndalo 3. Ka gikone to gibiro loro tarik 21 mar dwe mar 4 to gidokie e skul mar chako term mar 2 tarik 8 dwe mar 5 higa 2023. Jopuonjre mamoko mag grade mar 7 donjo e skul chakre tarik 30 dweni, ka jo form 1 kata klas 9 to biro donjo chakre tarik 6 mar dwe mar 2. Piny owacho ne osingo chwalo omenda mag somo ne skunde duto mag piny owacho kapok oyaw skundego. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano ahinya Judith Omondi. Sikunde koro yawo odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Jwang'. Wadhi ane kadho wadh nam chumbi. Riyo mar rito alwora kaachiel koda ka manyo kibarua ne ochuno Meshack Otieno ma en jadak ma Diani chuogo lony mar loso glas mar modho pi kod kuoto divai kotiyo kod chupni mowiti. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa Joe Jaoko leronwa, tij lweteno sani koro kelo buonjo ne oganda mathoth kadho wadh nam chumbi ma koni glese go ondisore kendo lombo wang'. Chupnigi gin mago mokwany e kor gwenge to kod kuonde ma ipuke taka ei Diani. Kae, Meshack Otieno chanogi Koikore ne chako chuogo gi bedo gilase ma itiyo godo e modho pi kaachiel kod pi olemo. Wawuothe e ground to wayudo chupa moko manyalo ng'ado ji, manyalo kelo masira moko mag ng'ado ji, to wachokogi kanyakla to waloso gi glass mimodho godo pi kata wine. Creativity ni e gik mane ipuonjowa e skul. En gino mosebedo kotimo e thuolo mar higni 2 sani e gweng' ma Magutu, Diani e kaunti ma Kwale. Masindni molosi gi plastik motiyo godo e keto alama e chupa kama onego ng'adi. Kae orundo chupa gi lwete ewi masindno kaeto ikudhe gi muya maliet mang'ado chupano. Okoni en tich madwaro lony nimar bang' ng'ade to koro ochako rudhe gi sandpaper madiko kuonde mabith ma gidek ng'ado dho ng'ato matiyo kode. Seche ma wapogo chupa ni didek, piny mare ema waketo wine glass kata water glass kata candle glass, to me diere waloso taya ma joma loso iluongo ni gypsum, light mag maridadi. Koro diere no waloso taya, wanyalo keto snake light, waloso godo taya. Malo mare ni waloso godo wine glass moketne stand minyalo methogo, kendo kinene tiyudo ka en very smart. Mtu yoyote tu akija kwa nyumba yangu akiziona tu anasikia raha, ziko unique. Tunatumia kukunywa nayo maji, vinywaji. Meshak koni chiro mar mwandu moloso nitiere ka bende omor ni okang' ma kamano bende geto keto ler mar alwora. Tenda ng'eny ma jomosemiya tenda ka koro mineno sani gi, magi tenda mag ji. Onge glass moro kama nya nyisi ni ma ni free. Onge glass ma ni free ka. Magi mag tenda mag ji. To tenda go wa manage nikech an go jende ka maka wachako loso tenda go waloso. Naona muhimu imesaidia, maana sasa hivi tumepunguza kama machupa nyingi. Ukipita pale Neptune unaona machupa zimetupa kando kando ya barabara. Sasa watu tunaipunguza. Sasa zingine tunaenda na tuktuk tunasibeba tunasileta hapa. Koro tijini ahere kuoma ahere nikech agolo glass e pipa, agolo glass kosewiti, agolo glass e bungu makele kama, makete mobedo maler kama, makoro ng'ato nyalo kete e kabat, ng'ato nyalo kete e self, onyalo bedo maler. En gino ma bende okoni konyo wuode madhi e sikul mosebedo katimo maber to chutho e lony mar somo manyasani midendo ni CBC. Huwa inanifanya nitengeneze vitu huku, alafu nikienda shuleni naweza tengeneza, alafu nikuwe namba 1 ama 2. Koro yudo ka gin busy. Koro ka gidok e skul gimiyo jopuonj tich mayot, nikech jopuonj wacho niya, jonyuol konywa uru, wan kaka jopuonj wagoyo patwa, but un kaka jonyuol umbe timuru patu. Koro pat mara kaka janyuol, mae pat koro maketo gi nyithindo. Kuna changamoto sometimes unapata unatengeneza inapasuka kwa mkono na kukata. Kama sasa kuna alama niko nayo hapo kwa mkono ishainikata. Lengo mara en wadwa loso gini obed maduong' kaka industry. Kaka serikal menyo pinje moko mag China ka, e kaka koro wambe wadwaro ni walos girwa ka. Koro kik gimeny kocha, gimenywa ka. Kaka koro sani wadwoko erokamano ne Ramogi TV nikech gibiro e ground koro gimenyowa ka. George Aoko, Ramogi TV, Diani, County ma Kwale. Erokamano George Aoko, bedo report maler ahinya ka koro sani bende koro osekalo kanyo dakika 29 tok saa 12 mar okinyi. Kendo koro en sigana moro maler ahinya kiwinjo gigo mathoth osebedo kanyo katimore. Ageno ni in be inya kawo glass ma kamano kinde gwengego ma Diani, dhi ikwote go pi kata imadhgo, iwacho ni pi olemo, kata ka itieko kanyo imadhe e divai kitiyo kod glese ma kamago. Taka koro loso mwandu. Nyakora mogi jong mane makelo giko mag weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny. Ka koro sani bende ote mosebedo kata kuoro wakale mana matin. Omondi Jarweya wacho ni good morning, asemolo kaka ntiere Rweya Kano Kolwa East e Kisumu County. Erokamano ahinya nyar Nyakach Makapambu, erokamano neno wa okinyi ma kawuono. John Mijuka wacho ni oyawre ahinya tim Rupiny, mano tim kubwa, asedonjo kan Migori County. Oruba Massive wacho ni John Mijuka, erokamano ahinya kentiere kar kanyo. Obonyo Isaac wacho kanyo ni good morning Kenya, waneno achiel kachiel kowuok Doha, Qatar, erokamano ahinya. Precious Talia neno achiel kachiel e Ramogi TV. Ven Venesha Ramogi TV ema koro more okinyi ma kawuono chenro mar Rupiny. Erokamano ya John Apidi Embakasi ber kendo yudo chenro achiel kachiel. Kamachielo Morris Werangai Nyongesa wacho ni mar Muchacha Kabras ni e chenro achiel kachiel. Nyakora Ramogi Jwang' kama intiere kacha inti yudowa e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono wantiere kodi kae chenro mar weche manyien rumo sani mabiro en mar nonro mar gazet kod nyawadwa Sharon Ong'ao. Kik idhi mabor, nyinga Cleophas Oluoch, oriti masani. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro miyi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa achiel gi dakika 45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial star 811 star 447 hash to get My Family is Blessed. Mana kumanya kwa Ramogi Jwang' dakika en 33 tok sa 12 mar okinyi. Kamoro amora mintiere rwakni machiegni ma en nonro mar gazet. Mana ka pile wanono gazede ariyo mana The Standard gi Daily Nation. Okinyi ma kawuono nitiere ka gi jafwambo wadwa mong'ere kaka Eric Okeyo Kizito. Kizito, amusi ni machiegni. Oyawore ahinya Sharon. Ichiemo makare? An makare. Weekend nodhi kodwa makare to ok ahinya. Kaluwore kod weche mag adhula. Apa ni ing'eyo ang'eya. Ang'e ni Manchester nodiemu. Odiemo to kata Nodiemu gi Arsenal, nogo norodhu rot sidang. Mago mana gope mage chulo nikech nwago gi adhi gi duogo. Koro wewa gi chul. Aonge rach. Aya, koro nyaka rom ga juang' kamoro amora mintiere arwaki nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono kwantiere gi gazet mar The Standard gi Daily Nation. Daher mar mondo mi wachak gi Standard Kizito. Kama bende thor wach ma bende omi pek ka en kaluwore gi weche mag somo nyaka rom ga juang'. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono jopuonje biro bedo ka yawo sikunde. Koro odiochieng' ma kawuono e kinde ma bende giyawo sikunde jonyuol nitiere gi wich bar ka. Wang'e ayanga ni tam oduoge wang'e. Mano bang' thuolo mar higni 2 wang'e ni midhiero ma bende osebed kikelo kod midhusi mar corona ne omiyo curriculum ne ok nitiere wang'e. Emomiyo ni kata mana kineno higa mokalo penj notim nyadiriyo mano mar KCP bende neno kanyo. Kata kamano koro e kinde ma bende tam doge wang'e jonyuol bende kineno kata mana ka koro gintiere gi ng'ikruok ma koni kod kocha e kinde ma bende gitero nyithindgi chakre odiochieng' ma kawuono e sikul. Sharon, skul duoge wang'e. Skul iyawo kendo iyawe ka chenro kaka nong'ukre gi kaluwore gi kod midhusi mar corona mano monjo piny mar Kenya mano miyo norocho kalenda mar somo. Koro duogo e wang'e to sama oduogo e wang'e ni koro iwacho ni midhiero koro ni kanyo ma kochakre nyaka kit somo manyasani mar CBC sekondar ma madundo mano ma bende koro dhi chakore kod weche mag omenda mag somo ma sechegi iwacho ni koro piny uchumi ni marach koro jonyuol chuno ni bro dhi ofukgi matut mar mondo mi oyud pesa mar somo nikech iwacho kanyo ni buge bechgi omedore omenda mar somo be osemedore kanyo weche mathoth bende sama koro nyithindo dok e skul ni yore mag wuoth sani koro rach ahinya bei omedore nikech nyithindo ng'eny madhi skul geche bende tin moloyo to jogo mawuok e bombe kochimo gwengego mag imbo mar Kenya weche mag wuoth sani koro rocho ahinya mano ochuno nyaka nitie nyithindo ma osechako wuoth ndalo machien kanyo motelo mar mondo mi gichop machiegni gi kuonde mag skul koro skul iyawo. Bende wang'e ni achiedh nade ma bende nitiere en kaluwore kod somb CBC ka bende wang'e ni nyithindo madonjo e grade 7 biro bedo ka donjo kata mana yawo sikunde chieng' tarik 30 mar dweni. Okang' ma kamano bende biro kwang'e ni bende nitiere weche ahinya ahinya kaluwore gi okang' mar ndiko jopuonje. Mana kodhi nyime bende aneno ka wach ma kamano mi pek e it gazet mar ang'wen odiochieng' manyoro kata mana report ma bende nokel kod jafwambo marwa Judith Omondi. Jonyuol ok anyiew buge, jonyuol ok anyiew uniform, jonyuol eka neno kata mana ikore okang' mogik mano mar tero nyithigi e sikul. Wach ma kamano mi pek e it gazet mar ang'wen. Sharon sani kaka nowacho bugo idho seche medo ka nyithindo be mano kano buge temo teng'ogi mar mondo mi olwendo owuoge. Weche bende iwacho kanyo ni kaluwore kod ndiko jopuonj kaka piny owacho nowacho ni idwa ndik jopuonj maromo 30,000 mar mondo mi ojol weche mag somo gi mago be kondo midhiero man kanyo kod weche mag chwalo jopuonj lemo bende nitie kanyo kod weche mag gero klese kaluwore kod kwan momedore weche mag gero laboratory kaluwore kit nyasomo mochopo mantie nyithindo madhi e sekondari madundo magi weche makoro bende nitie kae ma iwacho ni gin midhiero makoro yawo skul ni chakre godo. Kopogore gi mano bende wach momi pek e it gazet mar 6 nyakwarom gi Ajwang' e gazet mano mar The Standard bende en kaluwore gi weche mag somo ka bende wang'e ni nyithindo mantiere grade 7 biro bedo kariwore gi sikunde mag junior secondary kata mana sikunde secondary ma adundo kabiro romo chieng' tarik 30. To bende Kizito mana kaka nwawacho bang' midhusi mar corona koro higani kalenda mano mar sikul dok e wang'e ka bende wang'e ni bende gi sani nyithindo madirom milion 1.7 ma bende notimo grade 6 bende igeno ni biro riwore koda skunde mopogore opogore ka bende gi sani bende kaluwore gi migawo mochung' ne weche mag somo giwacho ni nyaka sani nitiere sikunde maloyo 13,000 ma bende koro osechopo dwaro mano mar migawo mar somo ka bende ning'e ni piny owacho nenono sikunde mar hikruok makare ma bende gintiere godo mar bago lai mar somb sekondar ma adundo. Sharon kanyo bende iwacho ni koro iwacho ni piny owacho pok oikre makare mar chwalo omenda mar somo ne skunde. Iwacho kaka jotend skunde wacho ni pok gine ka sirikal oseketo mise makare mar chwalo omenda mag somo koro mag bende midhieche kata gode ma koro iwacho ni odhurore weche mag somo odiochieng' ma kawuono miyawo skul ni. To kata mana kineno kata mana kwan mantiere kanyo it gazet mar 7 ineno kwan mag nyithindo ma bende biro bedo kariwore gi grade 7 mano milion 1,233,852 bende neno kwan kanyo magi mag nyithindo ma bende notimo penj mar klas 8 ma bende biro bedo kariwore gi form 1 milion 1.2 ma bende biro bedo kariwore gi grade 7 ineno kanyo omenda par ni bende piny owacho mano migawo mar weche mag somo bende nowacho ni janyuol ma bende biro tero nyathine e grade 7 kik bed ni ikwayi school fee nikech piny owacho biro bedo ka chiwo omenda makamano. Mano wach mantie rito ahinya nikech nche dhano nitie mudho ni to somo ma nyithindo koro dhi e sekondari madundo ni omenda ni dhi chul marom nade koro piny owacho osewuok owacho ni omenda kik kwagi koro kanyo bende jonyuol koro go mana pata gogi ni e Nyasaye okonyogi. Kopogore gi mano bende adwaro mar mondo mi wang'i weche motenre kod weche mag siasa mano mantiere it gazet mano mar 10 ka bende wang'ino odiochieng' ma kawuono kweth mar Azimio mana kwanyalo ng'iyo malo matin kweth mar Azimio odiochieng' ma kawuono nitiere gi romo mano bang' ogai mar Azimio Raila Odinga biro bedo kawuok e piny mano mar South Africa odiochieng' ma kawuono gichano bago romo mar tipo mano e paw tuke kata mana kar romo mano mar Kamkunji mantiere buore Nairobi. Sharon kawuono en odiochieng' modich ahinya e wechego mag siasa nikech kweth mar Azimio kotelne kod jatendgi Raila Amolo Odinga owuok e piny mar Imbo ma Milambo to kobiro to olor e paw ndege. ndege kanye ma wuoth dhi chakore kaka nose gisepango madhi chopo nyaka Kamkunji ground mayudre buore Nairobi kae. Koro kanyo weche dhi wachre mag siasa kaluwore mago mag yiero ma bende chien kanyo Raila Amolo Odinga nowacho ni obiro wuoyo kod jopiny kata joherane mar mondo opimnegi kaka weche mag yiero nodhi. To motelo ne mano nyise winjo kata kanyo gi jo kweth mag Azimio Jeremia Kioni giri nyo osedieko kanyo ni nitiere nonro manotim mayango ni jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga ema noyombo ka nonro no giwacho ni noyudo ombulu maromo milion 8.1 to jatend piny Kenya noyudo milion 5.9. Cha kendo bende nitie moro ma bende gilieko ni nang'o nitie jatich moro mantiere IEBC manolieko gi nang'o ni Raila Amolo Odinga ema noyombo. Koro weche idhi wach kawuono mag motenore kod yiero koro joherane bende rito ni to yo mane modhi miyogi nikech nowacho ni nitie yo ma odhi miyogi mage luwo mar siasa kotenore kod weche mag yiero. Mano duto biro bedo kwa luwo odiochieng' ma kawuono nikech romo ma kamano kaluwore gi kweth mar Azimio biro bedo ka ibago odiochieng' ma kawuono bang' ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga chopo e pacho kae ka bende romo ma kamano ibiro romne mano e alap mar ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport. Romo ma kama gidende kaka People's Baraza mana mar kawo paro gin bedo odiochieng' ma kawuono mana kaka Kizito bende osewacho gibiro bedo ka gichiwo maling'ling' ahinya ahinya kotenore kod yiero ma bende okalo. Kweth mar Azimio nineno kanyo Jeremiah Kioni mano jagoro mongirore kata mana jagoro maduong' mar riwruok mar Jubilee ma bende nowacho ni Azimio kata mana Raila noloyo kweth mar Kenya Kwanza kod kwan atamalo 57.3. Owacho ni Ruto noyudo kwan atamalo 41.6. Sharon ma wach ma bende koro osekelo liet e paw siasa ka nikech ineno nyoro piny owacho kotel kod jatend piny Kenya William Ruto bende koro nyowuok kaseyo Raila Amolo Odinga kowacho ni magi mana yore ma Raila dwani mondo obi kochop kata odwar lemo e piny owacho mare. Jalup jatend piny Kenya bende nyokoni ni Raila osetiyo kod weche gi chakre 1997 kanodonjo e KANU chak kendo 2007 bende kanoriwre gi Kibaki nus mkate wachno obiro mokoni kanochopo 2013 ni notem to notamre ni kano 2017 ni nobwogo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mane gimosore koro wacho ni gito gibiyie. Koro weche mag siasa sani otedre ni koro iwacho nang'o giketo piny owacho koro keto jogo makwedo piny owacho tesre koro gibe koro giketo jogi tesre gikoni niya ok giboyienegi mar mondo gitem rocho weche mag ochumi kaka jatend piny Kenya ne wacho ni magi mana yore mag rocho weche mag ochumi moseketo mise makare modwa mondo mi one ni ochumi odongre e pacho kae. Mana kama nyakwar Mgajwang' romo ma kamano ka notimre wabiro bedo kwa keloni ka bende wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo kaluwo romo ma kamano ka otimre. Par ni jatend piny Kenya bende noseyo romo ma kamano odiochieng' manyoro ka bende notimo limbe e gwenge mag Kamukunji. Kwadhi nyime odiochieng' ma kawuono bende nitiere romo bag romo mar nono commissioners mago mag IEBC mago commissioners 4 mag IEBC mano mag Juliana Cherera gi Lange. Chakre odiochieng' ma kawuono mane wach ma bende nitiere kaka bende igeno ni mane en jakom mano mar IEBC Wafula Chebukati wantiere commissioners mamoko ma bende nosegwe tao mano Gulie gi Molu ma bende nosetiyo kuom thuolo mar dwach ni higni 6 e apis. Koro odiochieng' ma kawuono gin bende gibiro bedo ka gichiwo neno margi ahinya ahinya kaluwore kod commissioners 4 ma bende wachore ni ne obalo kod yiero mar higa mokalo. Kawuono koro Chebukati gi joge dhi pedho neno e nyim aput manolos mar mondo mi orang commissioners 4 mag IEBC mane otelnegi jalup jakom Cherera. Koro ng'ama odong' kanyo wang'e ni Masite modong' ma bende pod nitie nyim aputno moko to nyocha osegwe tao. Koro en mana chenro madhi mbele kanyo IEBC be koro neno ka gima onge nikech Chebukati nyocha osedhi retire gi commissioners moko 2 moko be nosegwe tao koro achiel modong' ka ma pod nitie nyim aputno. Koro bende nyocha waneno joma mokalo ka nitie od bura mar Senate nyocha ose kadho yorego mibiro luw ka imanyo commissioners manyien mar mondo mi ota duol matayo yiero ni. Koro wadhi neno ni to dhi bedo nang'o odiochieng' ma kawuono sama koro Chebukati gi Lange dhi pedho neno e nyim aputni. Mano koparo ni nyakwar Mgajwang' ni aput ma kamano otelnegi kod jakom margi mong'ere kaka Justice Agri Muchelule. Par ni rombe ma kamagi na gichako higa mokalo. Koro odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichiero rombe ma kamano mar nono commissioners mago mag IEBC. Kopogore gi mago wadhi weche mamoko motenore kod siasa. Ma ineno ka ma en Prime Cabinet Secretary mano jatend migawo maduong' maduong' ma pacho ka mano mong'ere kaka Musalia Mudavadi. Ka bende wacho ni kaluwore gi achiedh nade ma bende ikelo kod pek mar ngima ochumi kosebedo katimo makare. Koro wacho ni parastatals mago duonde. Wang'e ni piny owacho wantiere gi duonde ma mohewo 300. Koro wacho ni nitiere duonde mamoko ma bende ibiro lor ahinya ahinya kaluwore gi pek mar ngima e kinde ma bende wang'e ni kweth mar Kenya Kwanza bende gintiere gi okenge mopogore opogore miluongo gi dho ngere kaka austerity measures. Mano mar ng'ado omenda ma bende duonde mopogore opogore osebedo katiyo godo mar mondo mi piny owacho obede kod omenda ma bende ginyalo kungo. Jatend jatend migepe Musalia Mudavadi bende koro wacho kanyo en bende iwacho ga ni olony e weche mag ochumi gi. Koro wacho ni chuno gi kaka piny owacho mar Kenya Kwanza mar mondo mi gitem giduok chien bad migepe gi moko mar mondo mi omenda kik bed ni tiyo mang'eny. Ni omenda ma kamagi onego bed ni itiyo godo e timo chenro mag bero ngima oganda, kelo choro negi weche mag dongruok. Koro wacho ni ma ochuno gi kaluwore kaka ngima oidho. To Sharon, sani ngima oidho ma koro piny owacho bende oyie ni adier ngima to oidho gimbe koro nyaka gitim atima yorego mar neno ni omenda gitiyo godo makare nikech gowi bende wantie godo malach ma onego bed ni iduoko to koro chuna achuna nyaka koro duok bad migepe gi moko piny. Pani nyakwara Mgajwang' e Standard ka bende ibiro yudo weche motenre kod mag ohala, weche motenre kod mag tuke. Yiena mar mondo mi odiochieng' ma kawuono bende adonje weche mag tuke ka bende wang'e ni tim mar Arsenal norodho tim mar Manchester United. Na gilo gi gonde 3 kuom 2, ang'e ni gol mogik mano mar 3 ma bende Arsenal noloyo Manchester United nologi dakika mar 89. Eric Kizito, ang'e ni in ja Manchester United. Norodhu odiochieng' manyoro, akia ni wach ma kamano diwachi ang'o? Wach kamano, wakaka gi kwe nikech wan nyo wan gi geno ni wapango pap maber to bende nitie gik manyo otimore momiyo bende nok wayudo loch nikech kaka nwapango pap bende nok ber ahinya. Inya paro kata jatugwa mane wan kod geno Casemiro chien kacha nomi yelo ma en be koro nok otugo e tugoni. Take gimomiyo ni odiochieng' ma kawuono gazet mar The Standard nyakwara Mgajwang' akia ni nene, akia kata kinyalo bed, akia ni kinyalo zoom nago mondo inene maber. Ineno, akia ni en nang'o mino okete bold 3-2 to Man City bende ang'e ni nogo team mar Wolves bende noloyo 3-0. Kata kamano Leeds bende notugo kod Brentford bende odiochieng' manyoro kama ne giwuokie amodhi mar 0-0. Kata tugo maduong', ne en tugo mapek. Ing'e ni Arsenal bende temo manyo kombe mosebudhone kuom higni mang'eny. We gimany. Wabe nosego gidhi giduogo. Koro gichulo achula gope. Wang'e ni tuke gin kamano, kawuono iloyi, kiny iloyo, mane mit tugo. Kwa kamano, wadhi gazet machielo nyakwara Mgajwang' kopogore gi The Standard, po nono ni thuond weche mopogore opogore The Standard omori, inyalo yudo thuolo mar nyiewo. Kopogore gi The Standard bende wantiere gi Daily Nation. Odiochieng' ma kawuono Daily Nation to nitiere gi thuond wach mopogore, mano kipimo gi The Standard, nikech The Standard thuond wach mare mabende na gimiyo pek na gin weche mag somo. Daily Nation to koro wuoye ahinya ahinya kaluwore gi achiedh nade ma bende nitiere e keny. Ineno gi dho ngere kanyo gindiko ni divorce crisis. Men kaluwore gi nonro mano mar bad migawo mar KNBS. Ma bende kineno nonro ka iwacho ni keny ok osebedo kata mana katimo makare kind thuolo machiegni ni. Ineno status never married, joma kata pok odonje e keny milion 1.8, joma nie keny ma en kaluwore gi nonro ma bende notim kod bad migawo mar KNBS. Ineno kanyo gin milion 8.4. Widowed, mago ma samoro jahera mare otho, ineno kanyo ka en 981. Divorced, kata mana ma osebedo separated, jok ma koro osewe keny, samoro gisewere na gichwanyore kata nang'o, ineno kanyo kwan ni kanyo, not specified bende ni kanyo. Ma nonro ma kama kaluwore gi KNBS, giwacho ni keny nitiere kind akuru gi asumbi ka. Nikech iwacho ni 1 in every 18 households, achiel kuom ute 18 mantiere e pacho ka. Nenore ni nitiere buche mag divorce, mago mag jogo eko ma bende owere, jogo eko moseparate. En ang'o mok timre? Sharon bende koro iwacho kanyo ni kata keny molos machiegni bende iwacho kanyo ni nitiere andaki manyalo kethre sa asaya. Koro penje nang'o ni tang'o miyo keny kethre atamalo malach kamae. Weche ma miyo keny kethre Sharon gin wechego mag onge adiera e keny, wechego ma kata iwacho gi dho Kiswahili ni mpango wa kando jomoko wuok oko. Tiwacho nang'o miyo wechegi timre? Wechegi timre seche moko iwacho ni en keny maonge wach. To ng'e ni wach en gima duong' ahinya e keny. Kama onge wach ma weche ka nitiere tiloso gi wach. Koro bende bende keny kethore. Iwacho ni weche mag omenda Kizito aneno be kinyalo bedo jaocho. Eh? Ituone kama wach otimre nade? Kama wach onge, ng'e ni weche kethre. Koro wach ka nitie marach tilose mana gi wach. Adier. Koro mago be iwacho kanyo. Weche be mag omenda. Wacho ni koro omenda ka onge to kelo midhiero malich. Ng'ato wacho ni an kejni ok abede. Koro ka ng'ato koni agolo tiende, ofwando piendege nodhi. Magi iwacho kanyo. Kod weche ich wang' ma ng'ato en osiko mana gi dhawo, dhawo sate ng'ato wacho ni to koko ni to ok abede. Koro magi bende weche kanyo makelo miyo keny kethore ok dhi makare. To kineno it gazet mar ariyo mar Daily Nation, niwacho ni kaluwore gi kwan ma kamano, ma ing'e ni weche mag divorce, kapo nono ni idwa weri gi jahera mari, samoro nusedonje keny, untiere gi oboke mano mar keny. Onego bed ni udhi e doho mar mondo mi one kaka inyalo be, inyalo kata bu file divorce. Koro wacho ni kaluwore gi statistics, kwan mantiere ka e doho chakre higa mar 2013 nyaka higa mar 2022, keny osebedo kata mana buche mag weruok osebedo ka medre, nikech kwan iwacho ni divorce cases ki compare gi kata mana kipimo gi higa mar 2013, higa mar 2013 kwan ma kamano ne nitiere 1194. Sani kaluwore gi nonro ma bende notim, buche ma kamago oidho chiegni nyadiriyo, nikech buche ma kamago ochopo 5611. Sharon, ng'e ni nitie keny ma koro nitie jogo mane omakre gi weche mag oboke matweyo keny. Koro sama gidwa pogre chuno ni nyaka gidog mana e doho mar mondo mi keny thegi. Koro buche boidho kanyo. Koro sama buche idho kanyo ni Sharon, weche mag keny gi koro onego bed ni idoyo gi adoya mos mar mondo mi kik gikethre. Nikech keny en gima duong'. Nikech keny mobedo makare ma bende bedo gi dongruok, to sama osebedo gi dongruok ni, dongruok chakre gi ot, eka piny bende nyalo bedo kod dongruok malo. To To ka bende- piny kuo kethre, kata piny mangima ok nyal bedo kod dongruok. En geno mara ni jogo eko mantiere e keny biro bedo ka rito keny margi, nikech kata mana Muma bende ondiko ni ji ariyo biro riwore kanyakla, ne giwe jonyuolgi to gidak kanyakla. Koro en mana winjruok ei keny Sharon ka. bende, Sharon bende ng'e ni jomoko donjo e keny ka ne en gi geno moro ni nitiere gima nodhi yudo, to kochopo to yudo kaka ka be onge. Koro wach ni to ma keny mawuoke. Mano wach matek. Kaluwore gi nonro ma nyakwara Mgajwang' mar bad migawo mar Kenya National Bureau of Statistics, giwacho ni sani divorce cases mago weruok mar keny omedre kod kwan atamalo 16. Mana kwaringo mapiyo piyo nikech wang'ino odiochieng' ma kawuono bende nitiere moko kuom weche ma bende nwasenono e gazet mar The Standard, onge tiende mar mondo mi wanon-gi. Nitiere weche motudore kod weche mag somo, ahinya ahinya Kizito, wang'e ni chieng' tich abich mar juma mokalo. Bende jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu nochiwo duoko mag penj mano mar klas 12. Koro nitiere weche mawachre ka ni sikunde mantiere e gwenge mag Nyanza dibed ni ne gikwalo penj. Mano e wach maduong' man kanyo. Kata kamano Machogu othicho oko weche ma bende wachre ni sikule ma bende notimo makare e gwenge mag Nyanza. Nwaneno kata mana kwan mag jopuonjre ma bende nitiere kod A bende nomedre. Koro nitiere moko kuom oganda ma bende seno ni ang'o momiyo ni sikunde ma kamagi A ma bende ne giyudo e higa mar 2021 natin kipimo gi higani. Kinyalo paro jatend migawo mochung' ne weche mag somo nowacho ni higani jopuonjre piny ngima kata mana piny Kenya ma bende noyudo A, A plain na gin 1146 kipimo gi higa mar 2021 kama bende jopuonjre 1138 ne oyudo penj. Wach ma bende aneno komako dho ji ka en skul mong'ere kaka Nyambaria High School ma bende nitiere e kaunti ma Kisii ma bende jopuonjre 28 ne oyudo A. Koro To higa mar 2021 Kizito, joma ne oyudo A na gin 4. Dong' to nyalo natimo makare Kizito, koso inene nade? En timo makare to kendo koro nyikete to nikech kata ng'iyo kwan mar A momedrego wuok 1146 mane ma nitiere kowuok 1138 nyiso ni ok omedre ahinya. To koro kama wach nitiere niya, jok ma koro oduogo yude mang'eny gin jogo mane gologa mana mathin. Owuok 4 to obiro 28. Dong' jopuonjre bopogre. Jopuonj opogre to Sharon iwacho ga ni medruok obedo ga gradual, omedre mos, to moro mabiro mabuogre dichiel to kelo ga ton tang'o manotimre. Ma in moko kuom oganda ma bende koro nacho ni skunde ma Nyanza nokwalo penj. Ok wawacho ni skunde mag Nyanza, tiwacho mana ni moko nikech ok Wacho wawacho. ni moko kuom skunde mag Nyanza ahinya ahinya ma bende noyudo grade A mang'eny gi. Dibed ni in moko kuomgi ma bende noriwore gi ji e mbui kacha. An to ok ariwra kodgi nikech ji opogore, wich opogore. Ok wanyal pimo nyathi mane otimo penj higa mokalo gi nyathi motimo penj higa masani. Seche moko en otiyo matek mohingo jogo mane otimo penj higa mokalo. Koro gimed mana tiyo matek nikech wambe waa mana e gweng' makono. Koro nyaka girwa nyaka wapaka apaka motegno. Koro wamed mana siro gigwa, skunde wa omed mana tiyo matek, wamed bedo gi egi ni somo ber. Skunde mag Nyanza nowuo penj kopogore kata e kaunti ma Kisii bende naneno kaunti ma Homa Bay puoch gi pak ne skunde mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay nwaneno Asumbi, Orero, nwaneno skunde kaka Ogande ma bende notimo makare. En mana ni kane ang'iyo kata mana skunde mopogore opogore e kaunti ma Kisii nitiere St Paul's gi Kano Boys ma bende wacho ni candidates duto te ma bende notimo penj mar klas 12 mano maromo 142 gin duto te gibiro bedo ka gidhi e mbalariany. Aneno ka Minsco bende ber kanyo. Sharon, skul moro be nitie Kericho iluongo ni Chebor AIC. Gibe koro awach ni ne gitiyo ka gi achien nikech kuom chiegni nyithindo 200 ng'ama notelo ne nigi deep lane. Deep lane. Deep lane manyiso ni thothgi ne nitie E. To dong tek ni giyudo, ing'e ni tieko skul be ok yot. Ema ne nyisi ni skul man gi jok matimo penj 200 to jogi terem kamae. En wach ma kor penj to en nang'o nikech iyudo ka skunde moko be man piny e gwengewa kucho ok orem kamano. Mano kopogore gi mano bende par ni kinde ka kinde bende iwacho ni nyaka bede nitiere ng'ato mabedo namba 1 gi jal mabendo kata mana namba mogik. Bende par ni it gazet mar 11 ka wach ma bende nanyisi nyakwar Ramogi Ajwang' bende koro kalenda biro bedo ka duoke wang'e. Mano bang' thuolo mar higni 2 ka bende nwang'e ni midhusi mar korona bang' donjo e pacho ka e higa mar 2019. Kopogore gi mano, adwaro mar mondo mi waring mapiyo piyo nikech saa bende aneno ka dhi mapiyo, wadong' mana gi dakika 4 to wawuok ka Kizito. Wach moro nomako dhoga. Nitiere kanisa moro mong'ere kaka The Holy Ghost Coptic Church mantiere e kaunti ma Kisumu ma bende koro ada nene thuond wach man ka. Nitiere moko kuom oganda ma samoro nitiere gi tuo mar paro mano mong'ere kaka mental kata mana mentally disabled. Koro kanisa ni nenore ni kawogi ga kosekawgi to koro idino negi e iye kacha. Koro mano e nonro mantiere ka. Kanisa ma kamano entiere kilomita madirom 4.8 kowuok e kaunti ma Kisumu. Entiere apaya mar Kisumu ka ochomo Kakamega. Iluonge ni Coptic Holy Ghost Church. Kanisa ber. Ineno kata mana picha man ka. Kanisa ber. To e kanisa ka bende nitiere gik maricho madhi nyime. Sharon, ma ok en nonro mokwongo kata chien kanyo. Tok ka nwawinjo wach mar kidi mar Sulemani manochwado David mogore piny pangla koka ichinjo ng'ute. Notim nonro manowach weche mag jela mokete kanisa ni. Koro iwacho ni jela Kanisa achiel achiel. Kanisa achiel achiel ni. No jela nitie moket kanyo mikete jogi ni iloro negi mondo mi giyud thieth. Iwacho ni jogi chiemo mimiyogi bende tin koro kech kayogi. Kata thieth ok giyud makare. Ok giyud makare. Ok ogolgi oko. Chieng' bende ok ne. Koro weche ng'eny ka iwacho ni omagi ratichgi. Koro gin oganda ma bende koro nitie jela ma ratiro margi omagi mar chiemo mar wuotho omagi kanyo koro olornegi. Koro weche ma kamagi ng'eni en wach moro malit nikech kanisa ni en achiel kuom kanise ma bende nochak chon nikech nochak e higa mar 1971. The Holy Ghost Coptic Church ok tim makare mano kaluwore gi nonro ma bende nitiere ka. Sa osedhi. Aparo ni watieki koso nitiere mita nitiere wach moro momako wang'i Kizito e gazet mar Daily Nation ka. Wach momako ya Nation ka bende koro wanya wacho wach mathin iwacho ni weche mag dola ma bende koro bas mano nitiere it gazet mogik. Weche mag dola ma bende koro sani iwacho ni tin kanyo ma kendo koro kero midhiero ma bomiyo bech gik moko medre nikech iyudo ka thoth mwandu miloso e pinywa mar Kenya ka moko igolo oko to omenda mitiyo godo e nyiewo gi en mana dola ni. Koro weche mag dola kobedo mathin kama koro chuno ni mwandu gi ok biro chopo e yo makare ma be biro kelo midhiero weche mag bei mag gik moko ma bende sani bei ni malo. Bei man malo ni koro midhiero mag kech bende kaka nitie kanya kae to ma bende koro rocho weche mag somo ni jogo masomo e pinje maoko nikech gichulo omenda mar somo ka gitiyo kod dola ni. Manyiso ni koro kaka otin kama ma dhi rocho wechegi mag chwalo omenda mar somo gi. Koro weche ma kamagi bende gin mana midhiero ma pod medore sama bende piny bende okwak gi oro kamano. Koro wakwa kwa Nyasaye orie bade piny, oyaw freji mag polo koth ochwe, oganda opur kata cham, ko iseyudo mogo galot to piny wachoro achora ka pod wang'iyo ni mogo gi to biro bedo nade nikech sani koro mo idho ma kata achiel alot sani en mana chumbi emiketo to dhano chiemo. Mana kama nyakwar Mgajiwang. Koro wachore ni chieng' tich abich dola ok osebedo katimo makare nikech nyiewo dola chieng' tich abich ni nyiewo e omenda mar siling 124. Kizito aneno ka sa bende omayowa wang'wa wachni mogik kwatieko gazet. Wan pod wamor kendo wajiwo mana oganda wan wabed gi kwe mohero to waher weche mag dongruok ni mano emomiyo wabomiyo wagere kaka oganda. Koro mbaka waketo mathin to molo to wang'i Ramogi TV nikech ka be mipuonje weche mag dongruogo. En wang'iyo go kuonde ma gik moko mitiere weche mag ohala bende nitie kama leader kelonwaga. Wang'iyo kaka be chiro chal. Nitie kama inyadhi nyiewe dhiang', kama inyadhi uso dheri molo to sama koro idhi yawo skul ng'eni ji dhi uso dhok. Ing'iyo chiro maber ma bei nitie makare. Tiuso dhiang' titero nyathi e skul. Erokamano ahinya Kizito kuom monde gazet okinyi ma kawuono. Erokamano. Kok manya Mgajwang' en geno mara ni winjo nonro mar gazet e yo makare. Gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard idhi nyiew. Wan wasetimo tije waselidhoni bok to wamiyi be wasemiyi siso nyakwar Mgajwang'. Apani bende wasemigi nyaka kuku mar weche mantiere ka. Watieko negi te. Watieko donge. Koro gazet momori nyakwar Mgajwang' idhi inyiew. Gi kanyo bende wakelowa e giko mar nonro mar gazet. Aneno ka welo osechopo e studio. Bende Cleophas onego bed ni donjo gi twak ma kamano koromo saa 1 mar okinyi. Mana te e chenro ni nyinga en Sharon Ong'awo. Rituru masani. Raundi yatindi gotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira naende embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbia nachorete. Hagino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Kero musachi hoteli yeye nera arochi. Ombogo tabwatire baga. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Aseke ncho tatagete bosoku. Kurinde kende tige komutanga kurinda enibo amune amate yaye. Ayo muntu akwire kiaraiga. Engo kunere. Tengera egeticha egosori enyakigima yaruririko ase view sabono. Lwasi mar ohala osebedo kalokore keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To gin ang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakwar Mgajuang', bende wabiro twak kod yawuot onagi kod nyi onagi matimo ohala, ma weg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To wiu wil kod kaka itedo kit chiemono manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? E wawinji maler, penja ne penjo ma in godo no. Ng'ato kik iluong ni mheshimiwa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang' mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lawo ohala chik. To sani ma koro chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin giwere monjo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa, jonenowa. mana e Ramogi TV. Ngima iye okikore. Samoro rieny Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamorowa. ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo tho dok waywak. Ng'wech en mar manyo hera, hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Nam ringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to donge ipado mana. Yawa. Tugo manika. Kata in dong jaodi chwe to pok awuoyo. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your oh, can you see me? Jatelo, ripot achiegni keloni. Lit mane mibiera go bwana. To nitie nyar kochia. Apenji why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor Ok abil ga gigo, an jakanisa. kendo ni kod chia. Pok aluongo ji. Mae kik bayi. Mark Loji. Nyar kochia. Saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakura Jwang' waseduogo kendo koro wantiere ka twak mokwongo dakika osekalo 7 tok saa 1 mar okinyi kendo koro ma en chenro mar piny kama wakelo ni chal mar piny Kenya warango gigo mosebedo katimore are chieng' tich abich nyaka kawuono gik mage ma otimore mage momori mage mok omori bende e kindegi duto ka wantiere kar kae to ahinya wechego mag siasa gi chenro mamoko bende machiegni kod ngima mari to ahinya pachi in bende kaka jakenya ni gik mosetimore sani intiere gi paro mane warokni machiegni okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch to wantiere kae kod jonon weche mag siasa wadarango ni chal mar piny Kenya to chal mar piny Kenya gino mane otimore chieng' tich abich bende ema ang' wachake to en mana gino makare kendo gino malong'o ka wachako odiochieng' marwa kawuono kwawacho mana ni wendwa gin jok mage to wan kodgi kae e yo machalo nade wan gi jonon weche siasa okinyi ma kawuono wantiere kae kod janon weche siasa wan gi jonon weche siasa ariyo wan kae kod Tom Nduku Tom Nduku oyawre Happy New Year. Happy New Year. Ikalo makare michopo Makare higani. kabisa. Juma ne obedo nade? Ok odira mokalo. Ah, osebedo maber. Machiegni ahinya e chenro kinyi ma kawuono. Kamachielo bende wantiere kod janon siasa mano Meshack Odede. Meshack Odede wantiere kode ka e thuolo machielo. Meshack Odede oyawre. Oyawre Cleophas. Ichako higa nade? Higa ochakore maber. Nya duogo ka higa oyaw kendo achako adok aeto nya duogo nyoro. Idok loka koso idok loka South Ne Nile? ne adok mwalowa e gwenge ma Luo Nyanza. Nyo an gi wuodhe moko kono. Okay. Ayudo ka kendo report ber. Ramogi otwe piny mwalo kocha. Ma ok ber ber. Omako piny maber. Ramogi omako piny maber. En kuom sir maru bende kaka jogo mabiro e studio mar Ramogi TV pile ka pile mondo mi wanon chenro mopogore opogore mamiyo Ramogi TV bende osebedo e gwenge mopogore opogore nyaka Ramogi nyaka okinyi ma kawuono kapok wachako kata twak nikech kawuono wadarango mana chenro mopogore opogore to ahinya adani mondo awinj pach jogi mantiere go odiochieng' ma kawuono. Duoko mag penj mag KCSE nogol osekelo weche mopogore opogore. Mano nyalo bedo ni achiel kuom gigo ma wadhi bedo ka warango kata kodoko ni kamano wadhi bedo ka warango gi mago ma Siaya, wadhi e kaunti ma Kirinyaga gima notim nyoro, e kaunti ma Nairobi kang'o matimore, kato warang gigo matimore e duolo mar IEBC. To mae dhi bedo ni opogore gi twak mwan go kawuono, wadwa mana mule e wiye. Duoko mag KCSE ne chalo nade? Mano ok inyalo mana miyowa ma wiye wiye, in iwinje e yo machalo nade? Gwenge motimo penj e yo machalo, achak kodi Tom Nduku. Ing'e ni wang'ni kaka wan joma ne osomo e piny ma Nyanza. Ing'e ni chon wan jo Siaya ne warigariga ni wan ema ne wayombo. Koro ing'e ni wang'ni to waneno ka skunde ma loka otimo maber. Mano ngeche ni South Nyanza machon otimo maber kabisa. Kendo anyalo wacho ni en puoch gi pak. Mak mana ni giant school kaka Maranda kama nasome aneno ka wang'ni obuogwa matin. Though Sawagongo is a good school, nyocha ok otimna maber but en to en a good school. But skunde mobiro e tokegi ema wanyalo wacho ni they have done an encouragement. Wanyalo na wacho ni giant schools nyaka gi live to the memory mar the school. Nitie formation mane wan go dierewa. There were schools mane ji ae gwenge mopogore opogore mane koneni kirwako uniform mar that school, that respect was there. Nikech en kidonjo school to in ga future ma isin. So that is what manyalo wacho ni jowa matindo onego bed ni kawo. Kigidhi school ni iya kanyo ma in koro kech iluongi tisomo kanye to kidwa wacho. Yes. Omiyo an amor Gi duoko mane gi duoko manyowuok. I'm encouraged. Gima wanyalo wacho ni wajumbe mawa ing'e ni an parona pile pile tawacho ga ni gimo ka bursary onego bed collapsed, onego tim atima budget ma even maber mondo fees ne moduok piny mondo nyithindo duto benefit nikech gini inwang'o ni joma yude wuon gi tiyo, min gi tiyo, wad gi tiyo. So koso bedo gima ber tibiro nwang'o ni kata sani ng'ama dwa advice nyithiwa ma koro nyo okalo ma maybe ok bi yudo chance university, ng'ama dwa tero kata e TVET colleges onge. Koro inwang'o ni wan gi TVET college kanyo to kaka wawach ni TVET college nyalo bedo Migori to jo Kisii emopong'o. You understand? Koro wan mano ok konywa. Though school to marwa, but ok okonywa. Iwinjo? So magi gik monego warang. Kaka jotelo ma koro nitie e piny maluo. Aya. Erokamano ahinya mano paro ewi penj duokono mar penjno mar KCSE mana mapiyo. Duokono ogol chieng' tich abich. Niyudo e yo machalo nade e kaunti ma Migori kacha no skul kaka Anga nitiere skunde mopogore opogore manotimo maber. In pachi en mane kotenore kod duoko ma kamano? Cleophas, a wamor gi duoko. To kata kamano nitie paro moro matin ma bende nenore e duoko manyobiro. Osewuok kata kuom jotelo mopogore opogore ni kamoro penj manyo timni nyo jomoko paro ni nyaka bed ni nitiere ng'ikruok moro mane owuokie nikech duoko bende samoro ka ber ahinya to buogi. Ng'ikruok ni en mane? En gino ma iwacho ni Wacho ni when the nokwale. deal is too good, you think twice. Samoro ka duoko dwa ber ahinya nikech jonyuol moko kata kuma nyo wantie cha nyo dhier nono ni nyithindgi okalo nikech nye orango nyathi e kinde machien ka kaka ing'ama janyuol ing'eyo sa asaya mobiro form 1, form 2, form 3 ineno results ge term 1, term 2, term 3 ka en nyathi ma improve to i bende igauge nikech mano e kaka jonyuol chako gauge ga e wigi ni anyalo bedo gi fee marom nade mbele ka to ng'enyne gineno ka nyathi improve kata nyathi ok improve dok chien kata o maintain kiwango moro. So nitie sama duoko biro to nitie kama kinde kamoro ma oneno ka kae ma nyathina ni nyalo range. Onyalo range in between ka to gi ka. To ka ochako duogo to duogo ka koro okalo sipwap ma ibe buogi. Ji jomoko nobuok ni samoro duoko ni nitie gima otimore e penj ni mopogore. To mogik kata ma important ahinya en ni jomosebet ka nono weche somo kata osebedo ka fuatilia e kinde machon kata e loch chakre mar Moi kabiro nyaka sama wantie ni ne neno ni samoro dipo kwakier wadwa dok e kinde ma kane ng'ato minister mar education to gweng'e ema yombo in the whole country pile pile mano nong'ere ni koket ng'ama kama minister for education to chieng'no penj kogol result moro amora to dok Joge koni. morieny. Nikech nyo waneno ka duoko penj nyo okalore Kisii modwa tamo wang' ji nono. Kata kamano nyo gigwetho ne jo Homa Bay matin, jo Homa Bay jobathgi ok gin mabor gitudore gi Gasumbi gi Sunika ka. Koro nyo nenore ni duoko nyo ber e gweng' gwenge ma Kisii ahinya modwa ingo gwenge modong' kaeto omedgi matin gi jo Homa Bay ma jobathgi go. Kaeto koro wabe wafwaro afwara tenge moko matin ema kanga gini oyudo ka wadok Migori kacha. Koro ma nyo chicho jomoko ni koso dipo wasedok chien kocha ma ka kiny Meshack Odede minister mar education to Migori ema yombo. Aya, erokamano ahinya. To mdu kwa waduogo mondo mi warang weche mamoko mantiere kar kae. Wadarango mana ni sekta mamoko gik mage mosebedo kata katimore. Wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti bende mano ma Siaya. Gik mage mosebedo katimore e kaunti ma Siaya. Weche mag mibadhi osebedo ka mienjo. Kendo okinyi ma kawuono wadhi bedo gi thuolo bende mag rango chenro mopogore opogore. Gik mage mosebedo kata ka kong'inj gi matindo tindo. Gin gik mage mosebedo kata ka kelo chenro gi kata weche gi mag mibadhi, chilo mag mibadhi e kaunti ahinya kaunti no ma Siaya. Iwacho ni nyaka sani nitie jotije ma ichulo e yo nyaluo. Iwacho ni mano ma manual. Kata kichuli osara, ichuli e yo machalo nade. Ma osekelo nyaka kata mag jotije ma nyawawa, iwacho ni ghost workers ka. Nyaka sani, iwacho ni nitie nyaka osuptende ma bende mibadhi osebedo ka kwako. Yedhe lal, yedhe ikwalo. Gik ma kamagi mosebedo ka nitiere. E report ma kama ma koro ne opedhi kod aput mane ogol kod mane ochiwo kod jatend county mano gavana James Orengo. Ni nene kendo ne nitiere ute fwambo mopogore opogore kokele kaka weche manyien. Inene e yo machalo nade? Ka sani bende ang' wayudo thuolo mar rango ni kaka gintiere no gintiere kanye. Thuolo mokwongo ka nyaka thuolo mar ariyo gintiere mane. Ka wawinjo pacha janon weche siasa ma wan gokinyi ma kawuono, iwacho ni chudo mag orak bende ne nitiere kod ng'ikruok ma opogore opogore. Iwacho ni omenda michulo mag weg orak ni malo moloyo moketi e budget. Chudo moko mag orak onge bende e budget. Ka migawo mar omenda ng'wano teko mar puodho chudo ma kamagi. Mano e gima nitiere kar kacha. Mae kar mokwongo ma wadalose. Koro kar kanyo ma wadani warangi. Chenro mag orak gi chiwo gik mopogore opogore. Ineno ni pogore gi gigo ma oketi e budget kacha. Tom Duku, pachi en mane kotenore gi mano? Ing'e ni gima chanda gi report no, ok ang'e ni en audit manomi threshold mane. Nikech audit ni an ok aneno kama oluongi Rasanga bowuoyo. So wamiyo chance mar blame joma tindo to waweyo the main culprits. Koro an anya wacho ni kidwa notime maber to recommendation magiketo en koro ket joma koro timo nonro malong'o mondo wang'e adiera nang' mane otimore nikech gima wang'eyo ni nitie jok manyocha tiyo Siaya ma gin wade gavana machon ma Siaya kendo ne wang'eyo nitie josiasa ma Siaya ma bende ne nigi interest mane oro kambe moko kanyo ma gin ema ne gimiyo Rasanga problem. Koro an daher ni kapok owach gini to dibed ni dwa winj en to Rasanga to wacho nang'o nikech ok onego bed blamed ni koro audit ing'e ni wakia ni audit notim nang'o. Audit nitie modhi adhiya to rango otase to koluongo ng'ama gini omako. To nitiere jogo mane tiyo e apise, jogo mane tiyo kode kacha, jogo mane nitiere machiegni kode, jotend migepe. Nono nyaka jogo mane ochung' e tich, mano moting'o chief officers ma county. Mano e kama investigation odhi ga go wrong. Yes. Onego time nade? Onego range e yo machalo nade nyaka sani? Inyalo kaw ng'at ma is just a ploy tiwe the main culprit. Nikech I believe ni nitie joma ne go Rasanga simu ni mi ng'ani tich. Ma e gima nye duong' mondo Rasanga winj dhoge. Otherwise ibiro de joma tindo gi for no good reason. Joma tindo kata ka nitie deal mane gigoyo gi chamo pesa matindo tindo. But weg pesa wegi to gin joma dongo. Koro gima duong' owinj dhog Rasanga mondi. Kambe mar Rasanga dobedo investigated go gin mag relatives mage. Nikech kambe mineno momesi gi ng'eny gi gin mag relatives mag Rasanga. Iwinjo? Koro wan gima wanyalo wacho ni nonro tero osewuok ni pesa notiyo ochul ji iyo, joma iyo moko riere nitie ndeti manowach nikech adier kirango pese motii ndara go state mar ndeche mwan go mag lowo Siaya they don't ok gi match. Iwinja? Iwinjo ni kani ne onego olie maram to olie odowa. You know, those are things which are there, but gima wakwayo en ni kik wa blame Rasanga ni koro Rasanga nyoso ok e ofis, koro nonro ok Rasanga ne okwel ndalone, koro Rasanga ne okwalo. No, wadwa ni Rasanga ka no gimoro odhi marach, be nodhi marach gi joma ne gitiyogo, osiepene mane owuothogo bende nitie manying gi. Kik de ng'ato nikech koro oonge sound monyalo wuoyogo. Wadwa ni nonro ni pok asome maber mondo wanene kaka jomotimo nonro wane threshold modhiye, but ka e ber to wadwaro ni mondo odhi in a proper professional investigation mondo nwan kambe miwachogi were they only formed ka Rasanga obedo governor kose ne gin kambe mane nitie before. Iwinja? Nikech nitie gik moko mane nobedo formed just when Rasanga became the governor. Mano the intention would be saying ni jogi ne plan mar kwelo, ne gionge plan mar tich maber luwore gi result ma koro wuok. To ka gin kambe mane Rasanga oyudo, who was behind them? Iwinja? That behind is very important. Ema nyalo nyiso ni ng'ani ne nyalo tiyo carelessly kong'e ni an gi ng'ani itoka. Mano e gima nye audit ndowachonwa. Iwinjo? Nikech audit ni ok nyo ting'o Ouko kende mosomo accounts, there were other players. To ka players gi nyalo na narrow down mago mag umo wang'wa. So I don't think that those people have done a good job still. Pod it still needs ni wadwa neno recommendation giwacho nang'o, be giwacho ni ng'ane ng'ano mak kata otimnie nonro deeper, nikech mago to wajawa mako jo ofis to jo ofis gi ng'eny ng'eny gi gin ga gina jomitiyogo nikech nondiki ng'ano noluongi. Very few men have the balls to say no. Iwinjo? Manyalo kwero gimoro. Aya, kimake kar kanyo to Mduku en paro maliw kama nitie kar kacha kata kobiro thuolo bende mar yudo pach gavana machon ma Siaya mano Cornel Rasanga obiro miyo en be pache kotenore kod report maga ma kobiro thuolo mar wache. Kata kamano wacho ni Aputo onego bed ni manyo manye kapok ogolo report ma kamano. Aya, wuo Migori. Cleophas, wach maler en ni ne waneno sama ne Orengo donjo e ofis kendo sama ne Orengo lando ni o appoint Edward Ouko mondo tel ne duol madwa timo audit e county government ma Siaya. Man kipenja to en gima ber nikech sama idonjo e ofis kata kopo ni sani e ofisi ka koro kiny akawo to awacho awacha ni kuom example ok awacho ni kiny akawo, ok awacho ni kiny akawo ofisi, but onego bed ni kadonjo to itimo nonro. Nonro ni ok en nonro mar kawo ng'ato makosa, en nonro mondo jopiny manoyieri ong'e ni kidonjo e ofis iyudo ang'o gang'o kanie ofis no, ang'o gang'o miyudo ka onge, to ang'o gang'o miyudo ka ne dhi nyime ma kopo ni nitiere wach moro marach to wang'e kamwaketie kaka gavana matiyo sechego. Nikech ung'e ni sirikal kaka tiyo en niya, kopo ni kawuono un gi gopa siling 1000, ka Cleophas mane gavana owuok kawuono to Meshak Odede odonjo kaka gavana manyien, iluongo Meshak Odede miluongi penjo ni gop bwana ni in go. Ok wach ni gavana machon ne nigi gop bwana ni. Koro ma e gimomiyo en ratiro mondo mi Orengo ne otim audit kata mana other county governments timo audit mondo ong'e ni ka ng'ama odonjo e ofis manyien ni ang'o gang'o moyudo e ofis no, ang'o gang'o manyo dhi nyime kanyo pok odonjo, mondo kata ka koro nikech ineno ka report no ogolo maler ni county government ma Siaya o joma romo pes omenda maromo kama ne joma notimo negi supplies gintiere kata kendo wadhi bedo contracts. E thuolo mar rango gimano moting'o nyaka orak mopogore opogore nyaka weche mag pending bills ma kama. To koro kimedo kanyo itimo nonro ma kamagi e wi ang'o nimar ka gintiere e wiye kacha onego bed ni itime gi aim mar timo ang'o hie onego bed ni imako jok manoyudo oyud gi kethogi koso jok moyud gi kethogi bende oumgi auma. Namba achiel ema asewacho. Namba achiel en ni timo nonro ni mondo ong'e niya gavana modonjo manyien ni ang'o gang'o moyudo kosekethore kata ang'o gang'o moyudo kaber. Mano namba achiel. Namba ariyo, koyud ni 1, 2, 3 osekethore, itime ang'o? Koro to en en gi role mane mondo timie mondo timie gimoro e kuom gik moyudo kosekethore gi. Mano namba 2. To ma, kama koro ng'iko gini matin en ni otudore agodha nikech gavana masani odonjo, migosi Agri James Orengo, ema nyo senator ma Siaya, to senators ng'iyo county government gi kendo gitimo negi oversight ka giriwore gi MCAs. To e kore kacha nyok wawinjo nduru moro ni gimoro lal ka kata weche moko dhi maricho ka. Siaya nyo kwe mayom mopogore gi county government moko manyo wawinjo e around the country. Nyok wawinjo koko ka nduru moro gore ni weche moko dhi maricho Siaya. Mak mana sani ka koro donjo e ofis governor, eka koro nonro gi wuok. Dipo ni nyo nindo e tich chien kacha, nikech kae ma koro awacho go notudore agodha. Kane ok en senator ma Siaya e kinde machien cha, to nopogore. Ne wanyalo wacho noonge mandate moro amora, onge kama nonyalo donjogo. Ne en japiny kaka japiny moro amora. To ma nyo en senator ma Siaya, to kendo nyo tiyo motieko tam diriyo. To ok wawinjo kamoro mogoye nduru kata MCAs ma Siaya ka go nduru koriwore kode, nikech Senate koriwore gi MCAs timo oversight ne executive at the county government. To nyok wawinjo nduru moro amora kata ni maling'ling' moko nitie iye ka bi ukonywa ng'iyo. Mak mana sani eka koro waneno ka ripodni odhuole maduong'. Koro kanyo ema otudore go agodha ni dipo ni wadhi chayo gwang' to wachayo gweno be noba mabor. Kama iwacho kanyo nitie gik mopogore opogore. Achiel e twak Tom Duku. Nitiere chenro ma iwacho ni ka oyudi gi ketho ma kama, onego bed ni itimo gima chalo. In jalony e weche mag timo nonro bende ka gigi nitiere kar kae. Kapok wadhi e chenro machielo kama wadhi neno gik ma idhi tang'nwa e wang' jowi kanyo mago mag pending bills. Waneno waranga ne sani gima Meshack Odede owacho sani. Nitiere kanyo tij senator ka sani. Wang'e ni sani nitiere paro mar chik mar kelo gino miluongo ni Senate Oversight Fund. Bono ka koro ka okete tim. Kendo ka warange ni chudo gi duto notim gi yo machalo kinde mane en senator, ponono ne onge kod teko mar timo nonro machalo kama kata biro kod aput moro manyalo rango ni county tiyo e yo machalo nade. Lwete ne odin kata lwete ne omak mar timo gik ma sani otimo kaka en gavana. To dhoge be noum. Noum dhoge mano tame kata wuoyo. Ing'e ni kama adwa pogora kode en mokwongo, ing'e ni purpose mar gima mirango ka, gimomiyo okel gino, audit ma owacho no, Governor Orengo ne nyalo kete internal nikech en gi staffs kanyo, ne ok onyal dwaro external. To sama nosedwaro an external audit, mano ngeche ne non suspicion there was something wrong according to the investigation line. Sama isedwaro an expert opinion, ngeche ni in iwuon ok itrust joman kaegi, omiyo he knew no there was a problem. Iwinja? And that's why I insist ni report mogol ni nyek nyagol ka Rasanga onge, nikech Rasanga would have even unveiled more, nikech obende gigi semoko otimo kende. You see, that's why I'm saying ni this I'm again, awacho ni audit ni onego otere e higa moro machielo. Going by what you are saying, governors, senators manotiyo maber nokelo governors gi i Senate mane waneno ka koro gik mibiro neno gibiro nwang'o ni seche moko ok moingo kata ma Kiambu. It would be too bad ni Mheshimiwa Orengo ne en senator to kokelo governor i Senate boyal, nikech seche moko ibiro nwang'o the loss is much bigger moloyo kata ma Kiambu olok ta governors mane okel bodhi Senate. Ngeche ni gini kibiro range somehow onyalo neno kata kaka witch hunt, and emomiyo adwa ni Rasanga bende owuo, nikech Rasanga should not die alone. Ka nitie joma nomiyo bende obedo careless, let that name come out. Be gin gi thuolo mar wachogi? Eh? Gin gi thuolo mar wachogi e lela? Eh, to mana kopo no obe noluonge e committee ni, ing'e ni nitie ga buche moko mwayalo ma kitero ng'ati court tiwito nikech ne kimiye chance to attend. Iwinjo? Omiyo magi seche moko gin gik mo waste our fund kaka josiasa for no good reason. Iwinja? Nikech seche moko ng'ato ok biro Rasanga nyalo wuok to dhi court to wach nan jogi ne koluonga bowinjo my part, and so this report is bias. Ponono gini otimore, sani wantiere gi senator gi gavana manyien. Senator masani ne nitiere oko, nok en senator e thuolo mane gavana Rasanga nitiere. Sani en senator e telo mar James Orengo. Wadhi neno lokruok moro amora kaka senator timo tije e county. macha mar timo oversight ne county kaachiel koda jogo ma MCA mondo odhi e okang' machielo. Pok aneno nikech pok aneno e participation mare e gima nyorengo wacho ni. So I think ni the order is just going to be one and the same thing. Aya, make gi kanyo. Chudo mag orak nyakwar Ramogi Jwang' ne gichalo nade e county ma Siaya? Nitiere mago mane ochul, moko mapok ochul e yore dongruoge mopogore opogore. Nyaka sani, mago midendo ni pending bills, omenda mapok ochul jogi mantiere orak ma opogore opogore, gichalo nade? Nyaka sani, bilion achiel mano mag pending bills. Wacho ni jok ma wacho ni joma opogore opogore ma bende mapok ochul. Mano gino manya bedo kanyo kiwacho kanyo mano luwore ni onge chudo moro amora ma IFMIS kata obok moro amora masiro maonge. Kanyo bende ka wantiere kanyo ma koro idarango kanyo ni gichalo nade mago gope mapok ochul mago ma higa mokalo mano e telo bende ma sirkal ma okalo. Inene kanyo gin gowi ma kore lach. Meshack Odede, mano gop, iwacho ni gope mapok ochul nyaka sani pending bill romo kacha bilion achiel. Motenore kod dongruok milion mia ang'wen prauchiel kod adek. Mag tije ma pile pile, mago recurrent expenditure, ineno kanyo nitiere kanyo milion mia abich prabiriyo kod adek. Mane chal mar wach mantiere kanyo kotenore kod gope ma county ma Siaya nitiere go. Moko bende dhi bedo kanyo kabiro ka wakalo mana kaka gintiere to awinj pachi kotenore kod pending bills ma kamagi. Cleophas, ma e gima atemo wacho. Ni mondo mi county government o accrue debt maromo bilion achiel, ok en debt mar ndalo achiel kata ndalo ariyo. Ma nyiso ni en higni 10 mar Rasanga nyobedo katiyo kaka governor ma Siaya. Gopegi moko kuomgi kidhi e kalatesego kata obokego, ibiro yudo ni samoro nitiere jok manotimo tich ne county kata higni 9 mokalo to pok ochul, kata higni 8 mokalo. Ma ema accrue nyaka 1 billion gi. But kuma koro bedo go matek na ma achich godo en ni kak nitiere gope moko ma date back nyaka kata higni 5 machien mano onego bed ni osechul to pok ochul. Magi e kuom weche mano onego bed ni wasewinjo duond James Orengo kaka senator kagoye uwi kata higni 5 machien go mondo mi Rasanga nochul. To adwa yie kode e part moro matin ni mondo mi ne Orengo okaw position mane okawo mondo okel external auditors otim audit independently mondo onyis jopiny kata jo Siaya state mar county gi ne ber to nyiso bende ni nochich ni nitie gimoro manyodhi marach. Koro tudo kama nyochich go ni ochich saadi. Mae kama koro penjo maduong' wuoke. Ochich saadi. Nikech nonego bed nochich higa 5 chien, kata higa 4 chien, kata higa 3 chien, to nikech samoro noonge gi power mar timo gik ma koro otimogi. Samoro ne wanyalo mana winjo duonde kende kowacho niya, ata wachonu kaka senator u ni gimoro dhi marach Siaya ka. To ma ema ok ang'eyo, ok an jafwambo. Samoro jofwambo nigi clip moko mopondo manowache ni gik moko dhi marach to an to aonge godo kendo nok aneno. Ka wan kode to osetugo. Ka un kode to unyalo tugo nwago. Ka ema koro akele tudruok gigo nikech nonego bed ni higa moko 4, 5 kata 3 chien ne wawinjo duonde niya gimoro dhi marach ka but lweta omoko an mana senator gima anya time malich onge to ok nwawinjo. Koro samochich ema rachna. Tim to timo maber. It is good mondo wabed gi reporter bilani mondo kodonjo e ofis to koro ok wanyal blame kata en kiny kwawinjo ni magi ma dhi nyime to wang'e na Orengo to kane odonjo e ofis Siaya to noyudo ka gopegi nitiere moromo 1 billion. Koro kotieko hike 5 to gopegi pod 1 billion to wawacho ni ok wanyal blame Orengo too much nikech gopegi en noyudo e ofis no. Kata wanyalo fwenyo ni omedo gope marom nade en. To gope maga magi bende biro kaluwore gi orak mopogore opogore moko bende moko puodhi nonro bende mantie obok maga matang'o ni chudo tim e yor IFMIS cha bende onge kendo ok oyudgi. Pachi kotenore kod pending bills ma kamagi gin mage Tom Duko. Kata ang' watieko atieka chenro ma Siaya wadhi kamachielo. An to disagree nikech ing'e ni an audit ni ok omiya gima audit ni Ok omori. Ok omiya gima nyo onego otim. Bwana nyaka bed ni wuod Alego. Nikech audit ni ok omiyowa ni ng'ane gi ng'ane gi ng'ane gi ng'ane mane otimo this mistake. That one was the purpose of this audit. Iwinja nikech by now nitie gima nyo audit ni onego bed nomiyo Orengo governor ma Siaya. Ne ng'ane gi ng'ane ni koro ok chak yud tich ka. Wanwang'e gi mibadhi ni, wanwang'e gi mibadhi ni, wanwang'e gi mibadhi ni. Or gidhi gi evaluate ndache mane jogi oloso. Were they standard? Kata committee mar gini ni assembly ma Siaya should now move further. Mondo ginen to gini, was it correct or not? Mondo jok mane bed kata Rasango chulo pesa be yo marach. Onego bed no obedo recommended mondo duok that money. Iwinjo. An aodo Ugenya. Iwinjo. Lakini adiera mantie. And this thing is not correctly Cleophas, done. we awach gimoro achiel matin kende. Meshak. Audit ok onego bed ni audit nyisowa ni ng'ane gi ng'ane jamakosa twe. Aa. Audit nyisowa mana kuonde ma penjo nitie ma ok odwoki. Ok ni gik moko Depend. te mobedo raised ka gin adieri. Samoro en ni nokwa receipt mar tich manoti kani. To ok To ichiwo onge. receipt no onge. Koro onge kaka the auditor wach ni a tijno notiyogo e tik. Owacho mana niya akwa receipt mar tijni to ok ayudo. Koro chudo gik momiya andika moket ni nochul tijno milion 10. Ok aneno riside. Koro mano pod wan e gi penjo. Koro magi gik miwinjo ni audit queries. Ok ni audit queries te gin pesa molal. Moko nitiere to riside gi ema ok otimore nade. Ok obedo availed e sama ni idwaro. E kinde mitimo- Koro gima timore sani ni kuonde ma girese questions go en tich Governor Rasanga manene tiyo Siaya gi timne mondo gi avail gigo. Kotamo gi avail to ema kanyo ema koro EACC kawogo ni kaa nitiere wach moro. EACC Koro EACC ema nyalo nono mawach ni ng'ani en koro onego tweye kata ng'ani watere kot. EACC nyaka DCI duto sani timo nonro bende e wi weche mag omenda mamoko ma olal e kaunti ma Siaya. Med mano kod paro mari. Ing'e na ja Siaya. Aba ja Siaya by Ero, extension. jo Siaya by extension. Nyaka sani An ing'e na ja Siaya. Wan wang'e no audit mar Orengo ni wadhi konyo Siaya. Nikech EACC go to osebedo Siaya for too long. Kata joma cases gi osebedo collapsed on lack of evidence. DCI osebedo kanyo. They have not been doing a thorough job. Iwinja, gin to gin hopeless. We are not aiming anything. Kata committee ni manye do something ma substantive. Makta nyalo wacho ni now wan warangu kaka nyo donjo office. Joma nyo tiyo ka wan wang'o ni ma rieko manye gi mayugo. This is what now we have recommended. You understand? Ok onyiso no audit kotim to nyaka wuog mana kaka ne itwe ng'ato. But ginyalo golo precautionary measures. Iwinja in that report. But I've not seen that. An mane kama rach ema gini rach nago. Nikech kimiyo amiya figures, then you know sadi ma japiny dwa ng'eyo figures. Wan wadwa ng'eyo ni wan nikech ing'e nitie ga gimiluongo ni rogue contractors. To mano ema osemes ji. To wadwa neno gin pod be ginie jok manie around Orengo ka. Iwinja? Aya. Koro e kinde gi duto nitie gik mathoth nyaka ojang mosebedo katimore to mano e thuolo mane wan go mar rango kaunti ma Siaya. Gik mage mosebedo katimore wantie gi pacha jadak ja Siaya, owadi jadak e kaunti ma Siaya nikech sani en Nairobi ka. Ja Siaya kaachiel koda ja Migori wagolo paro mopogore opogore kar ka mondo mi warang ni ochalo nade. An ata kata ja Kisumo. Wan weche Siaya to wakalo akala. Aya director be ja Siaya. Ang' ukonwa ni unene e yo machalo nade. Nyaka sani nitiere jotije manyalo bedo ni maromo 4,000. Magi 4,000 madhi nyaka 5,000. Mago jotije mawuok e kaunti ma Siaya ma nonro magi pok oyangi. Ponono gionge ID. Tielo mokwongo nowacho e report ni gin kata mana gi ID ma namba gi okalo 7 kata okalo 8 kata gitin. Gin to gia kanye. Mago gik mantiere kar kacha ma nonro ma kama bende ogolo. To mana kaka Tom Duko Boy osewacho, kosegole kamano, onego otim ang'o mondo olose kik otimre e sirkal mar James Orengo. Mano e paro mantiere kar kanyo. Koro nyaka Ramogi Jwang', nyaka sani warange romo. Romo no mar Azimio la Umoja migeno ni dhi bagi odiochieng' ma kawuono buore Nairobi kae Kamkunji ka gidhi romo ne ogai margi Raila Odinga kawuok e pinyno mar South Africa kobiro e piny Kenya oduogo kendo oduogo pacho. Koro koduogo pacho to dhi chalo romo dhi chalo nade? Oa JKIA mano e paw ndeke ma JKIA achiel kachiel kokalo e boma ma Nairobi kochomo Kamkunji. Odhi bedo e yo machalo nade? To romo ma kama tiende nang'o? Wawinj ane jotend Azimio ne giwacho ang'o kotenore koda romo ma idhi bagi odiochieng' mako. Magi jotelo moting'o jood bura kaachiel koda moko bende ma jokanyo mag riwruog siasa no mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Na tutakuwa na tour ya Nairobi kuanzia airport ya Nairobi na kuelekea hadi CBD, na tukitoka CBD tutakuwa tunaelekea katika uwanja wa Kamkunji tukipitia njia ya Jogoo Road na njia ya kule Starehe ili kuweza kuhutubia wananchi wetu. Na mkutano wa kesho ni wa amani, na pia hatua yetu itakuwa ni amani. Hatutakuwa na watu wa kuleta fujo ama kuleta makelele. Kwa hivyo tungetaka pia polisi ambao watakuwa na tupatie ulinzi watupatie ulinzi wa kutosha, kwa sababu hakuna mtu atakuwa na vurugu ama hakuna mtu atakuwa amepanga vurugu. Na vile meya amesema kwamba kesho tunatarajia kwamba askari wapeane usalama safi kutoka JKIA mpaka ruti yetu nzima mpaka tufike Kamkunji tumalize mahutubio. Is going to drive this country into 111 and gin, gin, gin. In 2013, we moved from the wolf in Isakasan into the hands of the fox in Chebukati. And as a result, Chebukati has made this nation suffer political oppression, economic exploitation, and social degradation. Sisi wote ni wa Kenya na Kenya lazima itoshee sisi wote. Hakuna Mkenya nusu, hakuna Mkenya kamilifu. Sisi wote ni wa Kenya. Jotelo mag siasa mag riwruog siasa no mar Azimio la Umoja iwinjo kanyo ka jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch Meshack Odede. Iwinjo kanyo koloso wacho ni kik obedi 111 to gin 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 e kindegi duto ka oganda nitiere kar kae. Romo midhi bagi odiochieng' ma kawuono pache mapiyo idhi time e yo machalo nade to bende en paro makare mar bedo kode e kindegi koso mae kinde monego lose gigo ma gidhi medo ka gimulo yiero mokalo. Mano wechego mag duoko mag yiero kaachiel koda weche mamoko motenore kod ngima jo-Kenya. Achako kodi kata ng'abir Tom Duko. Number one, aparo ni it is only right mondo jotend Azimio oful kata ofweny ne jo kweth maungo Azimio lwedo gima notimore e election ma 2022 nikech bang' Supreme Court gik moko nodhi oling' kata obedo ni ji mang'eny ne ok oyie gi duoko mane oyudore kacha to onego bed ni ogai mar Azimio Raila Odinga ne wuok oko mondo owuo. To kane owuok December higa mokalo to nowacho ni koyaw higa manyien ka ji osetieko celebrations mag festivities to obiro timore nade? Obiro wuoyo. Mae kinde no, mae sama odwa wuoye. Omiyo mano namba achiel onge problem. Namba ariyo, geno ema kik ji bed godo ma too much kaka awinjo jomoko osechako bed. Gini ok nyal loko gimoro. William Ruto ema pod president. En mana ni ogai mar Azimio gi timne nyalo biro mawach adieri koluwore gi evidence ma gin godo kuom yiero mane okalo. To mano ok nyal chenjo ng'ama en jatend piny Kenya. William Ruto ema pod bedo jatend piny Kenya. To kwayo ma iwinjo ka Anthony Oluoch wuoye e gima onego bedie. Onego bed ni Kenya to dong' Kenya kendo jo Kenya pod dong' oganda achiel. Kata obedo ni wayware kata walarore e kuom weche mag telo. Kogik e weche mag dongruok to onego Kenya obed achiel ma jatend piny Kenya ng'eyo ni fuonde Kenya te oyudo dongruok maromre ma ok ni jomoko oyudo dongruok mang'eny nikech nyo ok gigo kura ne kweth mar Kenya Kwanza kata nikech nyo gigo kura ne kweth mar Azimio. Mano kotenore kod romo midhi bagi odiochieng' ma kawuono. Pachi Tom Duko kotenore kod dwaro mag jotelo gino madhi timore odiochieng' ma kawuono gi paro ma gin go ka gichomo odiochienge mabiro. An to aneno ka geno pod nitie nikech koluwe maber be onwang' ni ne nitie mibadhi. To pod wan gi yo ma ji nyalo mobilize go through parliament bu bring a notice of motion kata vote of no confidence on the government ni gi operate on a result that has no integrity. To wanyalo mobilize kata jomoko bende in the house. Ok ji duto nyalo ga yie ayie gimoro amora. I remember kane Jaramogi ochung' in the house 1966 kane okelo KPU ng'ato kaka Kagia nochung' kode to ne a Central. So gigi duto ok ochuno ni nyaka luwgi mana ni wadwa dhi gi ni Chebukati nolando Ruto marach koro from the meeting tomorrow Raila bedo president. No, en onyalo miyowa threshold kaka wanyalo wuotho buchop kama koro inyalo timie gik ma constitutional manyalo miyo the current election be challenged with other arms of government. Kaka floor of the house pod inyalo timo. There are some elements of criminality ma can be advanced. Minyalo nwang' there was fraud. It can be investigated. A private inyalo involve DPP kotamore, a private prosecution can be brought. Or ICC can still take over the matter. Konwang' ne nitie malpractice manyalo miyo Kenya dhi marach. So there are grounds. Gima nyalo wacho ni jowa ema nyaka tim gik moko ma gi integrity mang'eny. Iwinja? Wawe bedo gi jok ma bende wuoyo awuoya e gik ma alarming. Wadwa gik ma sensible, wadwa gik man gi threshold malong'o. Gik mage madier ni omule ahinya odiochieng' ma kawuono kodhi loso gi jokenya ahinya? Ing'eyo, ing'e ni kaka jatim nonro, I want to say ni kaka information manyowuok, manyoro wacho ni nitie ne oromo gata malo, oyombo ga kura mang'eny moloyo Wacho atamalo 57. Yes. On account of that, kaka wan jomotimo nonro, any information en a proper information. So you move from the known variable tidhi kama the unknown nitie. Koro gima duong' en ane jakome manyalo set a committee of experts mondo obed piny bonon to jogi be wacho adier kose jogi wacho mriambo. Nikech nyoro ing'e ni nya bedo challenge ka awinjo ka one of the speakers nyoro kama nye president nitie. Wacho ni jogi ne gin joma Azimio no contract mane timo nigi preliminary on account of check and balances. That one also weakens sometimes. But my view en ni gima jakom timo no en proper. Wajumbe wa ema onego ng'e gima timo. Ing'e ni Jaramogi ne en gi wajumbe 31. To ding'e ni during Jaramogi gi wajumbe 31 go ema ne vote of confidence, no confidence, obed brought in the motion in parliament, Moi, with 31 MPs. No reform, no election, no ketho budget with 31 MPs. Mane kiriwo waga duto, kiriwo opposition duto, biriwo jo DP gi jo Ford Asili. Ne gi range about 78. To ne gimiyo Moi tich. Makata somo budget was a problem. Ma Kaparo ne otemo kabisa to use force. Emomiyo jowa emobed joma calculative. Ing'e ni wan gi jok mang'eny madwa nowuo nikech jakom onegi. To ok wan plan. Nikech seche moko inwang'o ka motion okel e ot. Ok unyal yowni kapok uwacho your point. Wachuru your point koro aka uyowni. To kine ka seche moko wan strategy marwa nikech kinyalo chiemo irang clip no. Ibo nwang' ka sama nene waketho budget during that time mane opposition ketho budget. Kane speaker chung' to Mulusi ema nochung' gi placards. MPs nodonjo gi placards. But Orengo was the one addressing the parliament. Iwinjo on a point of orders. Iwinja. So there was a plan. To marwa ni ok ine kaka chieng' mane Wandayi go firimbi cha. He was all alone. Koro en mobedo signal no ng'ani mago koko take him out. En ga gimitimo ga procedure and a plan. Mage e gik ma sani jogi nyalo exhaust. Parliament no pod wanyalo rieyo kochuno ni Ruto nyalo bedo president but pod bro chuni mondo owuog jakom on account kaka parliament rachar. Aya, mak paro no gi kanyo walose weche motenore kod romo ma kawuono. Jatend piny Kenya ma bende Tom Nduku bende olieko kar kae koro bende odiochieng' manyoro ne nitiere e alam makende mane obagi e lap tuke no ma Kerugoya mano mantiere e kaunti ma Kirinyaga. Wada winjo kanyo kaka ne jatend piny Kenya oloso. Kane oseloso toke jatend kata jalupne Rigathi Gachagua nowacho ang'o kotenore kod romo madhi nyime e odiochieng' ma kawuono. Kata ang' aduogi iri michako dede, ikona geni intro jatend piny Kenya oloso e wi romoni e yo machalo nade. Wawinj ane kaka noloso nyoro Kerugoya. Hii Kenya tutaiunganisha iwe kitu kimoja, tutaweka uchumi mahali pazuri, na mimi siwezi kuruhusu ati watu wachache waende kona pale ati watupangie njama ya kututisha, ati wanatupangia sijui maandamano, ati sisi tuache kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya, ati sisi tukuje hapo ati tushughulikie mahitaji yao. And I want to assure the citizens of our great country that this country will never again be a hostage to blackmail of a few people chasing personal, selfish interests at the expense of millions of people in the Republic of Kenya. We will unite all our citizens, irrespective of how they voted, so that we can put to shame those who have the habit of using blackmail and threats to secure their personal family interests at the expense of the interests of the millions of Kenyans in our republic. Enda tafuta wenye walikuwa na kuunga mkono, wachana na huyu rais wetu. The president is busy, he has work to do. Iwinjo mana kaka jatend piny Kenya kod jalupne ne oloso ka gintiere Kerugoya. Wacho ni jatend Azimio dhi omanyo jogo mane osire lwedo. Jogo mantiere kar kacha kamachielo wacho ni nitie jogo man gi personal interest ma girango gi giwegi kende ma giketo nyime. Iwacho ni ka en ich emiketo mana kanyo mana madonjo emidwaro. Gigo duto mantiere kar kacha e yor siasa kaachiel koda romo ma kawuono nokawe e yo machalo nade chak kodi Mashak. Aparo ni president wuondo joge. The truth en ni mata miwuoye ok en gima gin bende ne gidhi duoko Kirinyaga kata Kerugoya. Kerugoya nyo giwuoye gimopogore gi gima jo Azimio wuoye. Jo Azimio temo wacho niya, kata obedo ni kot nong'udho oko kendo duol matayo yiero nolando migosi Dr. William Ruto kaka ker kata jatend piny Kenya. To wan oganda manopiem kode wan gi evidence kata ranyisi moko mayango ni Raila Odinga mane en ogai mar Azimio ema noyombo gi kura maromo kama kama. Kaeto e ripodgi no ne giwacho niya gimomiyo wasiro lwedo ni noyombo en 1 2 3 4 e region machalo Mount Kenya ma gi ma gi ma notimore, region ma kama kama ma gi ma notimore, constituencies maromo namba ma kama ma gi ma gi ma notimore. Gima nonego bed ni ka president ne dwa wuoye gini to ne gi deal gi facts about gik manowachigi, to kane ok mano to giwe aweya kendo chalo gima ne jogo ok gidwok jogo. Nikech kama giterowa en siasa. To siasa ok bi konyowa sani. Remember ni kodwago siasa to president be en president. Gima neno ka nie chunye malit ne en ni nyoseridore mwalo Nyanza moseromo gi jotelo gi te. To kendo sani noparo ni osekawo kono ma koro onge wach moro amora. To kendo sani romo ni chal ni nyiso ni piny pod ok yot ahinya kaka nopare. Koro pod aneno ka en gi paro moro ni jakom kata Raila Odinga manyo kaka onyalo donjo e sirikal. To e kipacha to ok apar ni en paro mar Raila Odinga donjo e sirikal nikech ji duto manyo oungo Azimio lwedo e yiero ma higa mokalo. Nyaka gomb ng'eyo ni to en ang'o manyo timore kuom adieri nikech kanyo ji odhi e court to gik moko te manyo gitemo keto kanyo court nyo okiro oko ni mago onge ma court oluongo gi nyinge moko maricho richo manyo ok ber ne jopiny kata nyaka sani. En okang' ma nyaka Raila Odinga kaw mondo onyis jopiny gima nyo otimore kata reason momiyo court nyo koro luongo evidence ma gitere mbele gi kaka gi nyinge moko mopogore opogore. Kimake kanyo Tom Duku. Pachi kotenore kod aduoka ma koro jatend piny Kenya bende osechiwo kacha kod jalupne ne romo ibag chano odiochieng' ma kawuono ka giwacho ni kik gichoch kata kik githag pach jo Kenya e kindegi kata tok yiero. Ing'e ni wiye wil ni otelo nga nyaka joma nogono Raila kura. To jogo probably pok oyie. Raila ne nyaka wuo kod gi yie ni result ne ni kare or not. To bende ka gi joma beyo ineno gik matimore mang'eny gi information ok wuoga nono. Information nitie kama owuokie. Omiyo adwa na a support ni nyoro ok owuoyo responsibly. An mane manyalo tieko go. Nyo ok owuoyo responsibly. As a president ka nitie gima owachi, you either just keep quiet tidhi non. Nikech ng'e gima president timo marach, president gi jo intelligence mar all qualified, both e lweny to kod in the NSIS. Manyalo guide malong'o. Bong'ise ni jaduong' gini gi gini gi gini gini watime kama to wahandle kama. I think let him also listen to experts ma en go. He would do very good job. Nikech anene kaka koro deputy mare ochung' wuoyo. What do you think? Is breathing fire gi ng'ama ging'eyo ni does not care. En owacho nyaka kanyo ni koro wene tij Raila Odinga. En do chom Raila kata ka koro wacho adier. Emomiyo ji wacho weche moko ma careless. An issue kokel warangu gin ema sani gin leadership. Girang yo masoba ma ginyalo approach go. And they have a team. Gima president gi deputy ni ong'e gin gi team e sirikal ka malong'o especially kaka jo NSIS. Those are experts, both ma jolweny gi manie police. They will help them to handle issues. in this country very well. Erokamano ahinya mano janon weche siasa wan kode okinyi ma kawuono Tom Nduku wadarango kamachielo kata ni gik mage mabende timore nyakwara Mogejo Jwang' kirango sectors mamoko warang ane chenro mag yiero nikech mago bende kama nitie pek mopogore opogore ichako winj bucha wacho bura no dhi nyime ka entiere nyim aput motelo koda jayal buche mano Aggrey Muchelule mano burano maga Cherera 4 kuomgi Irene Masite modong' kacha Justus Nyang'aya Francis Wanderi kod Juliana Cherera ne osegwe tawo kendo koro gionge kata kaka commissioners bedo mar Irene Masit odiochieng' ma kawuono entiere gi chances machalo nade kata gik mage ma entiere godo monyalo mako motegno e kinde ma ochope sani Meshack Odede. Erokamano. Adieri mantie karango gima dhi nyime to en ni Irene Masit nyalo bet ni onge gi chances malich mag retain kata dong' e ofis mar IEBC kaka commissioner. Mano ni nikech duol ma tayo gini oyier gi president man in power. President oyiero jok ma nyaka report ne kendo nyaka bed ni gone okumba. Omiyo onge yo moro amora ma president nyalo yiero go team madhi wacho ni in jamakosa. So mano number one. Number two, aparo ni Irene do bedo gi ngufu kata ngufu moro do nenore ka commissioners mamoko ka ne ok ogwe tawo kendgi mondo giriwre ka gigo kiwacho wach ni eka adieri mondo owuogie to nikech koro odong' kende koro yes obro wacho kore kendo an to an gi mor ni odong' kende mondo owach kore nikech jok manyogwe tawo ka koro ok omiyowa kaka jo Kenya thuolo mar winjo adieri ma korgi. Koro wadong' e mudho kaluwore gi gik ma ging'eyo to wan wakia. Irene Masit amorgo nikech kata kopo ni at the end of the day obro lose lakini Kenya ok bi lose nikech obro miyowa wang'eyo nonro moko kata tiend weche moko manopondonwa kaka jok mane onge duondno. Adieri moko manie iye kucho ma gin ema ne ging'eyo kaka commissioners. Ka adieri mantiere e iye kae odiochieng' ma kawuono dhi bedo duoko penjo ma idhi bed kata ka ipenjo mano madhi bedo kar kanyo ka Irene Masit ni kata kod okil kamaloka mare ka koro gintiere kata kod jakom IEBC machon Wafula Chebukati en iluonge machon bende samoro bedo matek kok owuok e apis ka juma mokalo en kaachiel kod Abdi Gulie profesa kaachiel koda ka Boya Molu odiochieng' ma kawuono gi kinde mabiro mbele kanyo koro odhi chalo nade? Ing'e ni kaka jatim nonro gima nyalo nyisi ni mokwongo bende committee tribunal ne onego bedi. Mano e gima nonego ji chako. Nonego bedi kose president nonego decide gima o decide. Kata mondo noluong jogi nikech generally Irene wacho ni jogi ema ne kwalo kura. Gin koro e witness. How will that one happen? Iwinjo. Mago are coached process. Omiyo gini has no purpose. The truth of the matter is ni ji no differ on election. Threshold notamwa nwang'o. We needed to open up and that's why an anyalo wacho ni nitie gima jakom wacho ga kae taparo ni ji pok ofwenye. Jakom wacho ni okay, court nyalo decide but watumie audit manyalo miyo wapuonjre mondo wang'e ni makosa moko nitie ga matindo tindo makara time momiwa ma Supreme Court cha ok wanyal ga res gi duto mondo wayud answer wa yo makare. Emomiyo jakom wacho ga wach audit ni nikech ok ine ka sani kata kiwacho ni jogi dhi face tribunal as who nikech gidhi defend gik mane mama ni osepingo to onge kama gindike no wan wapingo ma guma guma ero wacho kama to wan to nwatime kama. So this is a court tribunal. Ng'ama bende president nyoketo en ng'ama was blacklisted not to be promoted to be a court of appeal judge ma president Uhuru okako oyiere nyinge noter to ng'acha ok opuodhe. Probably there was some intelligence about him. En okete to mane ng'ama okelo. I don't think he expect anything. Kamano. En aneno Irene en nyako mathuon odwa no prove. Ne kata kopo nubro crucify ya to jopiny okuong neno the biasness mugurago. Haya, nyakoro Jwang', nitiere weche mopogore opogore mago mag aput ma odiochieng' ma kawuono dhi bedo kanyo katimo gigo. Iwacho ni odhi nyime kod winjo mano bura momako Cherera Form okinyi ma kawuono en burano mar nitie kanyo kod Irene Masit kaka commissioner ma bende iwacho kanyo ni osebedo suspended kod jatend piny Kenya. En achiel kuom ang'wen go bende mane osechunge e apis mare ka gintiere kar kacha. Mano ema kelowa e giko mar chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono. Agoni erokamano Nyamesha kod Dede kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV kaachiel koda ka Tom Duko. Odiochieng' machielo wadhi loso chenro mondo mi koro waduogi wanon weche mamoko bende matimore e piny Kenya. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi Jwang' nyinga Cleophas Oluoch ote mawuoro kar ka wadhi yudo thuolo bende mag somogi nimar chenro pod dhi nyime. Mabiro sani en kaka wanene kod nyawadwa Victor Otieno Juma ma bende chako sa kang' oromo sa 2 nyaka kang' oromo sa 4. Sa 4 nyaka sa 5 chenro mar mbaka oromo biro. Sharon Ang'aw dhi bedo kar kae. Ka koro sani en mara mar goni oriti masani nimar ang' wadhi luwoni weche mopogore opogore mondo mi ibed kod ng'eyo ni mage momi pek e counties magwa ma kaluo gi matimore bende e piny Kenya gi pinje maoko. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Wanda Chibalonza Muliri is a 16-year-old girl and she's the daughter to the late Angela Chibalonza. I stayed with my dad from since I was young. When I was young, he told me that he used to breastfeed me. Sometimes I used to cry for my mom. You two seem to have a very beautiful relationship. Since I was young, I've been knowing that he's my mom and he's also my dad. I do pray. And one thing I came to learn, life must move on. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ing'e ni in e wuon nyathi mapok anyuoloni. Koro an, kamoro achiel gi nyathini, ibo neno ok wabi bedo mabor kodi. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 mar otieno, gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? E wawinji maler, penja ne penjo ma in godo no. Ng'ato kik iluong ni mheshimiwa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang' mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lawo ohala chik. To sani ma koro ochopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija sa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bayi. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Molino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Eh, mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro to ibonwa e ngeso ka ngeso saa abiriyo gi nus odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Karanga foto! Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki, wuok tich nyaka tich abich, saa apar gi dakika 15 odhiambo nyaka saa 12. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To wiu wil kod kaka itedo kit chiemono manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency P ni giwere monjo gino kapere mende giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa jonenowa. mana e Ramogi TV. Nam ringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to donge ipado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chwe to pok awuoyo. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your oh, can you see Jatelo, ripot achiegni kelo ni. Lit mane mibiera go bwana. To nitie nyar kochia. Apenji why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor Ok abil ga gigo, an jakanisa. kendo ni kod chia. Koka luongo ji. Mae kik bayi. Mak loji. Nyar kochia. Saa achiel gi dakika 45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Oyawore kamoro amora ma intie nyakwa Ramogi Ajwang', ma en Ramogi TV kod Ramogi Radio kendo chenro migeno kendo mihero gi lala kaka wanene chenro bende poro weche buora kawuono chieng' wuok tich e dwe ndalo 23 dwe mar achiel hik 2023 odiochieng'ono ma bende sikunde mathoth e Kenya ka iyawo ne chakruok mar tam mokwongo mar higa manyien. Wan gi geno gi yie ni janyuol ka janyuol biro tiyo kod thuolono mar tero nyathi sikul. Nikech chik mar piny Kenya yango ni kaber to janyuol nyaka kaw ting' maket kod mano kama sirikal be nitiere. Machiegni kamoro amora ma intie wago mbaka, wantie kod weche mathoth ka ma bende geto geroi, geto miyi paro manyien kaachiel kod neno gik moko mopogore. Ma en kaka wanene. Kaka pile antiere kod yawuoyi ma wiyi otimo jere kaachiel kod nyaluo ma bende wuod luo moro ne ng'isa ni riek thagalany. Iluongo ni Nyarawila nya japuonj. Oyawore uru kamoro amora ma untiere, amiyogi thuolo mar mondo mi gimose nyikwa Ramogi Ajwang'. Yie mondo achak gi Fred kawuono. Fred, oyawore. Oyawore ahinya jaduong' Victor. Amiyi thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Idhiala na jaduong'. Ija pension kaluwore gi tich mitiyo ma kore lach kae. Mano nawene Oguyo Jakamolo. Kamano. Yiena mos nyikwa Ramogi kamoro amora ma gichiewe okinyi ma kawuono en okinyi ma jaber ma Ruoth omiyowa ngima mondo mi wabed mangima odiochieng' ma kawuono. Kapod ok adhi ahinya, yiena bende ago mos ne osiepna ma iluongo ni Charles Mwanja. Charles Mwanja en osiepna kendo watna ma nyo owito wuon-gi juma mokalo. Bende en jawinjo kata janeno ma thiring'inyi mar chenro mar Kaka Wanene bende ka owuok Kadiye, mano Misambi. Ing'e kama Misambi nitie kichomo Kadongo. Pole sana. Koro ago thuolo ne joka Mwanja ma owito jaduong' Thomas Mwanja mano Misambi Kadiye kanyo. Ka ok kamano to wageno ni wabiro bedo gi chenro makare. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya. Roslyn, oyawore. Oyawore ahinya VOJ. Erokamano. Ambago erokamano. Anyalo wacho ni kowuok Twin Towers nyaka kama sirikal jok mang'weyo telo mar piny. Nikech gorofa kama wantie ni waneno gik matimore State House ka. Opogore gi Twin Towers. Ing'e ni un ema un machiegni. Sani kama chomoch kucha to in iwuotho awuotha. Ooyo, aonge sirikal. Ambe koa Twin Towers kocha cha ing'e ni samoro ji gochonaga nyisa ni kawuono Ramogi upako nang'o to anyisogi ni aa amba an ma wende Ramogi. Mano nyiso ni gidwa ni bi. Adwa ni mana gone Nyasaye erokamano ni waneno kendo odiochieng' ma kawuono. Nyocha watwak winy mokadho, kendo sani kendo wadwa twak, kendo jo Ramogi mobet pile pile kochopo sama kama kendo giwinjo twakwa. Wagone Nyasaye erokamano. Mar ariyo en nyithindo mayawo skul. Wagone Nyasaye erokamano nikech nitie nyithindo ma dodwaro mondo ne odiochieng' ma kawuono oduog e skul, to moko nokonyalo. Moko be nitie ma jonyuol nigi shida mar tere skul. Koro wacho ni kama wantiere janyuol ka intiere gi nyathi to wach school fees otami. Chon niwacho ni dhi ka chief kata jogweng' konyo. Ne kaka inyalo kony mondo kik iwe nyathi obed e dala. To katieko to wach mar climate change, ineno ka sirikal sani owacho ni ipidho yien kamoro amora. Sirikal ni pango pidho yien bilion 5 higni 5. Koro wambe kama intiere kinyalo pidh yien, nikech mano e kaka wanyalo wan be konyre. Ineno kuonde ma ng'eny nitiere kuonde motwo ahinya. Koro ka Nyasaye omiyou koth kata kinyalo pidho yien iol ne pi, mano e kaka in be inyalo kelo go maendeleo. Erokamano maduong' ahinya. J Bonyo. Erokamano VOJ, Fred to kod Roslyn. Amoso jo neno waduto kendo jowinjo ni oyawore uru. Mokwongo en erokamano ne Nyasaye ma pod omiyowa ngima gi teko mondo wachopie kendo kawuono mondo wagoye mbaka. Mar ariyo en mos ne ji mang'eny manenowa kendo winjowa. VOJ gi Fred to kod Roslyn nyocha rado gi wuod Luo moro e car wash ma Gitanga Road kaendi. To godhiambo kar saa 1:30 to monja to kora ni J Bonyo to nang'o? To kudoke kaka wanene to mos na Fred gi Roslyn to kod VOJ. Iluonge ni Steve. Oyugis. Nokona ni en nyaka ne Ramogi bi. Remote chal ka gima noketo Ramogi to pande ode. Nikech okoni onge gimoro amora minene ode. Koro nyo okona nakelnu mos kabisa. Koro Steve wuod Koyugi mos ni ochopo kendo jowetena gi okawo. To maduong' mokalo en gima Roslyn owacho mar pidho yien. Ene mana kaka nowacho jatend piny nogolo chik ni dhano mondo opidh yien. En morna ka tinde aneno ka ji mang'eny kamoro amora ma gintie tiwinjo ka giwacho ni ne gipidho yien, gimanyo yien. Apani en gima kwakete mahino kabisa to kata bilion yiende bilion 15 ma wachno wanya chope kata bang' higni 3. En aena ni ok en pidho yien kende, to en pidho yien gi rito yien. Nikech ji mang'eny pidho gi mang'eny to wich wil ok ritgi. Koro an mara en mana ni kapo ni ipidho to nyaka iriti. Nikech mano e kwa bro loko lwasi marwa ma sani koro okethore. Nya an Kiambu chieng' ngeso. Kiambu chon kane wadhi titing'o mana sweta. VOJ gi jowetena gi Kiambu nyo chieng' rieny to buru ng'eny. Ma kata kuma nye wadhiye, nye wadhi wendo osiepwa ma Francis Gashuri. Wayudo kotimo buru ma kata kineno ka cham manopidhi oner to bende ipenjo to bende ma Kiambu adiera mane iwacho wacho. Manyiso ni kor lwasi oselokore. Koro kwapidho yien to wabro konyore mokalo. Erokamano. Wach mangima mokalo nyakwar Mogajwang', wapidh yien, warit yien. Ibiro pari gang'o nyakwar Mogajwang'? Kawuono en chieng' wuok tich weche buora nitiere kaka osebedo ka winjo Ramogi FM kod Ramogi TV. Kata kamano nyakwar Mogajwang' jomokalo chien. Jatend migawo mochung' ne weche mag somo migosi Ezekiel Machogu nyo ogolo duoko mar penj mar joklas 12 ma higa mokalo chien. Jatend piny Afrika ma milambo odhi e yweyo Nelson Mandela nowacho ni gir lweny minyalo loko godo piny en mana weche mag somo. Duoko ma tinende nyakwar Mogajwang' osekelo paro mopogore opogore nikech nitie sikunde moko mane iluongo ni thuondi e weche mag somo. Kata kamano kamoro duoko mane ogol ok oketogi e picha kama owinjore kodgi. Sikunde moko ma bende nyingegi ne ok olak mokalo nyone kane otimo maber mokalo kendo wach ma sani osekelo penjo mathoth malo duoko ni to dibed ni adieri moro ni ei penj ni koso miriambo ng'eny koso nokwale koso gajruok nitiere koso bidhruok mar penj jieni bedo maonge. Mae kaka jatend migawo mochung' ne weche mag somo kanyakla kod ji mane sekta mar somo kama oting'o jagoro maduong' mar KUPPET kaachiel kod nyawadgi mar KNUT ne oloso odiechieng'no mar golo penj kaachiel kod jatend migawo owuon migosi Ezekiel Machogu. Kama kaka ne giwuoyo. The minister did not serve us well when he did not expose any malpractice. Yet he hinted that there were people with personal who are supposed to be dealt with at personal level. We needed to know that how many were these, if there were, because if we later get to know that somebody was wrongfully victimized, then it becomes something which is not very clear. Yore mag tiyo gi dhano ng'eny. Ok ni kilande lela kama kore ka itiyo kode. Apani mano be is a level of maturity. Kong'egi to dwargi ok ni gin joma e pinje mako, gin joma e piny kar ka, gin jopuonjewa. We did come up with a mechanism, and the mechanism that we came up with that was that accountability was transferred to the personal level. We also got a partnership. We worked very closely with the ICT ministry, such that anybody who was trying to use technology in any kind of cheating, we were able to discover that in good time. Mano jatend migawo mochung' ne chenro mag somo e pacho ka migosi Ezekiel Machogu. Chien kacha iwinjo kanyo jagoro maduong' mar KUPPET migosi Akelo Misori kanyakla kod Collins Oyuu ma en jagoro maduong' mar KNUT. Giduto ka giloso odiechieng'no ma jatend migawo ne golo duoko mar penj ma sani okelo penjo mathoth malo duoko dang'ni ng'eny, paro ng'eny ni mar ang'o momiyo thuondi mamoko onge wang'ni, mar ang'o ni sikunde mamoko mane ka nitie kod min mar 7 odhi nyaka min mar 10, achiel kuomgi ni e kaunti ma Nyamira. Gei Bonyo. Akegi omi chako koda wach VOJ to but mokwongo puoch gi pak. Yes. Ne jopuonjre manye duoko gi owuok tich abich mokalo manyo otimo KCSE higa makoro nyo waloro chande. Puoch gi pak ne jogo mane otiyo matek moyudo duoko mane giketo pachgi to kendo gi tekogi magisomo magiyudo. Kendo puoch gi pak ne jopuonje mano otayo gi higni 4 moko higni 5 magichopo kama gichopeno. To mokwongo daher wacho ni penj duoko mowuok ok e giko ngima. Ok onyiso ni mano e gima ibiro bedo e piny ka e. Nikech pile pile waneno ga ka bang' ka duoko osewuok Tineno ka koro jonyuol mang'eny to kata gi nyithindo motimo penj mok odhiye maber kabisa, chunygi koro bedo gi lit ni to koro ang' ne gichom kanye. Apani mana kaka jatend migawo mar somo nowacho chieng' manogolo penj ni ji manotimo penj gi te nigi nafas mar dhi e kar tiegruok moro amora. So kapo ni in gi nyathi to kata in nyathi mawinjowa to nenowa manye po ni ok idhi maber ahinya, to ng'e ni mano ok mogik. Nitie gik mang'eny oko ka ma inyalo timo podi. So kik ing'e ni penj ni duoko ne ni e kama koro ngimani nyalo bedie, ema kama koro kaka ngimani bro bedie bro chalo gi kaka penj otimore. Mar ariyo, VOJ, aseneno ka weche wachore mathoth kendo asewinjo e mbui to kata kwago mbaka kuonde ma wabetie wabudho e weche mag penj manyowuok nyoro, to jo-Kenya mang'eny wacho ni dibedie ni nitiere kaka weche mag penj gi nok odhi maber, nikech king'iyo tiwacho ni ji nodwa kale mang'eny ahinya ma kata sikunde moko ma pok notero ga ji mang'eny ruok e university sani koro iyudo ka jopuonj timo gimoro ni iketo results tindiko kanyo ni direct entry 100% transition. An gi pacha kaka nene, ok en gino mang'isa adiera ahinya. Ok en gino mang'isa adiera ahinya nikech e klas kata e sikul nitiere kaka ji chalo. Tek mondo iyudie ni dhano te nitiere e klas achiel mokalo penj ma kata ng'ama orem achiel onge. Dobedie hawi maduong' mar Nyasaye ni klas ma ji nitiere 480 gi wiye to ng'ama oyudo marks ma piny mogik to en B minus. To sikul bende kata king'iyo tiwacho ni facility, tiwacho ni gik moko ka laboratory, gik moko ka library girigi onge motegno. To kapo ni otimore kamano ni gitiyo matek, to en puoch gi pak ma sikundege ma koro onego bed ni sirikal keto kaka model. Maneno ga ka nyithindo biro Nairobi ka samoro gidhi parliament, samoro gidhi KBC, moko bende biro ga karwa ka somo neno kaka gik moko timore ma MCAs luongo ni benchmarking. Magi sikunde monego terie benchmarking. Nikech VOJ, adiera makende en ni nyithindo somo, jopuonj bende tiyo matek. To kochopo penj, to nitiere gimiluongo ni anomal curve. En anomal curve ma nyaka ang' iyude ni nitiere matin mayudo A, A minus, B plus, B plain, kodhi kadhi kodhi, so that en gima owuok kama A to dhi to duogo to kendo chako lor piny. Ok onyal bedo ni kaka owuok e A cha to en aena malo kuro te. Jogo manigi lony e somo to manigi lony e nono penj bro wacho ni klas moro amora mitime assessment normal curve no nyaka bedie. Ok obedie ni klas ni ji riek arieka te. Nikech ka bed ni ji riek arieka te to magi chako nenore chon. Ka nyithindo timo form penj mar form 3 ka gidhi e form 4 to chako nenore. Assessment mitimo e kore kagi bende chako nenore ni ka wan ne wan ga gi gik moko ni mock, akia kata pod gintie. Koro mock ka nwa mokwongo kapok wachopo e mock ma Siaya district ndalo no asto dhi e Bondo district nwatimoga gik moko niluongo ni assessment ma en Mar index. Bodeta, Bondo Siaya English, Bondo Siaya Mathematics, Bondo Siaya Physics, ineno gik ma kamago mondo jopuonj ong'e ni to nyithindo mage mabro dhi maber to mage mok dhi maber mondo watim ang'o, wamed jogo. So ka results gi bed ni gin gik ma reflect form 3 results mag nyithindo gi to gi assessment manotimnegi e koreka to en results maber. To ka bedie ni mock kata assessments motim e kore kagi nyithindo gi nok kal penj aduwa kaka ne gikalogi, to ang' obedie gima rach. To mar ariyo en ni sirikal gimoro ku Akelo Misori Goyunyo owacho tich abich ma bende kane wang'iyo no penj ni e newsroom to nokawowa gi buok ni pile pile kotim penj to achiel kuom statistics kata report ma jo KNEC gologa en kaka ne nitiere mibadhi kata kwalo kuo penj mar penj, motimore. Wang' ni KNEC nyoling ma ok owachie gimoro amora. Nikech gimomiyo giwacho ga mano en ni mondo jogo manigi paro moro amora ni penj ma koro biro 2023 ni gibiro kwalo, ginee kaka jok manokwalo penj kande notimo ang'owa, nodilgo. Nodilgo. Giwacho ga nitie nyaka sikunde moko ma ka nitiere gimoro michich godo ni inyalo paro ne en Oriwo. orero orero Oriwo. oriwo boys Oriwo- Oriwo boys. higa mokalo ka niparo ni chal ka gima nitiere ni nyithindo gi odok ahinya, noket pep gi chien motimne review mogol duoko kendo manyo ok wawinje. Emomiyo ineno ka dhano mang'eny nigi luoro ni dipo ni penj manyo orumoni ma duoko ne koro wayudo ni results ma nyithindo gi oyudo samoro ok gin mag-gi. Samoro nitie kaka nomigi gimoro mane ging'eyo ma gi revise ma koro kobiro to en moa moya. Alamo kendo an gi geno ni ok en kamano. To ka en kamano, then wabodhi marach kabisa nikech kit kalo mokalore ni nyiso ni jok madwa dhi timo engineering ng'eny, jok Medicine. madwa dhi timo medicine ng'eny, jok madwa dhi timo gik moko kaka ichoro science ng'eny. To magi e gik miwacho ni gero piny, courses magero piny. Ma ka wabedo gi dakteche to wabedo gi engineers to wabedo gi akia nang'o ma penj gi kaka ne gitimo to bro noro gi e university ka to ng'enygi ok bi chopo kuma onego gichopie. Interfaculty transfer ochomo gi tir. He, lich Kata ahinya. inter faculty nitiere mawega kabisa mawacho ni koro we achak aduog apply kendo course manyien. Erokamano. Nyarawila, wachni kelo penjo mathoth malo duoko. Normal curve. Wan gi trends. Kipimo gi kaka higa mokalo nobedo, kaka Jay Bonyo wacho, nitiere nonro mamoko mane NEC nokomiyowa. Manyalo konyowa ng'eyo ni to e penj ma higa manyien ni, to dhi bedo nade? Ma e penj mokwongo ne waneno ka joma ne nono penj ma CRE paper 1 bende nyo ng'anyo. Ing'e ni VOJ Ma okel mapiyo piyo moko mokawo kargi. Ing'e ni VOJ kata kapok wadhi e duoko mar penjni, ing'e ni ndalo 2 3 kapok duoko ni ogol, kane ing'iye mbui ne ji wacho mang'eny ni duoko ni penjni To, no ng'eny. kwal kabisa. Maparo ni nitie kata tich ang'wen ma basto tich abich igolo duoko, ne nitie crisis meeting manotimre e ministry mar education, mane iwacho ni jodongo mane nitiere kuro noketo wigi kamoro achiel mondo gine ni to dhi bedo nane, mabe ji ne wacho ni duokono ni inya gole tich abich kata wuok tich kawuono mondo mi orure gi yawo skul mondo kik jotim ang'owa openjgi duoko mane wayudo. Mar ariyo, mae mokwongo ma penj ogol miyudo ka minister owuok awuoka to biro, kata ka ni ineno kaka penjni nogol, ne nitiere ruruok mang'eny mane nitiere mane ni nyisowa ni idhi gol penj saa 2, saa 2 ni en saa 3 ni minister kia dhi Trans Nzoia, kia dhi kure. Koro ne en gima noru piyo piyo ma kata ka ni ineno kaka ne en ceremony cha notieko dakika adi, ne en dakika matin. Matin kabisa. Matin kabisa mapok nwaneno. To kanodonjo sama ne jowetewa ma jofwambo nopenjo minister ni to be ne nitiere ng'anyo e gine duokoni, to wacho ni onge. Ka koro minister nyalo kwero ni onge, to ji osebet kawacho ni ne nitiere mang'eny ma kata mane ineno jok mane jok mane mako penj mar CRE manokelo wach mangu ni ineno kokel ji piyo piyo nikech ne ging'e maber ni nok gidwa ni mondo jogi otim ang'o, owuo e gik manotimore. Koro magi aparo ni king'iyo maber to wapenjre ni kaka oganda wachimo kure, nikech ka koro manyiso ni kata sani mwawuoye wach CBC, CBC ni ne wakelo mondo wagol 844 miwacho ni nyithindo cram, ma koro idwa ni mondo okel ma 8 70% nyathi timo kende, 30% ema japuonj timo ang'owa, puonje. To koro ka koro sani pod wanene penj ka nitiere kwalo penj, manyiso ni pod nyithindo timo atima ang'owa, pod nyithindo timo mana cramming. To gima dibede malit kabisa ni ineno kata sani, ineno ka sani wabedo gi cases mang'eny kata mag dakteche negligence, engineers, buildings lwar pile nikech ng'eny ji dhi somo gichacha ni ok en mano somo mar buk, to ne en manotimo cramming. Koro odhi otimo course miyudo kata e university kuchocho, mbalariany kuchocho be pod otimo ang'owa, cramming. Koro kodonjo e practicals, ing'e ni practicals to pogre gi cramming. Cramming tibro cram di ma penj tikadh kabisa, to koro kochopo e koro mondo i apply ikete koro mondo iti. Ikete tim, yes. Koro kanyo ma koro iyudo ka ji otimo ang'owa, ji opogore. Nyocha ka nineno Twin Tower kucho, ne watimo story moro mane waketo ji mang'eny. Achiel kuom gi en nyar Luo, Akinyi Odongo. Ma sani nigi international fashion house mar lewni. Nonyisowa ni en kanotimo penj noyudo D plus. Nowe ni ngimane norumo gi kanyo. To sani ondiko ji adi? Jok mondiko ng'enygi noyudo A mondiko. Koro aparo ni sani kaka waseketo education sector wa wanyiso nyithindo ni kok iyudo A kata kok iyudo B to ok ni somo. Koro nyithindo pachgi en ni wanyalo kwalo nang'o mondo wayud mano. Ting'e ni nitiere dhi e skul to nitiere somo. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatas no maber monyalo present kamoro. Nitiere interview moro mane watimo achiel kuom kuonde mwabet kwatiege. To achiel kuom ng'ama nobiro mbele wano kanokelo kalatas to awacho ni an ok asomo. Kalatas no nosomo ma en masters ma procurement gimoro amora ler. To koro kane wanyise mana gimoro achiel ni to nyiswa ni to ethics iwacho ni ethics mar public officers chik wacho nang'o to mano kende nok onya duoko. To kalatas mane nitiere mbele watido gipenjre ni an nasomo kure to en nosomo kure. Koro kanyo ema wantie. Wan gi kalatese mok nyal timo ang'o ok nyal konyowa. To mano ema wanene penj manoduokni. Okay. Sani wabro bet gi nyithindo mang'eny ni ineno ka A's ne gin mokadho aluf Aluf achiel mia ang'wen gi wiye. 400 gi wiye. Kendo ne gipako ni kata jok moyudo E e higa mokadho ne gin 46,000 over 46,000 sani noduogo to 30,000 koro mano gitiyo matek kabisa to koro wanyiso nyithindwa dhi mbele ni wachimo kanyo Erokamano nya. Fred, weche thoth ka nikech aneno kata ka jood bura moko bende osedonje gini kendo bandho komiti mar bunge mondo ong'i anena mochung' ne weche mag somo mondo ong'i anena wachni. We achak awacho ni Victor, an achiel kuom jok mancha ne immediately ka results nobet kata ka ncho lande to bang' goye wang'a kang'iyo kaka gigi chalo to nabedo gi to ma bang' ndalo achiel e mbui mara mar Facebook ma dhi gi nying mar Fred Ogweno kidhi kanyo tibiro yudo penjo mana penjo kawacho ni kaluwore gi results mwaneno ni nitiere a given pattern kata pattern moro mineno kaka results ni wuok godo maketo penjo mang'eny maloyo duoko to awacho ni sani en thuolo mar mor kata mar celebration we wa celebrate koro en gima ayanga nikech waneno ka koro penjo gi bedo mang'eny maloyo ma tami kata kumichak godo kaka jowetega osewachogo Victor kidhi Kisumo to signs mikalo biro nyisi ni dhi Kisumo mokwongo ibiro kalo Westlands kikalo Westlands matin in Kinungi Lakini ogweno kifuyo gi ndege. Fuyo gi ndege. To kata kifuyo gi ndege chieng' moro nyaka ibi tiende ni nitiere gik mibiro neno e yo midhigo ga Kisumo mabiro nyisi ni dhi Kisumo ibiro kalo Naivasha kasto ichomo Gilgil mwalo kanyo kisekalo Gilgil tidonjo Kikopey nyaka iwinje kata much ring'o moro kanyo bende mabiro nyisi ni adier tidonjo Nakuru kaeto kidonjo Nakuru luwore gi yo miluwo kichomo tibiro neno Kericho bathi ibiro neno junction ma Kisumu biro nyisi ni dhi Kisumo kisechopo Awasi kaeto koro in Ahero junction kasto ichombo Buoye tidhi magi gin gik manyisi ni dhi Kisumo to ki iluwo yo ka gima idhi Kisumo tineno Narok tichak ineno Bomet nyaka ichich ni chalo gima idhi Migori koro yo miluwo ni biro teri kama igike results mane waneno ni ne ji nie yo madhi Kisumo mak mana ni kogik to wanwang'o ka koro ji oland Migori koro mae momiyo penjo bedo mang'eny to gima duong' mawuok ka e en kit to kane en kuo to bende rang'iny mane okwale godo nodwa kwale kech kata kuo be dwaro ng'ama riek ajawacho ga pile kata kuo bende dwaro rieko nikech jakuo bende kokwalo to okwalo sama koth ochwe to oweyo gimiluongo ni ndach tiende koro konyono e ndalo moko nowinjo ni idhi om ng'ato mondo obi opimane tiende iomo ng'ato ni to ne bi pimane tielo ndach tiendi ka opimane. ndach tiendi ka opimane ka tielo ni be romo gi tiendi to wacho ni tielo madongo ni to nyaka bed mar wuon ng'ane eh koro kaka ne gitemo nyono ni ne ok gitemo kwalo ka joma riek adieri mantiere ni ne nitiere chochni e duoko mane olandi ni gima nyisowa ni ne nitiere chochni Victor nwakalo through this system My system wakale 844 ni watimo penj duoko un jo Juma Mwachihi Ing'eni chiji nikech kata kimo mane okwale godo kata rang'iny mane okwale godo nokwale e rang'iny mopogore. Ok en aena miyo nyithindo penj kende to achich gi bende ni kech asewuoyo gi bende jopuonj mamoko ma high school nitiere kamoro bende ni kit kuoni nitiere ng'ato mane odonje system mar grading deliberately ma samoro ne dwaro mondo mi favor skunde mamoko. Koro ka notemo mondo mi ochor grade mag skundego mamoko to iyudo ka kare gicha ok odhi oduoke e wang'e kaka ne gino odhi obet. Kasto chalo gima kamoro dibed ni grades gi nosudo mbele gi grade achiel achiel achiel. Nikech king'iyo thoth skunde mang'eny tibiro yudo ka C plus ni ema gigi ogike. C plus ema gigi ogike. Ma narrative moro ma jomoko temo wacho aneno ka ne dhi e WhatsApp moro kia ni bang' thuolo malach nyaka ne Matiang'i bi ni skunde manie Kisii gi mag Nyamira kia ni nobedo gi strategy. Nitiere paro ma moko kalo mane penj. ji ne bedo godo ndalo mane Sam Ongeri ne en minister, Mutula Kilonzo gini ne en minister, jotend migepe machon go ni duoko mar penj ne lure timo maber mar penj ne lure kod kama waziri mar somo oaye. Victor, magi gin gik maonge. Ng'at manotemo interfere gi gini, ne o interfere to wiye nowil ok oduoko gicha. Koro chalo gima program ni ochikore malo gi grade achiel. Nikech king'iyo skunde, as ng'iyo nyaka results mag Lenana, Lenana school, chale skunde nitie achiel achiel manoyudo duoko ma margi. To onge kaka Victor, school inyalo yudo ka index 43. Nitie school ma ok adwa luongo, moro bende index 70 gimoro, e nyathi mane ni index 70 mobiro bedo namba achiel. Ok nyalre, gigi pok notimorega. Koro miyo aparo ni kamoro nitiere sama ne gigi chochni gi obetie to mana kaka Rosin wacho ni rokni kata rikni mane nitiere ministry kacha ma bende ibiro yudo ni gini olande to bang'e nyocha ne nitiere wach whistleblowers moro ka noluwore gik manyocha notimore ka IEBC kocha. To kinde duto sirikal dwaro ga mondo mi gi change conversation. Koro aparo ni gini kobiro to ok giyudo gi thuolo maber mar chak giduok gini e wang'e gin giringo mondo mi giland gini mondo mi ang'owa national conversation obed change. Nikech Victor wina nyisi e penj mitimo pacho ka kata mana ka nyathi ma samoro ok riek ahinya nikech ng'at ka ng'ato nigi uwezo mare inyalo yudo ka samoro ng'ato riek e kwan samoro ng'ato riek e Kiswahili gigi e kaka Nyasaye omiyowa gifting mopogore opogore. Ng'ato bende nyalo bedo ni en kwano no ok orieke lakini goro emong'eyo. Nyasaye omiyowa abilities mopogore opogore. Yes. Koro ibiro yudo ni e kind penj mitimoga pacho kae ma bende penj mane watimo ka ok iriek Victor to kata miyi penjno nitiego mana juma achiel e ot to pod ok ikal. Nikech nitiere gik machalo kaka practicals mag chemistry, gik machalo kaka practical mag physics. En gima ka nyathi wiye omoko to kata indikne chuno ni nyaka indikne kodhi kopo letter by letter. To kata imiye penjno kata imiye kwan kech kata mana ndalo mane watimo penj ne nitiere gik moko ni moringe kor gweng' jomoko jomoko bende ne yude ma gin gik mantie but kata imiye gino to ka nitiere degree kata rang'iny moro ma rieko matin ma ng'ato nyaka bed godo eka ombulu I mean, sorry eka kata onwang'o results ni kata ka onwang'o penj no ahead to nyalo konye. Erokamano. To ng'at maonge that ability to mogik yie nawach kama aparo ni gini en gima kelo paro mang'eny kabisa kendo ok en gima lit kata doko ni koro ji wache kaka ji wache no. Nikech kidwaro ketho bungu to joma riek nyisi ni kik ing'ad yiende madongo, ng'ad nyithi yiende mapod wuok madongo ka weya weya, ng'ad nyithi yiende. Koro ibiro yudo ka mae en gima kapo nono en adier ni ne nitiere chochni maromo kama e to en gima dhi ketho pinyni e higni mabiro mbele kae. Nikech kiwango mane gini otimorego ponono gini dhi kama e en gima pek moloyo. To mogik en ni wasebedo piny maonge gimiluongo ni integrity. Nikech e seche ma wawuoye ni ma bende en achiel kuom gik ma wawuoye nitiere bura madhi mbele kaluwore gi kuo ma bende ichich ni kuo moro notimore kamoro ma pod ok adwa luongo nikech ok adwa go wi wach. Tiwacho ni ka koro jatend piny emodonjo kanyo kokwelo ka koro MCA mane gweng' emichich godo nokwalo ombulu ka koro japuonj emichich godo nokwalo koro gimoro amora moluwo wan society kata wan piny maonge giminyalo nyiso nyathi ni kuo ok kony. Nikech wasekawo kuo, wasekawo mibadhi, king'iyo gi gik matimore nyaka e counties. Ochalo ngimawa koro. Ochalo ngimawa koro. Ma kata kaka idwa nyiso Erokamano. nyathini kik ikwal gini, mano is the order of the day. Erokamano Fred. Abiro George, ng'adi mana kanyo. dakika achiel, ah. Apani kijanyuol nikech wasese jopuonj ahinya gi nyithindo kijanyuol ming'e ni nyathini nodonjo e sikul gi marks matin bang' KCPE to keloni A plane adiera mari en ni nyaka ipenje nyathini Nikech higni ang'wen go te ne pok ochopo ne kanyo. pok ochopo kanyo mean grade mare form 1 form 2 form 3 ne en ga D C D C to form 4 ka to koro buki en gi B plus Kata A. bedie jadiera mana kaka wawacho ga ni to ombulu mokwalni bedie jadiera mondo idhi adhi e sikul tikoni japuonj pimna uru ni to notimore nang'o En hono mane? en hono mane ma nyathini ugolo gi min ne mane en godo C minus ni Koso Yesu to duogo miye to B wakia. plus D mar nyathina ng'ama okawo. Eh. Nikech nona nona to gik mabiro timre mbele kagi in kaka janyuol ibiro penj ni to nyathini ma koro ti daktari to dhano wito ngima gi e lwete ni nyathini ma nyodhi timo engineering to koro wawinjo noweyo oduogo manyo TVET ni ang'o ma nyotimore Kata en Ibedie biro janyuol paro- maratiro Somo biro bedo mapek. Hey. Eh, biro bedo mapek ne nikech kata ndalo mane wan e mbalariany ning'e jok mane biro Mhm. oluonge e course medicine. Odonjo kama wik mokwongo mar ariyo koro chako madho kong'o koro ok Eh, odhi e ok odhi e class. class. Basto koro oweyo koro. Kok kamano to otimo interfaculty transfer. Koro Owacho ni duoge koro- magwa mayot gi. eh, koro we koro adhi atim communication. Marwa ni be ok yot. Nikech nitie social statistics ma en kwano ne joma oluoro kwano. To Kuonde bende moko. Victor, aneno king'ade. Aparo ni in 2007 e duoko manowuok kuom joma notimo ne duoko owuok diriyo to duoko osewuok diriyo pacho kae miyudo ka machacha ne wacho ni ne nitiere kuo manowuok malo ahinya kasto ochako biro kendo ministry ochako withdraw Yes. aparo ni kata mana sani pod ok odeko ka jok mantiere ministry gi winjowa to gin gi interest mar, mar konyo Kenya pod ginyalo ywa duoko ni ma giduogi ma gitim nonro ma kech Kenya ok onge kuma Kenya ringo dhiye. Corona nochungo skul kuom thuolo malach ma kuma ne gireto gidhiye onge. Pod ginyalo duoko pod ginyalo duogo duogone duokoni. Ka ok kamano to dhi chuno gi ni cut off mar grade nyaka gidhi giywa malo. Giywa malo. To gima pekie moloyo ni bende nitiere ruruok mobedo kacha ma kata giywaye malo To to kama podi. ibiro yude ka nyathi mancha ne ni index 40 cha ema odhi oywado ema oyudo ema oyudo A plane. Koro kata giywaye malo to gini oseruore mondo mi gitim inquiry to malitie moloyo ni kata mana wabunge makoro wacho ni gidhi timo inquiries gi wabunge gi be pod ok waneno gimoro amora mosetimore en aena gima report mar bunge moro amora mosebiro mochiwo nonro mobedo implemented gidhi mana umo gini ni ka giseumo to ji dhi mana mbele Ah, giyudo nonro to ka gitieko to ka recommendation kacha cha to gigolo ng'ato ka ng'ato koro findings to nying nitie To recommendation to onge Erokamano. Nyakwara Mogi, wach ma bende wabiro medo luwo kabisa. Ok wang'eyo ni nikech yiero nomako pi pach oganda jo Kenya ma nyomiyo kata mana rikni nyo obedo e wach manono penj ma klas 12 ni koso dobed en ang'o Nyakwara Mogi Ajwang'. En wach ma bende joma nie sekta mar somo kanyakla kod joma ohero weche mag somo biro medo go iye e kinde ma bende wadhi nyime. Nyando odok e wang'e. Kawuono en odiochieng'ono ma bende sikunde mathoth iyawo ayanga. Mak mani ma joma dhi e klas 9 kanyakla kod joma dhi e grade mar 7 ema bende kamoro nyalo chako donjo kochakore giko dwe mar 1 higani. Ma timore e kinde ma bende twak e sirikal manyien mar CBC osebedo ka dhi nyime bang' ka aput mane owal kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto bende chiwo lipode ma ohiu mang'iso chenro hie mar CBC ni. Unyalo paro achiel kuom gik mane okel en medo jopuonj rieko, retooling mag jopuonj mondo gibed gi ng'eyo matut wach mar CBC ni ma chal ka gima kuome pod omokore. Nyaka kawuono ni endi sirikal wacho ni sikunde mathoth pod ok ochopo rang'iny mar bedo kod junior secondary schools. To yepo ochiegni chenro mar ndiko jopuonj maromo 35,000 bende dhi nyime. Kenya ochomo kanye? JB, ma en mbaka ma wasego nyading'eny ndi e kidienje mopogore opogore kendo chal ka gima oloko kite kaka sa medo ringo. Wan kanye gi wach mar CBC ni? Ting' mar janyuol ni kanye? Ting' mar piny ni kanye? Ing'e ni ng'ato nyo wachonwa ni CBC ni e mwanya wanda odotenga. Ing'e ni odotenga kidhi tiyude le tiyude lum kanyo tiyude yiende tiyudo kalatas tiyudo plastic kata paket mar yoghurt iyudo kanyo. CBC mana kaka wasewacho pile chenro mokalo VOJ, sirikal nodwa bede gi rikni. To rikni ni pok anene ka sirikal oketo mahino mar rese. Nikech ineno ka gik moko itimo mana mapiyo piyo. To kaka nene en ni nosechakore wan kode, onge dok chien. To ka onge dok chien to ang'o gang'o monego watim mondo wane ni CBC ni odhi makare. Nyi neno ka jatend piny masani William Ruto kane odonjo, nochuogo aputu moro ni mondo koro timie task force mondo kawe pach jopiny mondo onywandi mondo ogolie recommendations ni to CBC ni bro timore nade. Ma bende ne gitimo. To iwacho mana ni rachne ni ne gin mana jok mane oketi ne gin jok mane nitiere mbalariany. Ne ok okawe jogo ma interact gi CBC ni mapile pile. Mondo gitim ang'o? Mondo ginywand pachgi kanyo. Joma luwo weche somo, jolony e weche somo wacho ni CBC ber. Nikech piny masani dwaro nyathi manyalo timo gik mang'eny. To nyathi ma bende talent mare emonyalo chiemogo. Ma kone ni talent ni en go opira, to go opira ne michakie. Ka en mar ng'wech, to en ng'wechno. Ka en mar wer, kata mar loso gik moko gi lweti, to mane mitimo ang'o? Mane ma koro inyayo. Nikech king'iyo ni 844 ma koro ne watimone, dhano mang'eny kata koro nyo Arsenal lomani, ineno ka ji mang'eny kone, abed Ingeresa sani dikoro agocho ne Arsenal, abed kanye dikoro nikech ni nago opira to nok atimo ang'o, nok ayudo nafas. So magi ma CBC dwa timo ang'o aloko. Mondo kata ka en market mar opira ni to wanone gi ji ma talent gi mar opira no nitiere. To gima CBC kaka nene ni godo gi rem en ni janyuol nok oikore, japuonj bende nok oikore. Jopuonj kanokel CBC to ne gineno kama en ting' moro ma sirikal dwa miyogi to ok medgi pesa. Nikech anyalo paro mokwongo kanokaw niluongo gi ni TOT to trainers of trainers to kel gi KICD ka e to siboi ne ng'eny ahinya kuom jopuonj. Ni onge o directors okawo jok ma gihero, head teachers no nominate mana jok mosiepegi mondo odhi ocham allowance. Ma ka giduogo to koro jok monego gi train mondo eka dhi ji puonjo jo CBC ni notimo ang'owa ne onge gi chunyno. Moko bende ne wacho ni ma gir ma sirikal ochunowago. Ineno. So ka japuonj no ok oikore maber to janyuol bende ka koro CBC chako bedo implemented to oneno ka koro gik monego otim gi nyathine ni ng'eny. To wacho ni jopuonj bende ero koro odhuronwa gigi. Nikech CBC dwaro ni ka nyathi oduogo dala to homework ni itimo kode. Assessment mage kande in ema indike e report. To jonyuol mang'eny wan wang'iyo ni nyathi kodhi sikul to en ting' japuonj. Ting' japuonj. In ang' ing'iyo mana report form ni tiyudo adi oke. Giko tam. Homework itimo. Ineno mano e gik mwang'iyo. Koro kokeli ni nyaka ang' idog ot chon ibed gi nyathi mondo utim kode homework tineno ni koro japuonj thagi. Gima kama koro chope ni en ni sikul ka sikul nyaka koro bedie gi forum mare ma jopuonj bet to nyithindo bet to jonyuol bet to ji winjore ni ang'o gang'o monego tim. Nikech ka en syllabus maber, an jonyuolna ne jopuonj. Mama na nopuonja kisungu higni mang'eny e primary school, Bondo primary. Naneno ga ka term pok ochakore to timo gimoro ni schemes of work. To pile pile koduogo ot godhiambo to timo gimoro ni lesson plan. To gigi nyicha tinde kago kode mbaka gimomiyo notimogi to koni otimogi mondo ong'e ni e kor jumani ang'o gang'o mabiro puonjo. To kapo ni nitiere gimoro mabiro dwaro ni nyithindo odhi otim, tawacho negi chon to gidhi giikore godo chon. Jopuonj mang'eny tiyo gi CBC kaka punishment na nyithindo, emomiyo ineno ka e mbui ka e saa adek otieno to janyuol penjo ni to koro yier gweno marachar adwa golo kanye. Ineno? Sani to koro adhi golo koko yuo kanye. Nikech mano e gima idwaro e sikul. So onego bed ni jopuonj odogi e chien to ging'iyo ni e term ni ma e gima syllabus timo. Magi e gik mwabiro dwaro kuomu jonyuol. Jumani mar tarik 20 gi kama nyaka tarik kama wabiro dwaro ni nyithindo gi obi gang'o okel tong', gikel gweno, gikelie kata ka en aluru mothol. Ineno gik ainago. Mondo janyuol ikore chon to kochopo chieng' ma nyathi dhi e skul to nyathi koni a baba kata mama ma e week manokoni wadhi gang'owa gi tong'. Ma e week manokoni watimo ang'o watero ywech. Ma e week manokoni watimo ang'owa wapakta rungu, wapakta gimoro kama. Koro janyuol bedo gi ng'eyo. An kipenja mane kama CBC onego chom. To nikech nyithindo dok sikul koro iwacho ni term nyando dok e wang'e. Gima an dakwa Katieko VOJ, en ni jopuonj mondo odog e puonj. Kama nyo wantie ni, jopuonj mang'eny nyo okawo puonjo kaka side hustle. Nikech omenda nye onge. Covid norocho gik mang'eny. Koro niyudo ka jopuonj mang'eny engage e gik moko ma bathe bathe mondo otim ang'owa, gibende giyutie. An gi kwayo ni jopuonj wadog e puonj. Erokamano. Nikech koro tam dok kane nitiere, ka sikul oror tibedo gi nafas mar timo gigenigo. To jonyuol bende wabedie joratiro. Wakonye uru jopuonj nikech nyathi minyuolo ma mari en ting'ni ok en ting' japuonj. Erokamano. Sama Nyasaye okonyi minyuolo nyathi, ing'eyo ni achiel kuom gik ma sirkal oketo, gimiluongo ni Basic Education Act, wacho ni mopogore kod ting' mar sirkal, in be janyuol in gi ting'. Ting'e ni weche mag somo iwacho ni e mich maduong' ma janyuol nyalo miyo nyathine e piny masani malosne ngima makiny. Imiye thuolo ma kamano mondo okonyrego, mondo okony godo piny bende. Ting'e ni bende kite adek mar kendo ema nyalo teno agulu. Achiel ka onge, to kado miloso cha nyalo pukore piny. Ji onind kech gi nyingi. CBC ni ochomo jo Kenya gi kanye? VOJ, ing'eni Jay Bonyo kawinjo kawuoyo to adogo wacho niya, ing'eni wan mich mane Nyasaye omiyowa ni nonyuolo gi jopuonj. Omiyo kidongo e ot ma japuonj nitie, ting'e ni pod gin jopuonj nyaka sani. Nyaka sani. An kata ka antiere dala pod ipuonja nyaka sani. Koro mano e benefit mane wayudo kaka nyithi jopuonj. To kodok e wach mar CBC ni, ka nchi winjo CEO mar TSC kane owuoyo, niwinjo kowacho ni gin gi retool teachers 90,000 e CBC. Kendo ne giwacho ni tarik 30 dweni gidhi ndiko jopuonj 30,000 mane gitimo interview. Interview norumo tich abich chieng' mane gigolo penj. To penjo maduong' monego wapenje ni en ni to CBC ni jopuonjwa wantiere godo sani, be ka gipuonjo to en mich, iwacho ni passion, en gima gidhiye ni chuny gidwaro koso ni en tich ni tich onge ni koro ma e tich mane giyudo. Nikech jonyuol machon kane ng'ato japuonj to ne en japuonj nyaka e gweng' ne en japuonj. Nyaka e chiro koromo gi nyathi to en japuonj. To jopuonj masani en japuonj sama idonjo e gate to kuwuok oko to ute un jopap. Koro mae koro ipuonjo nyathi nang'o? Nikech japuonj ibiro yudo kaka japuonj manyicho tho Nyamira cha. Ing'e ni kane watimo story tidogo iyudo kane en very big e TikTok. Ma TikTok no koro iyudo gipenje ni to saa adi e staff room mano puonjo to saa adi mano recordre e TikTok. Nikech TikTok ma nyithindo. Donge ministry wacho ni jopuonj nyaka embrace ICT gi technology. Inyalo embrace ICT kipuonjo go nyithindo. Samoro nyalo tiyo gi TikTok no, samoro miyo ji concept kata moro mar physics concept moro. mar physics moro, kata ipuonjo nyithindo ka in ja maths to samoro itime maths moko indik kanyo, to ok ni koro in in ng'ama koro i record, samoro imiel, samoro Omielo kuna kuna. Koro mane kama koro somo ni botimo ang'owa orochre, nikech kata chon kane wadongo jopuonj ema ne first role model mar nyathi. Nikech kane idongo tidwa ni mondo ipenj kaka japuonj. Koro ka japuonj notimo gima rach tiyudo ka mano e kama nyathi be timo ang'owa chimo. Koro sani e CBC ni ma kata ineno sirikal wacho ni CBC ni jok manobiro gi concept ni mane gidhi ma gi benchmark sirikal manodhi o benchmark ndalo Matiang'i nikech gini nochako gi Matiang'i. Pinje mane gi benchmark CBC tiyo maber kabisa. Kane giduogo joma notimo pilot ma achiel kuom gi ne kata experts manowuok e mbalariany, gima nonyisgi ni nyaka wabed gi infrastructure maber. Manyiso ni school nyaka bed gi opportunities mang'eny kaka nineno Jay Bonyo wacho kata ma nyathi ka en nyathi matugo football to entiere gi kama pap maber monyalo tuge munen adieri ni nyathini nyalo tugo football. Ka en drama nyaka ubed gi resources maber gi theatre ma nyathi nyalo acte. Ka en ng'ama timo hotel, en ng'ama nitie kuonde monyalo dhi kata mipuonje ni recipe ma kama kama kama. Mano e koro chuny CBC mwawacho. But king'iyo kata skunde ma wantiere sani, nitiere skunde moko miketo mana e tok odi kamae. Ma kata pap mituge no onge. To chik mar chako skul wacho nang'o? Nyaka bed ni wan gi playground mag jopuonjre. Mag jopuonjre. Gi size mare. Koro mano tinde emiwinjo kawacho ni mibadhi mosedonje. Iyudo ka ng'ato dhi yudo skul ma en mana to kodi kama. Nafasi moro mathis ma be iyudo gipenjri ga ni to ma en skul koso ok en skul. Koro ma ema kor koro idonje CBC tipenjri ni to koro CBC ni ne ginyalo implement na nikech koro nyisa ni nitie nyathi masomo ka, Nairobi ka ma skunde nigi gimoro amora. Nitie nyathi mani Mandera kuchocho. Mandera kuchocho ma bandits gore pile pile. Igogi pile ji gore Al-Shabaab gini nitiere kuchocho. Ma sama owuoth mochopo e skul no to nyathino ool ma koro dhi somo koso dhi timo ang'o. Koro an aparo ni CBC ni ne en gima ber kabisa. Lakini kaka nokete mokwongo infrastructure ne onge. Mar ariyo retooling ma giwacho mar jopuonj ni. Nonego gi retool jopuonj ma giwacho ni koro sani kama wachope wan gi jopuonj moromo ma kata sani ka koro wa roll out CBC to nyithindo te bro yudo the same benefit mok ni nyathi manitiere West Pokot opogre gi nyathi mantiere Nairobi. Koro an aparo ni magi e challenges manitiere CBC. CBC ni ne en gima ber kabisa. Erokamano. But kaka gitime emineno kelo shida ma wantiere godo. Erokamano. Jomochung' ne weche mag curriculum, jo KICD, Professor Charles Ong'ondo gi team ne gi jo ministry, gin nigi ting' mapek ahinya. Kabisa. Kata gin tinde jopuonjre manyo timo penj mar klas 8 ka wapenjo kaka jofwambo ni kibedo ng'ama ng'ongo igombo bedo ang'o? Ok diwinj ng'ama talo nyinge ni ogombo bedo japuonj. Jo, En ena neurosurgeon. Nikech mana gima jo wacho niya ni kibet japuonj mokwongo ichuli matin to puonj ni en side hustle. Ma iyudo ka ng'ato en japuonj to koni en farmer, en gi taxi, en gi Boda gik boda, boda boda. riembo. Manyiso ni kacha cha ema pache te nitiere. Time ne te otieko kuchocho. Koni e skul ka ologin ni a donjo gokinyi sama kama apuonjo klas 2 adhi e course ma kama atime klas ma kama kama atieko mara mar odiochieng' ma kawuono. Erokamano Fred. Dung'no wachni. Victor, ang'e ni en gima jonyuol pod biro medo goyo mbaka kabisa. En wach ma bende aparo ni kinde mokalo wase wuoyie ka kata waselose. To nikech mondo mi ochak oduo kendo e mesa mar kaka wanene ka, tiende ni en gima pod liet kendo en gima affect jopiny. Gima duong' mipenjori mana kaka jowadwa osewachogo, ni to ang'o manomiyo wabedo gi CBC? Mano e penjo maduong'. Ere kaka CBC ni obiro? Kaka odaki matin, ne nitiere paro ni 844 system ne en paro maketo jok manyalo mana kalo penj. Lakini koro kobiro ka ji koro dhi e ground to koro jogi ok nyal. Ma mano en adier. Aseromo gi ji mang'eny kata mana koma watiye. Ma ng'ato biro, ng'ato nyathi otieko kendo en gi degree to kata mana ndiko application letter mar kwayo tich kende ok onyal. Degree to biro motieko. Koro system mar 844 ineno ka gima ne otemo puonjo ji mana kalo penj kata mana cramming kaka iwacho gi dho ngere. Tiende ng'ato dwa mako gik mang'eny e wiye to gik monyalo timo onge. Koro miyo paro nobiro ni mondo CBC ni obi e yo manyalo tap talent to gi gik miluongo gi dho ngere ni unique abilities mag nyithindo. Tiende ni wan nitiere kaka ineno wantiere kani kuom ranyisi. Nitiere gima Jay ema nyalo timo molowa waduto te. Makata ok ni wajolendo wate. Lakini kaka Jay kotime to wuok makata an atime odiochieng' te to samoro ok anyal wuogi. Kuom ranyisi wabet ka ji adek. Ineno ka in ema itayo chenro ni. To in ema itaye makata ichak imiyago ni an ataye. An samoro mana kipenja penjo to anyalo duoko. Ng'ato ka ng'ato nigi tije. Koro gima ne biro kae ni talent ni nyalo bedo tapped e chon. Kipenjowa kaka wabedo kae ni, ibiro yudo ni samoro gir lendo ni nowuok e iwa chon kapod watindo. Ma samoro ibiro yudo ni ng'ato ne nie klas 3 to isechako somo taarifa ya habari kaka iwinje. Gazet. Ok ichiwo achiewa isechako somo Journalism gazet, club isechako ichaka ndiko. chaka. Journalism club ichaka chaka. Ok ichiwo achiewa ni to yudi ka in jandiko kaka wan wa joma jofwambo. Mano bende kaka timore mibiro yudo ka nyathi moro ja klas 3 to nyathini en ohero ahera gige weche gi ma nyathini yudo ka tuda tuda gari ma ang' gari dhi. Ma yande achiwo bende ranyisi moro kae ni kata mana e gweng' kuonde moaye. Ibiro yudo ka ng'at maloso redichi kata mana TV e kor gweng' kacha en nyathi moro manowe kata ma klas 3. To japuonj motimo physics nyaka gi physics gego te Kata mana ng'at modhi mochamo VCT Moting'o nyaka go te. abot. Wayiengore kamano. Eh. Kimiye TV no kokethore, kimiye TV no kote ok onyal. Tiende ni nitiere unique abilities ma sama Nyasaye ochweyowa, ng'at ka ng'ato nigi gima onyalo timo maloyo ng'at ma wadgi. Ma ema miyo CBC ni ne biro mondo mi gigi obed tapped kata obed identified chon. Koro ka ng'ato wuok to nene ni ng'ani en onyalo tugo, to en ikawe ni ing'iyo kaka onyalo yudo line madhi gi tugo, line madhi gi gige adhula kata odoko ni JA temo go korka Manu kocha. Wang'e. Mano lit ma pod wan godo. Ok watin bende. Koro iyudo ka gini kaka ne implementation mare odhi otimore ne ok wan ready. Sama ne gini chakore inyalo paro jatend NAT motelo Sosion. Nogo nduru ahinya to ng'ama ne winje onge. Nowacho ni onge somo madhi mbele klas, ji wuondore. Lakini CS mar education Amina notamore. No, Mogole. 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 Mogole magisande magineno ni en ng'ama pingo. Koro dine winje kamoro, dine gini okonyo. Koro mi ibiro yudo ka talent kata gima nonego bed ni CBC ni biro timo, ok e gima koro timo. Nikech king'iyo adier, ibiro yudo ka kata mana e gweng' kucho, kuom ranyisi, nitiere story mancha ne waneno e Ramogi TV ka e, mar kijana moro ma japuonjre e mbalariany ma Jaramogi Oginga University of Science and Technology, miyudo koloso teko mar stima gi owuoyo mar dhano. To ibiro yudo ka nyathini kata kijana cha kone onyalo yudo establishment maber, to aparo ni en onyalo bedo achiel kuom best engineers manyalo konyo. Koro jok ma kamagi ka nyalo bedo tapped. Asewacho ni ji nigi talent te ma kata mana jakuo bende nigi talent. Nikech mak mana ni talent ne no emotiyogo marach. Roslyn, jakuo is talented. Ng'ama ofuwo ok nyal wuok ka mapangi madhi rob bank mokawo pesa modhigo. Oja intelligent. Mak mana ni otiyo gi kuone ni e yo marach. King'iyo lipode mosewuok e juma mokalo ni, ibiro ka jo Kenya mang'eny sani koro odok e kuo mar mbui. Ma ng'ato nyalo hack system mar bank. Jomolot. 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 Moro bende no hack system mar bank mokwalo chiegni pesa moro mar sacco 900,000. Ng'ama ofuwo ok nyal timo gini. Ng'ama ofuwo ok nyal timo ma. Koro emomiyo talents gi kane bedo tapped sama nyithindo gi wuok, iyudo kamoro en wer no e mare. Mana kaka kinde moko nasewinjo nawacho kae juma machielo cha. Ng'ato kaka iwinjo Osito Kale. Ne ywak ni gini nomiye kapod otin. Kapod okidoro. Koro iyudo ka mae yo mane nyalo konyo mondo mi ng'at ka ng'ato kokete talent mare, to tiende ni gima ng'ani time ka Fred ema time, to Fred time maonge ng'ama nyalo time kaka Fred. Koro wabedo ni Fred industry momako no nitiere ji mang'eny mobiro employ ng'ani bende ka time. Koro ji bedo jomoluong bende nigi luong mar puonj. Gimbo osenegi chon one ni je in to puonj ka kipuonjo to nyithindo kalo. To nitiere ng'at ma kata ikete e class to en owuon ok owinji, nyithindo be ok winji. Iwinjo. Kaeto koro gini ne dhi bedo mayom. Mak mana ni implementation mare kaka jowetewa osewacho emodhi obetie marach. Aparo ni ng'wech moro nodwa wuok kae ma bi penjori ni to why ere gimomiyo ng'wejni ne nitie kamano nikech wasebedo gi 844 kuom thuolo ni te. Ang'o mane omono gi kawo thuolo mar arieya mondo gini okele kata mana face kata okaw mana 10 years. Nikech Kenya ok ringi Kenya ni. Erokamano. Aneno ka sa ringo matek mokalo. Fredo owacho wach mar thum omiyo aparo japuonj moro ne puonjo Maseno University iluongo ni Professor Okumu the late. Caleb. Caleb. Crispo. Kane gigo ngolo moro gi Madanji Perimeter. Gido waya kadhi SK Show Kisumo. Ne piny ne lich mokalo. Weche thoth ka. Maseno donge weche ng'eny Maseno kanyo kabisa nyakwara Mugajwang'. Maseno ng'eny ka. Dakika neno ka gore gi wadgi nyakwara Mugajwang'. Anyalo paro ndalo moko napenjo Professor Charles Ong'ondo paro mar CBC ni nowacho ni kaluwore koda dwaro mar UNESCO, pinje onego bed ni koro nono curriculum margi mar luwruok gi dwaro mar dongruok mar piny. Miyo Kenya koro to ne ok onego bed ni koro dong' kata dong' chien e chenro ma kamano. Kata kamano janyuol iparo nade king'i neno tipo mari mar Ramogi okinyi ma kawuono kata kiwinjo Ramogi FM wanyalo medo jiwo paro mondo wang'e ane to wanyalo tego chenro ni e yo machalo nade. Ka ok kamano wakawo yweyo moro maduong' ka waduogo weche pod thoth. Ma en kaka wanene. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo obed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari keloni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere e alwora mari? Ka en gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro ma kama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'awo mana e Ramogi TV. Wuodh bedo ng'ama miyo ma janyuol thoro bedo gi ilo. Kata kamano, onyalo kelo wich bar mokalo. Marie Stopes Kenya ni kae mar miyi sir e kinde ma ipek, chiwo arita makende, kendo bang' konyruok. Kaluwore gi dwaro magi, Marie Stopes Kenya yudore wang' apaya ma Kisumu Kakamega momanyore gi od thieth ma Russia. Opuodhgi kod NHIF kendo giyie chudo mowuok kuom kembe machiwo okumba. Ywa tole namba mar 08 00 72 00 05 mondo mi ichan romo kata mondo ing'e mathoth. Marie Stopes Kenya, jolony e weche mag thieth mag joma mine. Ote mag jokanyanam thoth ka mokalo wacho ka ni maka juma ikona kanyo ni kawuono odimbo wach makelo ywaruok CBC puonj en side hustle kaka wan jopuonj jolony penj osetim en lit mane momiyo ka nyithindo okalo to utamuru ni gikwalo penj an Patroba Ngoko Bwana Bonyo penj duto nyaka dis, nyaka discrimi, be discriminative normal curve ka ok oyudore to nyithindo ni penj ok kare e statistics exam ka ok ber to obedo standardized mondo mi joma ne oseto penj bed gi nying. Ok wabi bedo gi barupe mag somo manyiso sombwa. Kuom duoko mar penj KCSE, an achich kod results. Ere kaka skunde mokalo duto te wuok mana Kisii kod Nyamira counties? Moro kaendi wacho ni aparo ni mano en to penjo penjo mopogore. Aneno maler mokalo to kata kamano tabu ma osebedo ka an go e Kenya ka wach mar standardization mar piny ni ok osebed ka itime e yo mowinjore. Markers kod joma kawo data after marking gi collation mar data nyo chal ka gima ne ok otimo tijgi maber kaluwore koda kaka itimo weche mag statistics. Ng'ato wacho kamano. Moro kaendi mapiyo piyo wacho kanyo ni Kenya anything is possible from stealing elections to exam leakages. Nyinga en Bob Lango. Naneno kanyo ka jagor machon mar riwruok mar jo mar lakteche ma wuod Thuru Dr. Umuluga bende nyo openjo penjo moro matek ahinya. Wach achiel nogo ni endi abro manyo ne tweet neno abro somo ne jokanyanam. Wach duoko mar penj oseketho somo ma Kenya ka. We osewil gi objectives and goals mag somo e Kenya ka. Waloko skunde chiro mag ohala, jotend somo gi jotend sikunde odich loso mwandu through results. Jaibonyo. Adieri ni kanye? Jalni ywak ni waloko duoko mar penj en ohala. Ratings ka ber to marketing strategy ichwoye mana e wang'e. Ing'e ni VOJ maling'ling' wacho ni e juma mokalo ing'e ni kanye wuok tich nogol report kaka nyithindo dhi e form 1. Koro jonyuol mang'eny nitiere sikunde moluonge nyithindgi to nitiere sikunde manyo gidwaro. To maling'ling' moko wacho ni nitiere sikul moro manye kwa ji 50,000 mondo eka mi nyathini nafas. To kanyo ochopo tich abich maduoko wuok to en achiel kuom sikunde me koro iwacho ni otime mabeyo gi. To koro joma nyokonegi ni big 50,000 ka koro wacho nowachnegi ni gidhi gi siling 200,000. Nikech koro demand nitie. To mana kaka kane pok kane wan e yweyo kaka nwawacho gi jowadwa gi. Duoko aina no moketo nying sikul malo. Miyo sikul bende timo gik moko owinjore. Nikech koro ging'angi go korgi ni wan we are the best. Koro ji dwarowa mang'eny. Koro eminene ka gik mibadhi giri gidonje, ma nyathi monego donje e sikulno, mane oyudo marks ma genuine e KCPE moluongo e sikulno, samoro nafas ibiro tame. Nikech nitiere ng'ato ma nigi pesa madwa keto nyathine e sikulno mondo odhi otime maber ka nyithindo manye otimogi. Bro miyo mibadhi mar donje form 1 dhi malo nikech tie to entie. Ichulo pesa mondo ji odonje. To koro bei dwa dhi malo ahinya. Tibro yudo ka koro nitie nyithindo moko monego donj e sikul to ka janyuol odhi adhiya report ni japuonj an akwayo ni umina nyathina ni odonji ka onge gima ochulo nikech pod aonge go. To nafas neno Osedhi. nyalo lal. So gima omiyo wawacho ni results gi nyaka nonie kata nyaka goye mbaka en ni mondo wabedie gi piny ma respect tich matek. Nyaka wabedie gi piny ma respect adiera. Nyaka wabedie gi piny ma ng'ato ka ng'ato yudo gimokayo. Ok ni in ni ka ng'or to koro ka ochopo chieng' keyo to koro in njugu emiyudo. Nikech njugu beche ng'eny e chiro. Gimoro ariyo ma nyaka awachi kanyo en ni kaka nwago mbaka gi jowetena ni chon kane nyathi ni e sikul to ok otim maber to in janyuol ikoni ni mari ni dhi iteme godo kar bao. Ineno? Dhi imanyne kumithethe. Tere ne fundi mar redio cha mondo odhi otim ang'o opuonje tich. Nikech nineno ka sikul idwaro mana jok ma kisungu luongo ni book smart. To magi e gik mane CBC otimo ang'o? Okelo. Results manyowuok ni ogolo nyithindo ma book smart. Ma mbele ka bro hinyore. Nikech gima kendo nyowachie mane litna ka nwago mbaka gi jowetena e newsroom en ni waziri mar education wacho ni jomoyudo igi ji 30,000 gi kik chunygi tho nikech TVET nitie to teacher training college bende nitie gibro dhiye. To daktari be ginya timo. Koro kene ginya Koro bedo mano daktari wacho ni kanyo. ni ka waziri mondi emosecha teacher training gi TVET. Nikech Kenya ka e wan gi shortage mar plumbers. Kenya kae wan gi shortage mar jok matimo electrical work, jowaya gi. Nikech tich ng'eny, dhano gedo to jok matim tijgi onge. Onge. To waziri owuon ma ochung' ne somo to wacho ni koro TVET ma produce jogi gi teacher training madhi mold nyithindo ni jo igi ema bro dhiye. Minister kia ni ne otim lokruok ahinya entry point mar teacher training colleges. Nyisi ni To en en waziri. En ng'ato aina mane Mano koro marano. japiny nyaka koro sem jumbe mare Hey. nikech jogi no vet jogi on behalf of jopiny. Kare. Aparo ni gi dho bonyo kanyo be nyaka wapenje niya gima wacho mar kisungu wacho ni book smart ni emomiyo ineno ka kata kuo nitie mang'eny e skul nikech ji te dwa dhi e mbalariany. Koro kata nyathini ng'e maber ni ma to ok en mbalariany material to nyaka odhi mane ang'owa e mbalariany. Koro iyudo kodhi kalatas entiere go to onge gima onya timo. Ndalo moko ne owacho ofis niya ni kata samoro nitiere ma odwaro experts manigi technical know-how. Tiyudo ka tek kabisa nikech ji te midwaro nyaka igol mana e mbalariany. Technical institutions gi ng'eny ji ok tim ang'o ok dhi. Kata janyuol kiromogo to nyisi maber ni an adwaro mana kaka nyathina nyalo timo bridge course mondo mi bang'e otim ang'owa Odhi odhi e university. mbalariany. Koro iyudo ka technical kama ne wantiere gi ji mang'eny tindo timo ang'owa onge. Onge. Sirikal be koni kineno ka gi advertise positions tiwacho mana niya ni entry point degree. Koro iyudo ka ji te dwa ni mondo otim ang'owa oyud entry point no. Emomiyo ineno ka kuo bedo mang'eny. To di koro sani ni wa respect jok ma nigi technical know-how no. Taparo ni kata mano bro konyowa e dongruok nikech jok manigi technical know-how go ema onego bed ni wamanyo ahinya motimo moingo ang'owa jok modhi e mbalariany. Erokamano. Fred, ka walung'o weche ma jopiny openjo gi duto, weche mangima mokalo, dibed ni gima dho ngere luongo ni mindset about our education as a whole, nikech ji somo nang'o? Wasomo ni mondo wayud oboke manyalo konyi yud tich koso wasomo mondo wati gi riekono mar konyo piny e yo moro amora? Ndalo mane wadhi sikul ninyisowa ni ukisoma kwa bidii utapata kazi nzuri sana. Kazi nzuri sana. Sana. Koro sani ogik kama dhano osomo, moko ok osomo gi bidii, moko bende wamesoma kwa bidii, but koro ji osegik kama ruore. Aparo ni system mar education ma Kenya ka watieke wasegik kama wawacho ni wagik saturation point ma koro gik kama iyudo ka degree gi ging'eny e pap ka masters gi bende ng'eny e pap ka but ok gin masters gi degrees gi phds manyalo solve problem ma jopiny ni godo to somo onego bed ni somo mogik e rang'iny mamalo en somo ma solve problems emomiyo universities nitiere kanyo to their core mandate en research institutions kata kinde manchi neno corona nitiere ka e ok iwinjo african institution mokelo vaccine to ka e wan koda research institutes mang'eny ma bende tiyo gi pesa mang'eny moa kuom jopiny chakre kia south africa nyaka misri iwiro ka vaccines mitiyo godo kenya kae gi te ibiro winjo mana Pfizer AstraZeneca gin gik molos e pinje jowagunda ka te koro jowagunda gi nokelo system ma obiro puonjowa kaka wanyalo memorize kaka wanyalo mako gik moko to kaka ji nyalo timo gik moko bedo matek tawa adwa wacho katieko ni Victor jorotenge gin joma riek kendo jarateng' ng'ama riek ma kata odieche gi nong'eyo emomiyo ne gimiyowa system mane puonjowa mana mako gik moko nikech dwe mokalo ne alimo kambi mar Isuzu kane wan kanyo gi MD to wayudo ka gik mang'eny itimo atima kineno geche mag Isuzu go te gigi itimo mana gi jok marotenge ma lori no wuog maringi en ang'o mamiyo ji nodhi oketo maino margi mana e kalo penj kende koro osegik kinde ma koro awayo jojogore gi lak mana kaka ineno jogi kata nyithindo ma koro nokalo sani gi owach ni gikalo nokalo sani osegik kinde ma koro degree gi koro ok dhi konyo masters gi koro ok dhi konyo emomiyo ineno ka piny koro tek miyudo ka ng'ato nigi masters to joriembo apiko iyudo ka ng'ato we klas adek to giriembo apiko koro ji oruore gi te nikech tich onge koro gik kama janyuol kata nyathi mawuok sani madongo sani gima miyo ng'ato bedo great e society kata gima miyo ng'ato mewo kata gima miyo ng'ato dhi mbele en problem misolve king'iyo kata mana jok ma iwacho ni jomwandu malich e piny mangima ibiro yudo ka samoro nitiere mana problem achiel matin mo identify to solved to koro mano emochiemo godo mana kaka ng'at mineno obiro gi facebook ng'at manobiro gi microsoft ng'at mobiro gi twitter ng'at mobiro gi tiktok koro nyaka wabedie kinde ma ng'ato nyalo ng'iyo ni society kong'iyo sani wan gi problems mag environmental challenges climate change ng'ato ng'iyo ni to ere solution monyalo offer nyaka wachop e thinking ma ji ng'iyo weche mag education kaka solving problem ma society ni godo mano e kama biro gik nikech ing'eni rieko ma ng'ato nego kiyudo kaka kijana ma nawacho japuonje mar Iye, mano mbalariany loso cha. ginene, Eh, teko mano stima. obiro gi wach mar teko stima cha tineno ka gino sirikal onyono anyona piny ka be kata ng'ama wuoye Ng'ama wuoye. Eh, en onyono anyona tabu piny manitie kanyo. tabu mantiere gi wantiere kod duol moro mar iluongo ni duol mar science NACOSTI eh. eh nitiere king'iyo kata mana regulatory authorities ma wan go anyalo paro ndalo moko kebi moro noloso od lendo mar radio Eh, Mambita Eh, cha. Mambita cha to kiyudo joma tek tek mochung' ne compliance CA kowinjo maling'ling' kamano giseringe side koro ng'ani en mana ng'ama ing'wana ang'wana Nikech, Eh? one- nikech samoro onge ng'ama oyudo thuolo mar boye maber mar nyise ni time e yorni kata ting'e malo nikech wan kaka ute mag fwambo wan bed ni koro walande no wasunge ne piny nitiere rieko moro mopondo kamoro ka Mopondo ka. madwarore ni mondo oko okonye koro leadership mag regulatory authorities gi ema nyaka koro wuog oko anyalo paro bende kes moro Kitale kijana moro obukore oloso chopa jo KAA kadhi kucho ng'iyo airworthiness mare to wacho ni joka ma gini ok nyalre kijana moro Koro- bende koro bomet ka injogu. ne oloso redio ma olendo chiegni kilometers moko mabuora mak mana ni nitie mentality moro nobiro ni gima jarateng' oloso gino ok ber ma kata kidwa dhi nyiewo ting'iyo ni ma owuok kanye ma oya China mae olos pacho ka e ma ok ber kasto bende nitiere mentality moro ma bende Kariobangi jogo still. Eh, ma ma owuok Kariobangi. paro moro bende ne ochako dhi obedo iyudo ka thoth jotelo mantiere gi mondo mi ginya gigi momiyo nowacho ni CBC biro konyo ka iyudo ka gipiro gigi nikech samoro odhi mulo ohand ng'at moro Kare. eh nitiere sama gigi koa oko to nitiere kaka jogo yudie ber kata nitiere ng'at ma jadong aich moro maloko gi gino koro kidhi mule midwa loso gigi pacho ka tibi thiri ma kata sani emi iwuok ni koro nitiere industry moro idwa loso Mari Eh, madundo. mari moro madundo makelo alternative tibiro winjo ka jok ma enjoy monopoly. Akia kaka monopoly iluongo gi dholuo. Senior nowacho ni wakiritimba. Iluongo ni Senior Urarienda, the Duke of Rarida Shire. Koro, jok ma kembe gi omako sekta madongo gi, iyudo ka kinde duto gitemo thiro gik mawuok kamae. But aparo ni conversation machalo gima wawachni en gima nyaka dhi mbele mondo mi janyuol moneno ka nyathine nitiere gimoro monyalo timo, kata kineno ka nyathi dongo, tineno ka weche mag geche gi emohero, en mechanic ne monyalo loso gi gigo, kik ine ni nyathino ok riek, nikech sani bende king'iyo tiyudo ka mechanic go be koro nigi pesa moloyo nyaka jok man gi masters. Erokamano, erokamano, erokamano. VOJ, aparo ni mana gi dho Fred kanyo kwatieko, to aparo ni kwawacho wach mar kaka innovation, ineno, kata sani sirikal mantie sani wacho ni mondo watim innovation, to gima timore ni e mbalariany sama wasomo, kata kidhi e TVET gini, to wang'iyo white collar job. Wazungu wacho ni white collar job mondo ondiki. Onge ng'ama somo mondo ochak biashara ne. Ndalo moko, higa mokadho nyocha wan gi ambassador ma China, to nwapenje niya, un ang'o momiyo gimoro amora un emudwa ni mondo ukelno? Ang'o momiyo ok upuonjwa mondo utim interpersonal skills, upuonj jopiny? To nonyisowa ni siri momiyo China nitie kama ne nitiere higni mag 80, China ne en third world country, sani koro en achiel kuom pinje ma pimre gi US gi Europe gini. Germany gini. To wacho ni gima ne gitimo ni gin sani giwere gi white collar job. Idhi e skul isomo, to kitieko to ok ni gindiki, nyaka ia kanyo mana gi innovation ma in ichako mana tiji kiwuok kacha cha. Koro gin nyaka gi incubators manitiere kamoro miluongo province miluongo ni Hanjo. Koro kuchocho ema ng'ato ka ng'ato idea ne kantiere tiluongo ni kete incubator. Koro kanyo ma koro sirikal ng'iyo ni to wanyalo konyi nade mondo idea ni ni obed gima timo ang'owa maduong', manyiso ni wan mane ma pod waonge godo. Kata sirikal mancho wacha ne wawacho ni industrialization en achiel kuom pillars mag Big Four, to mano nokolokore ne en wach to ok nwa walk the talk. Erokamano. Koro apani kwadhi mbele, mano e gima onego watim, mondo sama ng'ato odhi skul tinyise ni an adwa ni kitieko to many tiji, kik mondo ing'e ni ibro timo ang'owa, ibro ndiki, nikech mano emiyudo ka ng'at moro owuok gi first class obet dala kata higni 10 pod orito mondo otim ang'owa, ondike. Erokamano udong' ahinya. Jay Bwana, Bonyo. Kapok watieko, nitiere ng'ato ka Lawrence Otunga omako kodi amen Roslyn. Owacho ni jopuonj ok onego bed e TikTok. Koro osiepne ma Maginga Clifford wacho ni kanye ma gitieke frustration mag-gi kaka jopuonj. Komedgi pesa to gibiro wuok e TikTok. Kanye ma gisiyo wiye. Mano Lawrence Otunga, jakom mar Kunopet. Oh, kanyo ma Erokamano gipuro, Lawrence mano kuom bedo maber kodwa e kabisa. chenro gi pile ka pile. Erokamano. Erokamano. Lawrence, erokamano ahinya kuom bedo ni keto chenro ni endi. Gima Roslyn owacho gi gima JB gi Fred owacho omiyo paro godo twak mana bedo go gi jambetre Alan Obiero chieng' moro ka ne gidhi e limbe moro South Korea, Seoul, gin kod former PS mar ICC Jerome Ochieng', kane otemo pimonwa weche mag Silicon Valley kono kod kit riekni ma Kenya onego bed ni koro somo kokalo kuom pinje maket kod mago mane kinde mokalo chien wapiem kodgi e yore mag yuto, to tinende giyombowa fut 8 te. Nyakwar Ramogi, kaok kamano, nyakwar Ramogi Ajwang', weche mopogore kod weche mag somo bende pod wabiro medo go iye. Tinende komiti mar ji 7 mane ogwel kod gavana manyien ma Siaya James Orengo, ma otele kod Auditor General machon migosi Edward Ouko, nyogolo ripodgi ayanga manyiso ni mibadhi otiap e sirikand gavana machon ma Siaya Colonel Amoth Rasanga. Penjo nitie mathoth malo duoko ni to County Assembly nobedo kod migawo mane mar keto e tim kata mar ng'iyo kaka pes jopiny itiyogo, to teko mar senator ma bende omiye thuolo mar bedo nyong'ong kaka pes counties be itiyogo notiyogo e yo machalo nade? Magi gin moko kuom penjo ma bende oganda penjore kinde ka kinde. Mana matin nono wabro medo dhi nyime ka walidho ni to ang'o gang'o manie iye. Achiel kuomgi gin gope moko ma iluongo ni pending bills malao na bilion 1 kanyakla kod chudo moko mane itimo e yor nyaluo mag osara mag jotich mag piny owacho. Ka director marwa nyalo miwa picha kaka weche chalo e county ma Siaya e report mar mane en Auditor General ma pacho kaendi, omenda michulo weg orak ni malo moloyo moketi e budget. Chudo moko mag orak onge e budget. Migawo mar omenda ong'wano teko mag puodho chudo. Ma en mana nonro mane ogol nyakwar Ramogi Ajwang' maliewo kamano. Ka e chudo mar orak, joma ok owinjore omi teko mar donjo e IFMIS. Unyalo paro chik nitiere joma opuodhi man gi gima iluongo ni access rights ne chenro mar IFMIS e yore mag chudo. Obok masiro chudo makalo e IFMIS onge. Bende gope mapok ochul e hik 2022, gope mapok ochul lawona bilion achiel to gope mapok ochul motenore kod weche mag dongruok en milion 463 ka mag tije ma pile ka pile en, eluf, en milion 573. E lipot ma kamano Nyakwar Mgajwang' mane gavana owuon nomiye chieng' Friday en ni LPO mokalo achiel ne otigo ma iwacho ni ne nyayo mibadhi kendo onge lai moriere mayango chudo mosetim kaka itimogi. Be nitiere weg orak moko ni dewo wang'gi e kaunti ma Siaya? Atamalo 70 mag gope gin mag weg orak midewogo. Lipot ma kamano dhi nyime katemo kolo ni to omenda maromo milion 780 ne ochul e yo makelo chich ka omenda maromo milion 296 gi wiye nochul tije oko mar apis kata imprest ka omenda maromo milion 25 gi dire ne olodhi e kind dwe mar abiriyo gi ochiko higa mokalo chien. E lipot ma kamano bende nyiso ni omenda mamoko maromo milion 159 kanyakla kod milion 9 nochul jotich od bura mar kaunti kata county assembly mano ma Siaya. E lipot ma kamano bende nyiso pogruok manobedo e kind bad migawo mochung' ne yore mag jotich kata HR kod County Public Service Board ka iwacho ni bad migawo mar HR nong'wano nyaka tije mag board mandiko jotich mag sirikal. Jotich malawona e kind 4,000 kod 5,000 onge namba mayangogi ki jatich sirikal nitie gima iluongo ni PF number ka oganda kata omenda maromo milion 30 ichulo jotich e yor aching' moro mar lwedo kata mar nyaluo ni. Onge tudruok e kind jotich kod telo maduong' e kaunti no Nyakwar Mgajwang'. Mogik tik tik en ni nonro ma kamano bende ne temo fuono teko mar loso bajet ka od bura mar kaunti nong'wano teko mag loso bajet. Tij od bura en puodho kod ng'iyo kaka itiyo kod omenda ka apisas mag omenda owere gi donjore e weche mag bajet ka komiti makare mar bajet nonego bed ni koro iloso mar ng'iyo adieri mar bajet no Nyakwar Mgajwang'. Mogik tik tik en ni midhiero nonwang'i ka ne otiap e bad migawo mochung' ne weche mag thieth ka lony mag jiwo thieth pod ni piny mokalo e kaunti ma Siaya ka jotich mag thieth bende ne iwacho ni ne kwalo nyaka yedhe. Ma emomiyo jopiny ne go nduru ni kadhi e osiptal to yath onge, yath manitiere en ni yath onge. Onge lai makare mar nono weche mag thieth Nyakwar Mgajwang'. Magi gin moko kuom weche masanja ma lipot ma bende nigi oboke malawona 60 komiti mar dhano 7 mane gavana manyien nogundo. Gavana ne en senator. Teko mar article 96 mar katiba nomiye teko mar bedo achiel kuom joma keto nyong'ong' kaka itiyo kod mwandu mag jopiny. Mak mana ni county assembly bende gi tije. Yiena mondo achak kod Jay Bonyo. Josiaya. Kaka Josiaya en gi sei maduong' kabisa. Siaya ka baba. Siaya ka baba. Ir bang' report ni nitie county kanyo. Fred, nitie county kanyo? Onge. Roselyn, bende nitie county? Onge county. Onge. Ocham. Tere kaka gavana pod wuotho awuotha kamano. Ocham morumo. Morumo. VOJ report ni kano wuok chieng' tich abich to naneno summary. To kanye romo chieng' ngeso to Ben Agena osiepna luongo wapako ni chieng' jamondo. Ben wuoyi mamondo kabisa. Noorona the full report. To kasome tapenje ni to Ben bende uyude gimoro makoro un ema un e county no to nyiera nyiera. Kae manye ko dwaro gima Rigathi nyocha wacho cha. Oyieyo kata ma oyieyo chamo onge. Nikech king'iyo ang'iya report ni Ouko mokwongo wacho ni Siaya operate gi deficit mar bilion 1. Nikech county nigi gowi mar bilion 1. Pesa midwaro kuom county en chiegni bilion 1. Manyiso ni onge gimoro amora. To gima medo wang'o iya an kaka wuod Siaya en ni higni 10 ka gigi timore te. To higni 10 gi Nitiere oversight bodies, jogo monego bed ni ng'iyo county. Wachako gi county assembly ma Siaya. Speaker pod en macha macha. Higni 10 ochako tamne mar 3. MCAs king'iyo karibu atamalo 70 osebedo kanyo nyaka ne county chakore. To gin agina tie, report nyowuok pok wawinje gima giwache. Mang'isi ni serikal mar Colonel Amoth Rasanga ma kochakore higa mar 2013 nyaka nyo rum 2022 osebedo katiyo marach ne jo Siaya, osebedo kachamo mwandu jopiny, to kata ng'at achiel moyier monego bed ni goye koko, monego bed ni ng'iyo kaka county tiyo, onge manoting'o bade kata achiel. Ndalo moko wajumbe moko nowuok mowacho mane en mjumbe mage Washington Jakoyo Midiwo, Nyasaye oke chunye kama okwe. Ndalo moko goye koko mowach ni notuone tenda. Emomiyo otimo ang'o? Emomiyo ogo koko. Kata bed ni notuone tenda emomiyo ogo koko, lakini ne nitie gima nowacho. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma Nyasaye omiyowa sani, manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Nikech king'iyo tiwacho ni tenda ma Siaya nitiere kaka olosi, ma kolose ni ma mar Fred, to kata in Victor kata in Rose DB gi tenda ma kuot mari ni piny mogik to ok iyudi. To ok iyudi. Kendo chudo mari chopo piyo. Itime timiyi. Jomoko rito higni 8, higni 9 nyaka ne gitim supplies ya pok ochulgi. To nitie George Bat nyo luongo gi nongoke. Ongoke moko. Ongoke moko ma gin kotero atera mare ni tip to agi pesane. To ni mano sirikal ma jopiny oyiero. Mar ariyo manyo omako dhoga en ni report no wacho ni gik ma basic kaka digital platform, ICT system, ni Siaya onge godo. Ni Siaya operate gik moko manually. Higni 10 devolution. Chudo en mana payment vouchers. Tang'e jogo motimo IT, mosomo IT madongo dongo e piny Kenya kae, matiye kembe madongo dongo mosomo IT, manyalo volunteer services gi nono, to timo ne county to seto ne county system. Siaya onge go. Wan pod en kalam gi kalatas. Mano mar mibadhi. Ang'o miyo? Nikech IT kiketo system maber to nitie gima kisungu luongo ni digital footprint. Ma ka en VOJ ema nyo otimo ma, to kata higni piero gi wiye to wabiro ng'eyo. To tas to ka ndike tarucho tawite dustbin tadhi awang'o. Ng'ama biro ng'eyo? Evidence olal. No witness, no evidence, no case. Ni Public Service Board ma Siaya to gi HR department mar county ok nyal winjore ka Public Service Board wacho ni onge manual payroll to HR director to wacho ni manual payroll nitie kendo wachulo ji karibu 5,000 dwe ka dwe. Walo? Ma gang'o Viko? Sirikal ma dhano oyiero mogone kura ma dhano wacho ni kendo Rasangatano tena mochako nuo higni 5. In fact, en nowacho ni notiyo higni, en gavana moyier didek. Oyiere didek. Nikech oyiere mokwongo to William Oduor odhi e court moyiero kethe. Mochako yiere. 2017 ochako yiere. Mano yiero didek. An gimotimore Siaya ma report ni ogolo to kendo berna nikech ouko mogole ni en ouko nonono buge sirikal. Ong'e gima notimo. Jok mane gin go Dr. Grace Ongile gere, Professor Adam Solo, gin jogo ma wigi ler. Mok report minyalo wacho ni nobedo influenced gi ng'ato ni idwa go ng'ato. Gin nokonegi ni jowete koro nonnwauru kaka chal mar Siaya. To gitimo to gigolo report. Nikech ywak nobedo e transition period. Weche moko, chudo moko notim moko mane kelo penjo. Mano ok ber. Mano ok ber. To koro ka report osewuok to penjo maduong' en ni Governor James Agri Bob Orengo ne seneta ma Siaya higni 10. Oversight mar county itimo kanye? Senate. Senate. Committees nitiere mag Senate monego bed ni ng'iyo gigi. Ndalo mane en senator, ang'o mane onego bedie notimo mane ok otimo mane miyo Siaya nyayo gik matimre gi? County Assembly ma Siaya, Speaker George Okode gi team mare mar members ma County Assembly higni 10. Nikech report ni bende wacho ni budget ma Siaya ka executive oseloso motere County Assembly to County Assembly kawo to loko to duo to ng'inyo ma gima gitero back To en report kata budget mar county assembly, ok en, county, ok en budget mar executive modhi county assembly mondo opuodhi. Siaya ni kama rach to bro dwaro chir, to bro dwaro wang' matek, to bro dwaro adiera mang'eny mondo olok gik motimoregi. Today bed na maber moloyo ka jogo ripodni gi recommendations ma gigologi, Governor James Orengo bro kete tim, nikech kotimo to bro redeem himself, nikech jopiny mang'eny bro penjo ni kane en senator Notimo ang'o? Notimo ang'o? County assembly bende nyaka koro chung' mana matek mondo giwach ni ooyo, wan nwatimo achiel ariyo adek. Ka nitiere committees ma county assembly manotimo investigations to yudo gigi, MCA ma East Imbo, Francis Otieno, anyalo paro ndalo moko gwere kode, gwerruok kode ka nitiere weche manowacho maniwacho ni gi Bursary. E weche mag bursary Bursary. ma bende nyiwacho ni buge manyong'i bursary kanyo nitiere siling milion 140 manogol, to ma books wacho ni nyalo bedo traced miwacho ni nomi nyithindo to mana milion 83, manyiso ni karibu milion 60 olal. So ka ginyalo wachonwa gima ne gitimo, to kata ka jok mane nitie ofise go nya biro to koni ooyo, an nokona natim kama, bro konyo Siaya. Siaya chal ni koro bro dwaro gima ne South Africa ni godo na 1994, Truth, Justice and Reconciliation Committee. Adieri, ratiro, Ratiro gi puodhruok. Gi puodhruok ema bro konyo Siaya Ok nikech ok puodhruok. Lakini onge reconciliation nikech nyaka giduok pesa. Nikech piny ni kama tek. EACC pod nitie? EACC awinjo ni nitie gik ma gitimo. Okay. To bende gisetimo gi higni waneno ka kuonde moko itime mapiyo piyo, ma Siaya ni bende otimre mapiyo piyo. Okay. Bro konyowa. Roslyn, ang'e ni mae county maru. To ing'e ni iwacho ni oganda Luo nogeno kuom devolution 2010, gimomiyo jo Kenya nogo kura ne katiba ni ne en kelo sirikal machiegni kodgi. To chal ka gima gik moko matimore malo kucho maricho te nolor mwalo kuondegi. Ing'e ni VOJ ka wawacho wach Siaya to en a very sad story. Especially ka iwacho ni the lord of devolution, the god iluongo ni the father of devolution, ma en Raila Amolo Odinga wuok Siaya. To sani kitimo audit mar 47 counties manobedo formed, Siaya panie ywagoro e counties gi development. Koro kata joma nok dwa devolution Koro mabe wabro wacho ang'o? Mar Homa Bay to koro kik iwache. Iwacho Macha go. Macha kik koro iwuoye. Koro ing'e ni king'iyo jok mane ok dwa devolution, jo Central kata jo Rift Valley mane ok dwa devolution, tidhi ing'i counties gi sani. Ibro penjori ni to ne wachako e level achiel koso jok moko notimo ang'o, nokwalo ng'wech. Nikech kama Siaya nitiere sani, ting'e ni gima lit ni ndalo moko natimo story ka EACC ne luwo wach mar Siaya. To aparo ni kuparo, gavana ne onge Kenya ndalogo. Kane gavana oduogo, niwinjo kowacho maber ni nogoyo simu achiel to weruok kode. Ma koro kata an mana ndiko story kaka mibadhi ne nitiere Siaya, nadoga penjra ni to kara ne en ma cosmetic. Nikech kanyo mane wachno timo ang'o orumogo. To ndalogo kana atimo story ne nitiere nyaka mane iwacho ni ticket mane iyudo ka ticket gima notimo ni imedo nying jok ming'e ni kikete e ticket nying gi kanyo, to kata ofisa mane biro ng'iyo wechego koro dogo wacho nang'owa Dok chien. Wawe kes kes ni kama koro ochope ni awerago. To mana kaka Jay Bonyo wacho ni Siaya ema yawuoyi gi nyiri matek tek e Kenya masani nitiere ya kuro. Mok dinyiswa ni devolution ni nobiro mana ni mondo wakony jok moko, to kochopo Siaya to koro watimo ang'o, wakulo wiwa. Eche Dr. Oki Okombaka ne wuok Siaya. Wuok Eh, mano Siaya. wuod Gem. Koro an aparo ni gimonego wang'e, wachak gi kata wach mar audit. Ing'e ni ndalo mane governors dhi e court, mane owacho ni ok gidwa ni mondo gibi before the senate, achiel kuom jok mane nitiere kanyo ne Rasang iluongo ni wuod chief. Wuod chief. Mage jok mane dhi mondo chung mondo tim ang'owa kik mondo gibi e senate, ne giwacho maber ni katiba wacho ni kidwaro timo audit to wabiro assembly mokwongo. Omiyo gima senate timo ni senate jump the gun. Magi ne jok mane ok dwa biro mondo tim ang'owa mondo penj gima ne gitim. Mar ariyo, wach mar mibadhi mane nitiere counties mag Nyanza nodhi molokre mobedo wach siasa. Siasa. Ma koro ka ne nitiere wach mar mibadhi tiwacho ni senator gore gi Gavana. gavana. Koro senator be kama koro intiere, koro idwa ni mondo igolri, ma sama koro wachni obiro to ok itim ang'owa, ok ibede kanyo ero. To kochopo ka counties moko to uluongo kendo ubiro. Koro an aparo ni mana kaka wawacho ni ripodni, ka dine ber to we mondo wane jok moko ma at least ibro maki mondo joma nitiere sani mondo one niya kata ka en siasa, siasa samoro inya ket tenge mondo mi ji owach maber gima gitimo gang'owa gi pesa jopiny. Nikech adieri wawacho maber ni kaka wan jo Nyanza onge development. To development omiu devolution ni ema ne golowa e sirikal mar ni tokenism. Ma ka sirikal nitie to ni nyaka umbu bed mana gi sirikal mondo oyudi. Ma miu pesa u ma ka higa ochako to wang'e ni Siaya yudo pesa ma kama. Ka Siaya yudo pesa ma kama, ang'o momiyo Siaya kata Homa Bay onego bed ni ni chien to kibiro Kisumu to pogore to wan e, wan, wan e region achiel. Erokamano. Kidhi Kakamega, ng'i ang'iya nderni mag Kakamega mondo ing'i tido gipenjri niya, kara gin imiyogi pesa to wan ituonowa. Tuonowa. An gi audios moko mane atimo godo twak gi gavana machon ndalo moko kotimo limbe Kakamega ka ochako term mare mar ariyo bang' 2017 kowacho ni odhi muono lam Siaya nikech nodhi Kakamega ma piny nochamo wang'e. Mae kaunti mane gavana ne wacho ni kowuok loka to owinjo ni sleuths mag EACC manye to Atimo nyaka airport. story, Eh, story nitiere e gazet kama to dogo wacho ni a a ago simadi Achiel. achiel To jogo lal. to dogo weya jok madwa maka kal chopo. Koro ng'ama nogone simu ne jamakosa koso ng'ama nogo simu? Onge wach. Kaka Siaya dobed dhano matuo osuptal en ICU koso en high dependency unit koso en e general ward koso en kanye? Osetho. Ema adwa wacho en koro nyango to ema tiyo tich. Victor ma otho. Victor, gini en gima lit. Kendo en gima lit kabisa nikech kata mana kuo kaka awacho motelo e weche mag penj ka bende dwaro rieko. Kata mana kuo bende dwaro rieko ma ikwalo godo. Ji jokuoye te en mana gima ji kwale mopogore. Nineno jo Migori bende nokawo namba achiel e lipot manyocha ne owuok e lipot manyocha ne owuok gi National Bureau of Statistics ni gin bende chuo ma Migori jo mibadhi kobiro e kuo mag hera Gilore. kobiro e kuo mag hera kobiro e kuo mag hera tipimo gi mana gi mond Murang'a to ok giwuok oko ma gipingo koro gin be gin county namba achiel e Kenya mangima. Koro Victor, malitie moloyo e wachni, lipodni nayude nyoro ma kalie iye. Malitie moloyo ni jogi kwalo maonge wich kuot. Migawo mar thieth, jogi kwalo mokwalo nyaka yedhe. To gima litie moloyo ni sama wawuoyo ni Siaya en achiel kuom counties modhier pacho ka. Ma samoro miyo moro mane nyalo dhi dwaro mana Panadol kende mar siling 10 ok onyal nyiewo adier. Kendo kodhi e osiptal tinyise ni yath onge. Inyise ni yath onge odhi onyiew oko to onge pesa modhi onyiew godo. Ma sama wawuoye ni nitiere jok ma samoro osenindo ka ndalogi mar nindo ne podi. Dinyocha ne giyud yath, dine giyud yath. Nitiere joma nie bulo e seche ma wawuoye ni. Nitiere samoro mine ma, gi jok madongo gi ji mane gweng' maneno matek kendo nigi rem to yath made samoro dine ginyalo yudo pesa ni ne ng'ato divert yedhe mobiro bende gikawo. Mae en gima nie lipodni. Koro joluo kinde duto ne samoro ji betie kata gi wich kuot matin. Kata kikwalo tinyalo kwalo idong'ie kata gi wich kuot matin. Imbi ne ni yawa kata kakawo iwacho ni ok ikwal gir ng'ama otho. Nikech mae mana kaka ipenjo mae en county mosetho. Onge county ka kaka Senior J ochako. Onge county ka. Mama en county monego bed ni tiek gigi problem aparo ni nitiere provision mawacho ni county ni nyalo kata mana bedo requested mondo mi obed dissolved mondo functions ma en godo gi duok malo mondi nikech onge county ka onge county gi gik mwang'iyo gi ka county chulo omenda ma kore lach machalo kamae directly ne casual workers to en gima ng'ato time deliberately. To gima lichie moloyo ni sama itimo kamae ni en pesa monego bed ni konyo jopiny modhier. Kech dhier ng'eny. Nitiere nyithindo ma ok odhi skul e weche mag bursaries nikech omenda monego bed ni konyogi ocham. Ntiere jok ma pod ok onwang'o thieth, ntiere migepni mang'eny ma dhano hinyore nikech ongoke moko ariyo adek ma oteko county ni Nyara koro gin ema gidhodho county, gin ema gidhodho county. An aparo ni gima dine otimore kae en gima timore China. Jogi ok owinjo ket mana e jela. Jogi gin owinjo ket aketa e nyim jopiny to penj jopiny nodwa ni mondo watim gi nade. Koro jopiny ema ong'adi. Mana kaka jo China timo ka to jopiny otiekre kodgi nikech mae ok en ripot mochiw gi ng'ato ang'ata. En ripot mochiw gi jalony e weche mag buge. Mag buge. Ok en ripot ma ng'ato nyalo wacho ni en afuong'o. Samoro ka wagoga mbaka e kaka wanene ka, tiwinjo ka giwacho ni "Ah, koro gifuong'o afuong'a wach. Giwacho ni koro gifuong'o afuong'a wach. To gionge facts. Ok en ripodwa koro. Ma en ripot molos gi jalony ma e rang'iny mar Robert, I mean, mar Edward Ouko, moluor gi piny mangima e weche mag account. FCPA. Mosebedo Auditor General ma Kenya kae. To kata AFDB, World Bank gino osetiyo World Bank godo. gino osetiyo godo kendo luore e piny mangima. Koro ka nokawo gini mo koro odhi ogo tach e county ma Siaya. Koro penjore ni to be pod wadwaro devolution? Magi e penjo ma koro nyaka wapenj. Erokamano. To we abi e penjo ariyo adek kapok ing'ada Victor. Dipo ni ma en ranyisi ni burni omako counties ma kaluo te. Chal ka gima isomo pacha nikech ma e penjo ma adwa penjo jowetewa gi bende. Bas, koro we ago wiye. To karang'o momiyo ne wagoyo ne devolution? Ang'o momiyo ne wakelo devolution? Dipor ni mae en bur momako counties maluo te. To kare nikech kidhi e county ma Homa Bay ibiro yudo problem mag onge mag yath, ibiro yudo problem ma kidhi Migori ma bende ndalo moko ni chich nineno ka gavana machon ne oter e doho ni omenda ma kore lach madirom bilion 2. Ma bende napenjora ni yawa, an kaka ogweno ni bilion 2 ba adwaro bilion 2 adier kata ka gini. Ok ibi Emomiyo nindo. ok ibi nindo. To kata kiyude iyudo ka jogi moko nigi ute ma samoro kia kata mana kuma ode moro nitie. To ng'ato to tho nikech oti gi pesa ne e yo marach. Koro aparo ni counties mamoko ma Homa Bay, Kisumu gi Migori ok onego gichak gilos gimany kata team moro. Team Ouko ni ema gidhi gikaw. Kaka en gi joge ka te. Ka gidich gikonyo jopiny. Kik gichak gichuog kata duol moro. Gikaw akawa team mar Ouko ni ema gikaw to gidhi gimi giket e counties ka mondo mi ochak okol report nikech aparo ni kamachielo minyalo pamne godo Orengo kata odoko ni ncha ne en senator kamano ni at least ochako gini. Mano to Ochako timo gini, maber, eh. Odwa chako e pap mopie maler. Odwa chako e pap mopie maler. Omiyo koro waneno gima timore kae. Koro burni nikech mana kaka ing'eyo ni koro wang'e ni Siaya nigi bur. To bur sama obi tinyalo duogo inind mayom kosegole. Koro kata odoko ni nosetimore wafwenyo ni ero koro Siaya nigi bur, bi burni. Lakini jok ma ochamo pesani to ok onego muony. Kaka jo impressed go nikech impressed nyingi nitiere katika. Nyingi nitie. Jo manochamo mar impressed go. Ng'ama nodhi mo access IFMIS nikech IFMIS nyaka ibed ga ni in ng'ama authorized accountant. Koro joma no access mok gin authorized gi ne gi access IFMIS nang'o? Nitiere collusion moro mantie Siaya gi sirikal maduong' koso nang'o? Nikech pesa ni nigolo nang'o michiwo. Jok mano kochiwo pesa mar bursary ni be nyaka gin nikech nyithindo nitiere mowe skul mok odhi osomo nikech wach pesa. Contracts manichiwo, tenders manichiwo ma mag ni ka en J Bonyo to en mana J Bonyo mok en an. PM, PFM Act. PFM Act wacho nang'o ma procurement ni nyaka bed competitive bidding. Ka ne en open tender, kampuni manobiro mokogo at what point manogolgi moket ma to kama emosebet ka yudo ga tender go noyudo nade manyiso ni tender committee no te nyaka be oluwgi mondo wach ni to ne gitimo nang'o. Mogik assembly ma wantiere godo no kata ka gin joma oyier nyaka gin be wane kiterogi e doho mondo gidhi giwach nikech magi te ne gik mane assembly ne nyalo timo ang'o nyalo ng'iyo. To county ni bende nitiere gi internal auditor nikech nitiere gik maneno open mok onego bed kata ni ne girito committee mar Ouko gi nini. Gimoro mar tender ni en gima ufile higa ka higa. Gimoro kaka imprest en gima timre higa ka higa. Bursary gini gin nikech pes sirikal to kata icham mana siling 10 kata higni 20 biro mana duogo deyi. Koro jok manochamo gini to geng'e ni kama gintiere to nyaka giduok ne ma jo Siaya. Wan kaka jo Siaya nyaka giduoknwa ma pesawa. Winjo ochakore maber. To apani gima nyo wapenjore kanye aputgi ochake. En ni to ripode gi bende wabro yudo. Governor James Orengo chako maber kendo report mugolanga kendo kidhi e website mar county tibo yudo. Maonge ng'ama bro wacho ni report ni otimo tim. An kwayo mara en ni juma makoro wachoko kawuono ni ochake timo implementation mar recommendation. To bende report ni ageno ni kochopo kawuono godhiambo EACC jarire. Kuonde mamoko waneno ga ka report moro owuok kata to barua gisewacho ni giseyudo report gitimo ang'o gisechako nonro. Ageno ni ang' ne gine report ma Siaya ni kawuono ma ang' karomo saa 12 to gisendiko barua ni giseneno gima dhi mbele Siaya gisechako wuoth. Homa Bay ne okawo PwC timonegi HR audit. Kanyo bende ageno ni report bro ang'e ni Charles winjo. Oluwo chenro. Kabisa. Nera report maru bende warito. Migori bende osetimo audit to kendo giseluongo ji manually diriyo. Ageno ni report bro wuok nikech ka gigi owuok kama to governors makoro nyo oyiergi Nyawang'aya, Ochilo to gi Orengo. Ochilo ne nyaka chair mar Sipike. Ma gik makoro dhi marach Siaya gi gin ema ne ginono gi Senator Kajwang'. Gibro tiyo maber nikech jopiny bro neno kuma gichake. Ni jogi adiera noyudo gima onge. To koro kuma gichope ka bang' higni 5 tatu osetim kama. Bro bedo maber. An genona en ni ng'ata ng'ata mochamo pesa japiny. Mano onego bed ni kelo maendeleo. To duoke. Erokamano. Lady Morin nowero wer moro nyakwar Mgajwang' ni Akuru marachar. Okel county waneno koso iyako gi jomoko. Nyakwar Mgajwang' abro mana ng'ad nikech sa weche ng'eny nyakwar Mgajwang'. Kawuono ni odiochieng' no ma bende wageno ni jatend ODM kendo gai mar Azimio la Umoja duogo pacho ka kar saa 5 mano mar okinyi ma kawuono. Tim mapek ahinya mar Ramogi TV kod Ramogi FM jogo kambi mar loni weche gi duto te kanyakla kod mamoko matimore kor gwengewa ahinya to ne romo madhi timore Kamkunji. Juma mokalo chien weche nyobedo mang'eny. Jatend piny Kenya nowuoyo ka iye wang' mokalo ka otemo mego ni jakom machon mar IEBC ne jomoko ne chal ka gima ne dwa teko kendo kawo ngimane oko mondo olok duoko mar yiero ma higa mokalo chien. Ma timore e kinde ma jagoro maduong' mar Jubilee Party Jeremiah Kioni nochako wuok kawacho ni en gima ling'ling' mar jago Thotholio moro mowacho ni nyiso ni jakom Raila Amolo Odinga noyudo ombulu maromo milion 8 gi dire kanyo ka jalup jatend piny Kenya gi kindeno ma en jatend piny Kenya masani ne lawe kod chiegni ombulu maromo na milion 5 nyakwar Mgajwang'. Adieri ni kanye? Ma e kaka moko kuom jotelo masanja ne oloso e wachni. The data released by the whistleblowers is a bombshell that compels every Kenyan of goodwill to ask themselves if indeed we still have a democracy. The data calls into question the outcome of the presidential elections and the credibility and legitimacy of our entire electoral system and infrastructure. So this data was sat on deliberately by the IEBC, having known what they did, and the court allowed them. The truth is finally out. No wonder there are reports that at the IEBC, they are interrogating people to find out who let the cat out of the bag. I feel vindicated. We did so much within Mount Kenya region, and it was unbelievable to be told that Raila Amolo Odinga only got 800,000 votes from our region. While in the public domain as released by IEBC, Raila is said to only have gotten 800,000 votes from Mount Kenya region, without counting the diaspora. The figures that we have today are that Raila got 2,607,977. Failure of democracy and the electoral system is going to drive this country into 111 and gin, gin, gin. In 2013, we moved from the wolf in Isakasan into the hands of the fox in Chebukati. And as a result, Chebukati has made this nation suffer political oppression, economic exploitation, and social degradation. Mano Babu Owino katieko wachego nyakwar Mgajwang' kod dho ngere motiel kaka wuod onagi ma jang'ayi ndi. Weche thoth jaibonyo. We achak kodi Roslyn koro. Ladies first. Erokamano wuod. En yamo maliet kaka notigo e Supreme Court miluongo ni hot air koso en ang'o? Koso gin agina rieko mar temo ng'ado oko kaka oganda luo norwako William Ruto nimar Jeremiah Kioni, jagoro maduong' mar Jubilee Party, thoth jo Jubilee nong'udho oko e yiero mokalo chien. Ema owuok na adieri nomawa, nokomigi, nomagi. Ing'e ni VOJ kane ineno wach mar whistleblower ni kowuok, ineno sama owuoke, Jeremiah Kioni nosiko kawacho ni adieri bro neno. Kata kane Supreme Court okiro oko petition mar Raila Amolo Odinga kawacho ni ne en hot air. To gin to kama gintiere ging'e ni kura manowuok ma manyocha ogol higa mokadho ok e kura mane kaka jo Kenya nogo kura. Kendo ineno ka giwacho ni whistleblower mane tiyo IBC ni owacho ni gigi nochiw ne gichiwo evidence gi to leadership mar IBC otimo ang'owa otamre winjogi. Koro aparo ni kawuono mar Raila Amolo Odinga dhi duogo kendo nowacho maber ni koro gidhi kete ayanga ka gidhi Kamukunji. Ing'e ni Kamukunji grounds emiwacho ga ni historic kama koro imiyowa direction. Koro akia ni mae direction ma koro omiwa mane Raila onyisowa ni higa ni kachako tamiyou direction. Koro apani kawuono ema obiro neno ayanga ka adieri gima Azimio wacho ni kura nokwal no, kura nokwal adieri. Kiwinjo jo Kenya Kwanza, jo Kenya Kwanza osiko kawacho nang'owa ni mano gidwa duoko jo Kenya chien. Jo Kenya nyocha oseyie ni ji nosego kura, ma duoko nosebedo, ma Supreme Court noseyango moketo lwete, ji odhi mbele. Gik ma pod ginyiso jo Kenya ni kura nokwal no en duoko Kenya chien. Sani koro onego bed maendeleo. Lakini kata gin kaka sani ineno ka giwuoyo, nyaka bede ni nitiere gima wan wakia. Nikech kata nyocha na nyocha nyocha owacho ofis Ngeso ni kani ineno tich abich ni ineno jalup William Ruto Rigathi Gachagua noromo gi MPs ma Jubilee ma Central Yes. Nyaka magiyala. Magiyala. Kata sani giromo gi jatend piny. To kane wapenjo nikech aparo ni natemo mawuoyo gi Sabina Chege kendo nawuoyo kata gi Kanini Kega. To gitene gitamore nikech an napenjo gi ni to koro mano nyiso ni ayanga usewuok e Azimio udonje Kenya Kwanza koso ma wacho nang'o? Nikech e presa mokwongo ne ok giteno kata Jeremiah Kioni. Nolodhore alodha kende. Ne en mana kende. To nitie kata jok moko ma be noluongo presa ma jo Jubilee mano owacho maber ni mano Jeremiah Kioni wuoyo mana kende gin ok gitene. To Sabina Chege gi Kanini Kega noduoka mowacho ni romo mane giromo ne mar maendeleo. Koro aparo kata ni Sabina Chege nopenja niya ni to dong Ker William Ruto nyocha oromo gi leaders ma Nyanza dak ne wapenjo. Ka Rigathi Gachagua nyocha oromo gi leaders mag Asel counties ndalo mar drought dak ne wapenjo. Ka nyocha oromo gi jo Mombasa dak ne wapenjo. Ang'o momiyo kodonjo koro Mount Kenya to wapenjo nang'o mane giwacho. Koro gimbe gin mana gi stake kaka jo Kenya moko mondo gimbe gidhi ginyis sirikal ni ne wago kura wachulo ushuru wambe wadwaro maendeleo. Lakini gima nomiya napenjogi nikech kane ing'iyo kata burano kaka ne en to penjo pichano nyiso mang'eny molo duoko mane ginyisowa. Nikech ok inyal nyisa ni sani ma koro gineno ni jo Mount Kenya bo dhi okwa sirikal, sirikal ma gintiere ma kata nyoro kane ineno e lemo ma Kirinyaga, Rigathi Gachagua nopango ji mage miyo tich e sirikal. Kowacho ni magi te joma nie sirikal to wan ne wamiyo William Ruto kura mang'eny ma ma en mana chakruok. Joma sirikal ni dhi miyo tich mawuok e Central ng'eny moloyo jok matimo ang'o maketo kagi. Koro mondo mi joka ka be nodhi oroma kaka jo Azimio mawacho nokwal kurawa to gidhi giromo kendo giwacho ni wambe wakwa maendeleo. Dong mano gi endorse. Manyiso ni joka wacho nokwalwa to jogi to neno nang'owa kura nosego wadhi mbele. MP machon ma Kieni Kanini Kega ndalo moko nowacho ni gin ng'at ma koro ging'iyo e paw siasa ka en mana jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mano to osewacho mang'eny nikech kata mane oyiere mane oyiere Yala kane wach owuok ni jogo ni Rigathi Gachagua noluongo bura mowacho ni nyaka mi nyathi ma wuok Central. Kata en nowacho maber mowacho ni dine bed ni Rigathi Gachagua onge kom nok dinoyudo. Koro nosire. But koro gin ema ging'iye ni en ema koro ochung' e Mount Kenya ma nyaka giluw. Ting'e ni koro mano en wuoyo diriyo. Koni uwacho ni un e Azimio kendo uluongo sirikal katimo gik maricho kendo kura un otimo ang'o? Okwal. Wanane ni To wana, wana, koni to uwacho wanaket ni wang'wa un ka kode. mpunji wanaket Eh. wang'wa ka mpunji ni to bende wengego be nitiere koso nang'o To JB sani to gin gi bura. Ero- Sani iwacho sani ni gin gi gin bura. bura kendo gintiere e iye kuro. Erokamano. En, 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 en siasa mar temo chiero Azimio kata mana chwako siasa mar jakom koso nang'o? Koso gin agina hot air kaka jomoko luonge no? Mokwongo VOJ, apani gima nyo ogol ni whistleblower omiyo jo Vanguard Africa ok en hot air. Nikech nyasome, apani nabede gi thuolo mar yude gigi chon kapok Kioni owuok kode. Okay. E, gokinyi mar odiochieng'no nwayudo website no mwadhi mwang'iyo. To adiera makende en ni nitiere gik moko ma inene ripodno mabedo imiyi ibedo gi penjruok ni to adiera to duoko manolandi adiera mare ni kanye. To kata kiloso gi jatend Vanguard Africa Jeffrey Smith to wacho ni en gini nomigi to gimanyo jolony to ging'iyo to ripot ma gigolo en mar jolony mane gimiyo gigi ni ng'inwa uru. To ripodni kata ka Azimio wache ok en ni mar ni koro ni mondo koro nolok ni duoko. En mar mondo jakenya openjre ni to dibedie ni demokrasia ma pile pile wawacho ni Kenya en piny mosenyayo demokrasia ni en gino miwacho awacha to kochopo kar ombulu to nitie kaka timore. En gino ma ng'ato ang'ata ibed ja Azimio ibed ja Kenya Kwanza nyaka ipenjrie. Nikech ripod aina gi iketo ayanga mondo japiny one ki en gigo ma dipo ni nobedo notimore. Vanguard medo wacho ni gin ok giwacho ni whistleblower no wacho adiera. Adiera gima giwacho gi kisungu ni authenticity mar data manyomigino giwacho ni pod gitimo ang'owa pod gikia. To nikech kaka ging'iye to ng'ano ging'e maber ma gise verify notiyo IBC to tiye e department mane to nyiso kiawa e duoko manogol. To gima ripodno bende wacho ma bende jo Azimio ok wachi en ni gigo king'iyo maber to wacho ni tek ng'eyo ng'ama nobedo jaloch E yiero. Ok wach ni Raila Odinga noloyo. Ripodno wacho ni tek ng'eyo ng'atno manotimo ang'o manoloyo nikech nitiere chochni gi rochni Kuonde te, e kweth kuonde te. te e kweth te. Eh, manotimore atimo ang'o yiero. Ochalo gi duoko mar Kregla. Gimoro ma kamano. To katieko nikech seche bende koro ng'eny VOJ, ipenjo ni to Kamkunji. Jasiasa kata kweth moro amora mar siasa nigi ratiro mar luongo joge, romo kodgi, twak kodgi. Katiba marwa oyie mano kendo miyo ji nafas. Gima katiba ok oyie to kendo chik ok oyie ni romo ma kamano dhi rocho ngima mar ji mapile. An gi geno ni jogo madhi rwako Raila Odinga koa e wuoth mane odhi Afrika ma milambo biro bedo gi kwe ma kata ka gidhi Kamkunji to gibiro winjo twak to gibiro a kanyo. But gima dawachie ng'ato mralo moko ni pap iye lach. To kendo nochako medo ni ka pap iye tekni to lokie patana. Eh, mano e kama datieko. Erokamano. Erokamano ahinya. Peter, ang'e ni sa osereto, but nitiere penjo ma japiny penjore komedore gi ma jowetega oseduoko. Japiny penjore ni to sami iwache gini kinde duto apenjo ni to koro of what significance e wach whistleblower ma koro nowuok oko ni ombulu ne ochochni ma gin gik ma osebet kowachi. Significance mar gini en ang'o? Aparo ni jakom en ng'at man gi lony mar arieya. To kendo bende advisors mage mantiere Azimio, aparo ni gin go kinde man gi lony mar arieya. Ng'ato kaka Martha Karua en ng'at mosebedo nyaka magistrate pacho kae, koro bende en wakili. Ong'eyo mok apar ni ginyalo wuok awuoka gi gima ndhem ndhem mondo mi ne giwuok godo oko. Kaeto penjo mar ariyo, Kata gima duong' ma gini ponono gidhi gidhi kaka ineno gisebet ka gidhi kaka koro gidhi Kamkunji. Wan kaka jok manyocha ne luwo weche mag yiero kendo manyocha ne sundo IEBC mondo ne ni wabedo gi yiero makare gi other interested parties. Aparo ni en gima ber bedo ni lipot ma kamae mar whistleblower ni wuok oko nikech ok onyal golo William mondo mi kik bed ker mak mana ni nitiere gima osebet kimanyo e pacho kae miluongo ni electoral justice. Electoral justice ni ok en gima samoro nyalo konyo e yiero ma 2022 ni but ka ji dhi e yiero ma 2027 gi yiero mamoko ni winjo kaka Kalonzo penjo ni to ere tiende wabed gi democracy koro pod ok waneno mang'eny mak mana ni warito ni kamoro nitiere gima ne whistleblower ni omiyo jakom gi team ne ma gibiro lando ma samoro onge e website kacha kata jomamoko pod ok ong'eyo En classified. to po nono odhi owuok ni en gima ne ok hot air kamano to nitiere ji ariyo modhi we kogwaro one odhi weyo kopado wang' doho maduong' nikech iwinjo ka giwacho ni doho maduong' nochiwo chik mondo jogi yaw servers to ne giyawo bathe konchiel koro gini po nono odhi owuok to odhi wuok kopado kata omieno chilo doho maduong' ma nyaka gidog gipenjre to mano bende miyo piny Kenya bedo e akerkeke nikech biro penjo ni po nono chochni ma kama obedo e yiero mabiro to samoro ng'at mabiro bedo gi chir mar dhi e Supreme Court onge to mano ema miyo ka ji ok nyal dhi e court to tiende ni ji gore wach mogik mabiro ka e en niya naneno ka jatend piny William Ruto nyo wuoye wachni kiwinjo kowacho ni jogo dwa ni mondo koro gichak sundowa waweche mag maendeleo mondo koro ok wabi yie Victor ka ok ochuni to ok ilose kineno kolose to tiende obadhe e gimobadhi ok iwuoye koro kineno ka gilose kendo Gachagua wacho ni jakom koro wene en emodil godo to bende kineno meetings ma gin godo kata masani dhi nyime e State House ma onego bed ni gibedo go gokinyi masani to gima ne gibedo godo tiende nobadhogi koro mak mana ni lipodni kowuok kama e to odhi chako keto sirikand William e akerkeke nikech liet mar siasa mane ni piny tiende ni legitimacy mancha wawacho ka juma mokalo ni nodhi omo Nyanza cha koro idhi go to mogik penjo mapenjora Victor waduto wang'eyo ni onge sirikal manie telo manyalo kawo 24 hours kapod ok ong'eyo results mar elections gini weyo sirikand Uhuru Kenyatta kanye system mane itiyo godo mar IEBC ni wang'eyo ni en system mar ministry mar ICT nitiere lo nitiere weche moko malieko ni kamoro po nono pinje mag jowagunda ne o influence yiero manotimore pacho ka aparo ni kama onego bende jakom gini koro tere e mbi margi mathoth en dwaro ni to role mane mane piny jowagunda otimo kae ma kata ka gitero mana debate ni e parliament House of Representative gi Senate ma US gi kuonde mamoko gi pinje wagunda go to onego bed ni gini gidhi gipenje ni gini ang'o mane otimo nikech Victor ncha wang'eyo weche mag deep state magi gin gik mose ma jakom ka nopenje Ramogi kacha to wacho ni "Ah, Uhuru ne gin go nyaka dakika mogik kendo waneno kolime kolande ere kaka sirikal ma is a sitting government can take more than 24 hours ka pod ok ong'eyo ng'ama win the election ok nyalre ok nyalre e sirikal gimoro ok timre e yor kiragi ok timre Apoya. ichano ok Apoya. opore moko te ichano ichano jomadongo nagombo namiu thuolo mar wacho wach mogik mak mana ni saye mane ok ong'ada ka weche thoth ni nyakwar Mugajwang' kaluwore koda dich mar kawuono weche mag dhok e skul weche mag komiti mar Agri Muchelule weche mag Kamukunji weche thoth ndi ma bende wabiro medo dhi nyime ka waluwo ni nikech wan kod ting' mar mi weche mopogore opogore Fred dakika achiel kende awinjo ka director omiya thuolo matin mar wacho wach mogik aeto atiek gi Nyarawila en akwayo hawi maber ne nyithindo madok sikul aparo ni en kinde mar tiyo matek kaeto bende jomigori mane okawo namba ka kaber to Nyasaye okonygi mondo gilok pachgi erokamano JB Erokamano ahinya. An mogik an kwayo hawi maber na nyithindo, jopuonj to kod jonyuol ma dok e sikul kochakore kawuono. Ne jogo mabro dhi e form 1 e dwe manyien, jogo mabro dhi e junior secondary, kwayo en achiel kende. Sama in e sikul, ibed ng'ano masomo matek, ibed ng'ano moluoro Nyasaye, ibed ng'ano moluoro jogo manie telo. Hard work, discipline and God fearing. Erokamano. Ruthi. Jembe katieko to mana e dho jowetena ni akwa jowa ni gima onyis Siaya no Wa replicate e counties moko. En wich kuot kabisa ni Raila nodhiro ne devolution to ni counties ma Nyanza ema pod ni chien e dongruok kendo ema pod mibadhi omako. Iwacho ni devolved corruption nowuok e national government odhi e counties. Kara ne wagore ne devolution ne ang'o? Koro akwayo kata jok manie counties sani ni ng'iuru ni en dongruok marwa. Ok iyudo tijno nikech jo Kenya mang'eny nya yude. Komiyi tine jopiny. Gone Nyasaye erokamano. Ma en mana chakruok mar twak nyakora mag ajwang' nimar wanadhi nyime kata bende yorewa mag tudruok Facebook gi Twitter ka wamedo somo paro mopogore opogore kaluwore koda weche ma kawuono watielo e chenro mari mar kaka wanene. Ka ok kamano, erokamano ne Cleophas kanyakla kod Sharon kaachiel kod Obado Alex kuom medowa thuolo dakika mamoko balang' maromo abich kama. Ka ok kamano, mano ok e kitwa mar yadho sama jomoko ooyo. Watimo mos makende. Weche ne thothni, sa ema ne tin. Kata Ok kamano, wajomahati. pod Ok wan jokuo sa. Ok wajomahati. Erokamano. Ka ok kamano, med mana ket Ramogi TV nikech pod waikoni mathoth odiochieng' tulu. Oriti ma kawuono, nyinga en Otieno Maka Juma. Finally, it's time to go back to school the way it should be with the Naivas Back to Kawa offers. Discounted prices kikawaida. Kawa bundles, reward points kama kawa. Naivas Back to Kawa saves you money kama kawaida. Finally, it's time to go back to school the way it should be with the Naivas Back to Kawa offers. Discounted prices kikawaida. Kawa bundles, reward points kama kawa. Naivas Back to Kawa saves you money kama kawaida. I love Viusasa. And for dessert, Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. Viusasa. Successful, popular, lovable. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo obed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere e alwora mari? Ka en gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro ma kama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'awo mana e Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? E wawinji maler, penja ne penjo ma in godo no. Ng'ato kik iluong ni mheshimiwa kapok otimo gimoro ma heshimika. Ti ni jopiny. Wang' mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lawo ohala chieng'. To sani ma koro chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bayi. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, sa achiel gi dakika 45 mar otieno, gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To wiu wil kod kaka itedo kit chiemono manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, sa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To gin ang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakwaro Magajuang', bende wabiro twak kod yawuot onagi kod nyi onagi matimo ohala, ma weg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Wuodh bedo ng'ama miyo ma janyuol thoro bedo gi ilo. Kata kamano, onyalo kelo wich bar mokalo. Marie Stopes Kenya ni kae mar miyi sir e kinde ma ipek, chiwo arita makende kendo bang' konyruok. Kaluwore gi dwaro magi, Marie Stopes Kenya yudore wang' apaya ma Kisumu Kakamega momanyore gi od thieth ma Russia. Opuodhgi kod NHIF kendo giyie chudo mowuok kuom kembe machiwo okumba. Ywa tole namba mar 08 00 72 00 05 mondo mi ichan romo kata mondo ing'e mathoth. Marie Stopes Kenya, jolony e weche mag thieth mag joma mine. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi sita kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin giwere monjo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi, madhi adhiya, very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi. Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa, jonenowa. Mana e Ramogi TV. Ngima iye okikore. Samoro rieny, Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamorowa. ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo tho dok waywak. Ng'wech en mar manyo hera, hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, sa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwara Mgajwang' aneno kanyo ka en dakika 17 tok saa 4 mar okinyi. Kamoro amora mintiere arwaki yo makende ni machiegni. Ma en chenro mar mbaka oromo chenro ma bende wadhi godo nyime nyaka saa 5. Mano mar onyango. Par ni odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 23 dwe mokwongo higa mar 2023. Odiochieng' makende ma bende skunde mag primar kanyakla kod skunde mag sekondar ma bende nitiere kor gwenge mopogore opogore ichako yaw odiochieng' ma kawuono. Par ni okang' ma kamaendi biro bang' rusa ma bende nalach, rusa ma bende nyithindo osebedo godo dala kuom thuolo mar dweche madirom 2. Nyakwar Mgajwang' e seche ma bende skunde chako odiochieng' ma kawuono. Iya yanga skunde odiochieng' ma kawuono ineno kanyo tarik mano mar tam mokwongo chakre yango odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 23 dwe mokwongo higa mar 2023. Par ni kalenda ma kama kadhi nyime nyakwar Mgajwang' mana kwaneno kalenda ma kamano kadhi nyime nyakwar Mgajwang' bende wang'e ni yueyo ma adundo mano mong'ere kaka half term. Kichako yango odiochieng' ma kawuono ka thoth nyithindo dhi e sikunde chakre odiochieng' ma kawuono tarik 23 kata kamano kalenda kachakore chakore chieng' tarik 23 mano mar dwe mar 3 kanyo ma kama bende gibiro bedo gi half term mano mong'ere kaka yueyo ma adundo. Yueyo ma adundo nyakwar Mgajwang' gibiro bedo godo kuom thuolo mar ndalo 3 mano kanyo ka biro rumo chieng' tarik 26 mano mar dwe mar 3 mano mar higani. Bang' mano wang'e ni bende jopuonjre mano mopogore opogore ma bende nitiere e kor gwenge mopogore opogore tam ma kamano kachakre yango odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gintiere e sikul kuom thuolo mar jumbe 13 mano e tam mokwongo. Ineno kanyo ka gichako ayango odiochieng' ma kawuono sikunde ma bende yawo e tam mokwongo loro ineno kanyo biro bedo chieng' tarik 21 mano mar dwe mar 4 mano mar higani manyiso ni koro sikunde nyakwar Mgajwang' gibiro bedo e sikul kuom thuolo mar jumbe 13 mano e tam mokwongo mar higani. Par ni ma en higa mar 2023 tam kata mana kalenda mar skul bende duogo e wang'e. Wang'e ng'ikruok makoni kod kocha mar somo ma bende osebedo chakre ni midhusi mar korona ne odonjo e pacho kae momiyo ni kata mana ka nineno higa mokalo gi higa mokalo mano higa mar 2022 gi 2021 bende nwaneno kaka penj nitimo penj 2 madongo. Koro chakre odiochieng' ma kawuono tam duogo e wang'e. Emomiyo odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajwang' wan ka mar mondo mi wakolni weche mag somo e kinde thuolo mar jumbe 13 ma bende koro nyithindo dok e skul, kalenda chal nade, jopuonje nigi nitiere gi hikruok machalo nade. Bende par ni skunde mag sekondar ma adundo mago nyithindo ma bende biro bedo kadonjo e grade 7 bende biro bedo kadonjo e sikul mano chieng' tarik 30 mano mar dweni. Par ni wantiere gi nyithindo ma bende notimo klas 8 higa mokalo manego bed ni riwore kod skunde mago mag sekondar. Gin bende koro gibiro bedo ka giriwore kod skunde mag sekondar mano e dwe mar 2. Koro an ka mar koloni weche duto te motenre kod weche mag somo. Okinyi ma kawuono e twak ok an kenda ka, antiere gi japuonj. Antiere gi japuonj Tom Onyango ma bende ineno achiel kachiel entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Japuonj Tom Onyango en japuonj mar mbalariany mar Rongo. Mwalimu kinyalo mana winja amosi ni misawa. Kaunti ma Kisumu chiew nade? Kawuono kane ka chieng' ng'eny, waber, wanya tiyo maber ma ok wanur. Erokamano. Erokamano ahinya. Mwalimu ang'e ni wayawo sikul, sikunde mag primary gi sekondar iyawo chakre odiochieng' ma kawuono. Ang'e ni jonyuol osebedo gi thuolo makende mano mar nyiewo gigo eko mowinjore mar mondo mi gidok go. En mana odiochieng' manyoro kata mana ka nwatimo, nwanono kata mana kaka ikruok mar jonyuol nitiere. E dakika mogik bende maneno ka jonyuol koro nyiewo buge, ginyiewo kata mana lep skul. Akia ni bende iparo ni jonyuol ne nitiere gi ikruok moromo, nyithindo to bende ne nitiere gi ikruok moromo mar dok e skul nikech thuolo ne en thuolo mar jumbe madirom 7. Erokamano. Gima anyalo wacho en ni kaka pile ne waaye Disemba, to Disemba ng'enyne nigi chiemo mang'eny to nigi mor mang'eny, to mor gi chiemo gi gidwaro pesa. Koro pile en ga ni kochopo January kata iluongo ni January, iwacho ni en dwe moro ma nenore ni bor moloyo dweche te nikech weche madwarore ni otimre to gi gik midwa ni otiyego iyudo ka ok romre. To makoro moloso ma bedo matek mogik en ni waaye higni moko 2-3 ma Term ka term, I mean, ma higa ka higa ne wan gi gimoro terms 4. Mano bende ne pek ndi ne jonyuol, to koro kendo malose marach mogik ni omed chudo ma ichulo e skul. Koro magi te king'iyo tiyudo ka koro sani apani loan okawre nyowuoyo. Ji okawo loan, oriewre gi loan, ma be emomiyo samoro ni kata wan gi chenro ma bet odwa ng'ikore king'iyo kaka ne ji ikore, ng'iepo ne bet ni piny, to ng'iepo go be gigo bodhi malo. Koro mana kamano nyawadwa. Mana kamano japuonj awinjo e yo makare. En mana ni kalenda ma higani koro duogo e wang'e. Wanyalo paro mana midhusi mar korona donjo e piny Kenya ka norocho chenro mag somo. Mana ka nasenyiso japuonj kata mana nyikwa Ramogi Ajwang' gi sani koro nyithindo kad yawo skul odiochieng' ma kawuono gintiere gi jumbe 13 mano kapok giloro kendo. Kalenda koro duogo e wang'e. Kendo wach kalenda ni diwachi ang'o? Kalenda moduogo e wang'e ni to ber, wanyalo fuoyo nikech koro chenro nyalo bedo maber yo ka dala koni to kata mana yo ka skul kocha cha. Moro cha ne bet othung' ma ka nyathi owuok to oyueyo mana matin to chako dok adoka. Oyueyo mana matin to chako dok e sikul. Japuonj sama imako gik moko ma osetim penj, idwaro ni oyud duoko, gini nothung'o ji kabisa. Kaeto ichako iduogo iyudo ni kata mana korka gik madhi korka sipot bende ne ok otimore e yo maler nikech sa adi midhi e pap to sa adi miikori ne somo to gik misomo bende odi ging'eny, lakini koro nyaka digi nikech idwa ni mondo otim mang'eny kaka nyalore. Koro ma bokonyowa, jonyuol be koni obokonyo nikech koro in gi thuolo minya manye achiel ariyo mek nyithindo. Nyithindo dwaro pesa ofuku, nyithindo dwaro ni mondo ochulnegi chudo mar somo, nyithindo dwaro ni ong'iewnegi lewni, ong'iewnegi buge. Bet koro wan gi thuolo moro matin ka. To kapok wachopo e thuolo cha, to ang' nochal achala ng'ama odhi nyuol. Otek sani kendo tek nyowuoyo. Ma kata mana jo sikul ang'e ni winje matek nikech ji ng'eny gidhi chulo dhoggi e ndalo mokwongo gi moloyo pesa midwaro cha. Ting'e ni pesa cha ema ichulo godo jok ma okelo gik moko e skul, pesa cha ema ichulo godo mtokni, ichulo godo mo ma ringo e skul, ing'iyo go otese. Koro obo bedo matek matin e term mwachako mokwongo ni. To kaber, ang'eyo ni kadonjo second term gi third term, koro wabo bedo kwang'iyo gi gini nikech ma machon cha to wan gi thuolo bende mag timo achiel ariyo mag sikul to gi mag dala koluwore gi somb nyithindwa. Erokamano. Erokamano ahinya. E kinde ma bende tam dok e wang'e, jumbe mana kaka nasewacho ni gin jumbe 13. To tam mokwongo ni waneno ka nitiere gi okenge mathoth nikech mokwongo wantiere gi nyithindo ma bende dhi e classes mopogore opogore. Nyathi kana nitiere e class 2 odhi e class 3 kata mana grade 3 kaka tinde iluonge. Wantiere gi nyithindo mantiere grade 7 manego bed ni riwore gi sikunde. Mano chieng' tarik 30 mano mar dweni. Nyithindo mantiere gi manotimo penj mar KCPE higa mokalo bende biro bedo ka riwore gi sikunde mag sekondar chieng' tarik 6 mar dwe mar 2. Nyaka sani Mano adier. Kaeto kendo kichako ing'iyo ni joma dhi e skul ma koro iluongo ni sekondari mapiny, sekondari matin. Mano maduong'. En gimoro ma dhi keto ji gi gine matin, nyaka chande ji matin nikech achiel, mokwongo ndalo moko ne gidhi e sekondari, to chako duogo wach ni koro gibet abeta e primary ma giwuoke no. To primary ma giwuoke ni, koro gin joma dongo. To koro inyalo paro, nyathi manie grade 7 machon dobedo e klas 7, ni koro ng'ama duong'. Koro mano nyaka dhi theke matin, kaeto wach mag uniform be wan go kae. Owach ni bomigi uniform mopogore, ma nyaka sani pok awinje kowach ni koro skul ni rwako ma, skul ni rwako ma, chal ni joka koka dhi bet, manyiso ni pod gibiro rwako lewni moko mane girwako higa mokalo cha. Kichako idok e wach mar gige somo, nowach ni idwaro ni gibedo gi laboratory, kuonde ma gitime giteme gik moko modok korka science. Mano pok obet kamano. Pod iwacho ni pesa ibo or. Kaeto jopuonj be ndik nyocha kondiki. Ma jopuonj gi joka donjo to gin be gidonjo. Manyiso ni ji te gin welo kae. Dhi bedo ma bet tek matin, ma bodwaro ni mondo rieko obed mang'eny mondo gigi oriere, ma wachop e April maber ka somo dhi maber moloyo to korka sekondari matin ni. Kaeto ichako iduogo e wach mar jomodhi e klas 9. Mano be ing'e ni nitiere kae, ma gin be ne weche gichendo ka, fees omedore, to mano to omedore nyaka ne jo form 2 bende kadhi nyaka klas 12 kucho. Nikech niwacho ni moro cha noduok chien nikech weche Covid. Sani koro ineno ka gima Covid ni koro osedok chien matin, kata ok orumo kamano, koro pesa oduoki kendo oidho malo matin. Janyuol winjo matek. To kiwe mano to wan bende gi joma notimo klas 12 higa mokalo. Magi be ing'e ni sani ong'ong'o wang' gi rito ni mondo cooks oyaw ane ginene mondo joma loko somo olok somo. Omiyo wan gi ndalo machuok kabisa king'iyo gik madatimore kae modok korka somo. Kiduogo kata mana wach mar jopuonj madhi puonjo jo secondary matin gi, secondary matin, iyudo ka gin bende mana kaka awacho ni gin be gin welo to chien kochacha nopuonj jo CBC ma wan e CBC jogi nok opuonji dhi bet nade gin pok gidhi e tiegruok pok omigi gine manyien rang'iny manyien manyalo konyogi gi puonjo gine ma koro nyien ma koro tinde iluongo ni grade ok luong ni class ni koro mago gin weche mantiere ma apani bo chendo matin to wageno ni bodhi maber ma kachop dwe mar 5 ma koro wadonjo e term mar 2 to koro waseyudo ni to oluwo kanye. Erokamano. Erokamano ahinya to mwawinjo e yo makare. Nyakoro Mgejwang' par ni e kinde ma bende nyithindo yepo odiochieng' ma kawuono mago skunde mag primar kanyakla kod skunde mag sekondar. Jonyuol bende koro ywak kaluwore gi pek mar ngima. Nwaloso gi moko kuom jonyuol kame kaka ne giloso e kinde ma bende gitero jopuonjre mag gi e sikul. Sani koro ji wuotho e town piny gi malo kwadwaro buge buge bechgi oidho. Alafu sirikal bende oketnwa ni buge mane monego bed ni itiyogo. Pesa onge to bech gik moko ni malo ma koro ok wanyal ng'iewo. Koro books bechgi ni malo kato koro school uniform bende kaka jok madhi e grade 6 pok wang'eyo ni to junior secondary chalo nade, idwaro ang'o gang'o. Koro jonyuol wan matek sana e seche ma kamagi. Joma nyiepo tin lakini wageno ni by next week gibiro bedo mang'eny nikech gibiro kachiel kachiel. Ng'eny gi bende nyiso mana ni kigonegi bei bende ginyisi ni life imekuwa ngumu kidogo. Wan kaka jo back to school wang'iyo round hii sio poa nikech nyithindo ok onyiepo kaka ne watarajia. Wachachako tich mostly December, September. Kachopo January to wayudo ka wan gi jam maduong'. To this time round ok wabedo gi jam, wan gi customer matin sana. Some of the books that we were using last year have changed. And then the books that were used last year, you cannot give them to the other child. Some of the textbooks that we were buying, they were writing inside the books. So there's no way you cannot rub and start reusing those books. So you have to buy afresh. The list that I have has around 14 books, so each textbooks. So each subject has a minimum of 2 books. Nyakwar Mgajwang' mago gin mana moko kuom jonyuol kanyakla kod jo ohala ma bende nwaloso godo. Iwinjo kanyo ka jonyuol ywago pek mar ngima, giywak kanyo kaluwore gi buge. Moko bende wacho ni skunde pok onyisogi buge ma bende onego bed ni ginyiewo. Jonyuol mantiere gi nyithindo madonjo e grade 7 bende iwinjo kanyo ka lieko ni gikia kata mana uniforms. Mwalimu mana kinyalo mana winjo e yo makare, iwinjo ywak mar jonyuol. To nwaseng'a nikech inyalo paro kata mana migawo mochung' ne weche mag somo. Jatend migawo mochung' ne somo Ezekiel Machogu bende nokwayo skul ka skul mondo gibed piny gi board members gi mar mondo mi ging'e kit uniform ma bende nyithindo mantiere grade 7 nyalo rwako. Wach school fee tinyalo paro ka Machogu bende nowacho ni school fee to piny owacho biro bedo ka chulo ahinya ahinya ne nyithindo mantiere grade 7 ma bende moko kuom jonyuol nasik penjore ni to school fee chulo pesa adi. Akia ni kaluwore gi okang' ma kamano diwach ang'o? Mano anyalo wacho ni sirikal temo to pod nyalo bedo machiek nikech gik madwarore ng'eny. Ka koro kata uniform pok olos wachne nyaka sani, nyiso ni kochopo kata mana samoro nus term, half term, koka wayudo ni koro mae uniform ma jogo onego bed ni rwako. Kaeto pesa miwacho ni ioro ni, wabo neno ane kaka obet nikech chien kochacha be osebed kioro pesa to pod waneno ka nitiere ng'ikruok e yor somo. Gik midwaro ng'eny ma moloyo to ka koro wadhi e skul mapiny mar secondary kata matin mar secondary, iyudo ka gik mang'eny pok oketi. Koro magi bodwaro pesa manyalo bet ni ng'eny moloyo 15,000 miwacho ni bomi nyathi ka nyathi mantiere skul secondary matin. Kaeto kendo kiduogo ing'iyo kaka iboriwe gi primary cha, be nyalo bedo matek matin nikech koro bwaso pesa ni koni, bwaso pesa ni koni, unless gida wacho ni koro ibokete ni en entiere gi kare ne agulu ne ma en gi agulu mopogore gi skund primary mar jatende cha emotelo ne skund secondary matin ni. Kaeto kibiro e secondary ma pile cha bende en mana ywak achiel ni. Amor kaneno ka jo Kisumu Central nyo omi pesa moro kanyo, nyo wachnwa ni ja skul ma ja secondary ma day madhi to duogo dala ibo mi siling 4,000. Ja skul ma odak ma ja boarding ibo mi 8,000. Koro kamano mago bende nyalo temo duoko gigi chien, to janyuol pod bo winjo pek nikech kaka ichulo pesa no ok en uniform, pesa ni ok en buge, pesa ni ok en gik ma nyathi tiyogo to gi pesa mar ofuku. Pesa cha en mana mar skul modong' e skul, gik motimo e skul kuchocho. Erokamano. Tom ninjo ka moko kuom jotim ohala bende ne ywak ni wang' ni jonyuol ok owuok oko kar romre margi mar nyiewo kata mana mwandu mag sikul. Akia ni diwach nang'o koso dipo ni jonyuol raundi kata mana this time round na gipangre ne gichandre chon ma ginyiew gik maket kod mago nikech thuolo ne en jumbe 7 mano dweche machiegni 2. Koso pek mar ngima? Pek to pod nitiere kendo mana kaka jogo wacho maber kamano, ma nyaka be wang'e ni jogo bende gin be gin jonyuol ma gin be gitero nyithindo e skul. Momiyo pek ma giwinjo e yor korka ng'iepo nyaka bed ni en pek ma bende wan godo gi jok ma bende yudo mshahara, jok mondikore kendgi, nikech pesa olal. Pesa onge, iyudo ka mafuta kochocho omedi, kidhi e supermarket omed gik moko, to mago gik moko ma ok inyal kata mana wacho ni koro duoknago chien, gin onge wuoyo, gin ing'iyo gi ma kaka oketgi no. Koro inyalo yudo ka yutowa, nikech yutowa gik matimore ohingo, ma ji ochiegni kata mana chako go koko ni omedwa pesa, osechakore kuonde moko, nikech ngima odhi malo kabisa. Koro ka ngima osedhi malo kama, emomiyo jonyiepo, jouso nigi shida ma gin gogo, gin gi kuyo ma gin gogo. To magi bende wacho ni gin jonyuol, kato kendo kiduogo e jonyuol ok dawa wachi ni jonyuol nong'iepo higa mokalo moromo, dine wayudo wechegi. Higa mokalo ni ji chiemo achiema, ji ne ni mana e mor, ji ne wuotho awuotha. Bende mano matin, ok ahinya, kata ndalogo be ji ne ywak ni jouso, jo kuonde michiemegi, kuonde minindegi, be wacho ni to gigi onge, pesa olal. Koro olal alala kuonde te, ma mano emomiyo pod wabo bedo gi pek. Erokamano. Erokamano ahinya nyakwar Mgajwang' apar ni kinde ka kinde chenro mar mbaka oromo watudre gi jofwambo magwa mantiere kor gwenge mopogore opogore. Wadhi bedo kwa tudre kodgi, ang'e ni gibiro bedo e bus parks kanyo mar mondo mi ginyiswa kaka chenro dhi. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono jowuoth thoth mago nyithindo madhi e skunde mopogore opogore, nengo mar wuoth chal nade? Okinyi ma kawuono wadhi bedo kwa yudo ng'eyo nikech wantiere gi jofwambo magwa e counties mopogore opogore. Bende par ni mar mondo mi iriwri kodwa e twak, ioronwa ote mana kaka pile. Ote ma kamaga biro bedo kasomo achiel kachiel. Par ni lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook bende iyudo achiel kachiel, mano Ramogi TV. Tudri koda bende mbui maga Facebook, Twitter iyuda at Sharon Ong'ao. Mwalimu aneno ka ote bende osechako donjo ka. Nitiere injinia penjo, mano injinia Lazaro Kanyamboko. Wacho ni apenji ni diwach nang'o kaluwore gi duoko mag KCPE, ahinya ahinya kaka skunde mag Nyanza ne otimo makare. Kendi pachi en ang'o kaluwore gi weche ma kamago? Bende niwinjo kata mana king'iyo mbui, king'iyo ahinya ahinya mbui mar Twitter, Kisii na trend mano chakre chieng' tich abich mar juma mokalo, ahinya ahinya kaluwore kod duoko makare ma bende naginyisa. Kendi pachi en mane kaluwore gi okang' ma kamano? Erokamano Sharon. Kwadhi korka duoko ma bende ang'e ni sani ilo wi ji, yuko wi ji ndi, en ni adieri mantie ni yo kono ei Nyanza ka notimo maber. Gidwa timo maber, miyudo kata ka skund moro ne nigi mean mar kata mana 5.3, to ka koro duogo sani tiyudo ka en mana gi mean mar 8 nukta moko kanyo. Koro iyudo ka nitie mean moro mean moko modoa malo kabisa yo kono ma osebedo ka chando ji, ji wuoro ni to wang' ni jogi ne giriwore machal nade ma gigi owuok mana koni, nikech iyudo ka duoko gi ne ber kabisa ma gin nyaka ma gimiyowa skul motelo ne jo skunde wadgi ei Kenya e duoko manyoro. To kiwe mano korwa koni bende nitiere jok momedo maber, momedo moko mane wang'iyogo, moko samoro nyalo bago ji kaka koro ma obagowa mag joki pinje mag Kisii to gi Nyamira. To samoro wabo ng'eyo mos mos ni to siri mane mane gitiyogo momiyo gin gileng'ore aleng'a matek kamano. Samoro skunde leng'ore, koro en mana ni watimane ni to wanon ane ni to en nang'o jowa makoni odhi omany ane ni to osum rieko kocha mar timo maber moloyo to moro maber ma Inyalo yudo 2 kadhi malo. Otek ga yudo 2. Skunde ma wang'eyo ni timo maber, skunde ma wang'eyo ni ni malo, gi yor gik ma itiyogo, gi yor jopuonj, gi yor lwasi mar tich, kaka Mangu, kaka Alliance, kaka Kenya High. Wayudo ka gimedo mana matin, Lenana ginomedo mana matin. Tiyudo ka skunde moko moko ang'egi to mede mamalo. Samoro ji nyalo timo, nyalo sumo paro kocha, nyalo timo benchmarking oyudo ni to en wach mane gitiyogo ma odhi kamano. Erokamano. Erokamano ahinya. Kata mana jatend migawo mochung' ne weche mag somo bende nosewacho ni penj notim e yo mar ratiro. Mano kaluwore gi seyo mopogore opogore ma bende jomoko samoro paro ni skunde mantiere e gwenge mag Nyanza, ahinya ahinya mantiere e kaunti ma Kisii ma bende notimo maber ka jomoko lieko ni ne okwalo penj. Kata kamano jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu wacho ni penj ma kamago ne otim e yo makare. Kok manyakor mgeji wang'a teri nyaka e kaunti ma Homa Bay achiel kachiel, kama bende gi sani adhi tudra gi jafwambo marwa Ali Abich. Abich, amor mar neni, amosi ni misawa, kaunti ma Homa Bay ochiew nade to bus park wacho ang'o? Ahinya ahinya kaluwore gi dok mar nyithindo e sikul odiochieng' ma kawuono. Erokamano Sharon, awinji makare kendo oyawore Homa Bay County ochiew maber kendo mana kaka inyalo neno niendi wantiere bus park ma Homa Bay kaendi, ma en kama thoth nyamburko wuoke kadhi kuonde mopogore opogore ka giting'o jowuoth kaachiel kod osike ka giwuok e chuny boma ma Homa Bay kaendi. Mana kaka wadhi mbele kod twak marwa ma kawuono wang'iyo ikruok mantiere sama koro jopuonjre dhi nyime kod chenro mar somo ka skunde iyawo ayanga e piny Kenya odiochieng' ma kawuono bang' ka jopuonjre bedo dala kuom thuolo malach ahinya e kinde manyicha gintie rusa, kendo odiochieng' ma kawuono chenro mag yawo skunde dhi nyime kendo jonyuol kaachiel kod jogo eko marito nyithindo iko chenro maneno ni jopuonjre magi odhi e skul kendo chako ayanga chenro mar somo e tam mokwongo higa manyien mar 2023 kendi. Sharon, ng'ur osebedo kawuok ahinya to kuom jonyuol kaachiel kod jokanyo e sekta mar somo kaluwore kod pek mar ngima ma samoro jonyuol neno matek ahinya e ng'iyo gik chulo weche mag chulo school fees mag nyithindgi kaachiel kod gigo eko mopogore ma onego bed ni gitiyo godo e sama gidwoko nyithindo e chenro mag somo. Gi ka an kod moko kuom jonyuol bende waradogo e stage kaendi ka giikore mar ng'iyo achiel ariyo adek moko ma ginyalo terogo nyithindgi e skul sama koro oyaw ayanga chenro mag somo odiochieng' ma kawuono. Ibiro chako gi nyingi ting'isowa ni kaka in achiel kuom jonyuol ma be kaendi. Ok ang'e ni thuolo ne obedo malach ma jonyuol ne kod nyithindo pacho kendo odiochieng' ma kawuono oyaw ayanga chenro mar somo e tam mokwongo. Kaka janyuol achiel kuom jonyuol e kaunti kaendi, ineno ka ikruok oseketo machalo nade mondo nyithindo odhi nyime kod chenro mag somo e yo mowinjore machiegni? Kaka an iluonga ni Frederick Ochieng' Raute, akwayo kaka jadak ma Homa Bay, akwayo President Uhuru, President Ruto koyie oduoknwa school fee chien. Wach mar school fee mochako medore nwa ne nyithindo wawinjo pek kabisa. Gi kaka sani ngima oidhore. Means mar fare be sani oidho ne nyithiwa kaluwore gi bech fuel moidho malo. Wakwayo sirikal koyie mondo ong'i yo manyalo konyowa godo kaka wan jodak ma Homa Bay. Wawinjo pek kabisa kuom gik matimorenwa. Iwago wach mar school fees moidho malo midwa ni mondo sirikal ong'e kaka inyalo duok piny. To ang'e ni sama nyithindo dok skul kaendi, ahinya to mago eko madhi chako form 1 kaachiel kod mago madhi e forms manyime, nitie gigo eko midwaro gigo mondo gidonj e skul. Ok ang'e ni kaka achiel kuom janyuol ma Homa Bay kaendi, be ineno ka nengo mag gigo eko ma onego bed ni jopuonjre dhigo nyime chenro mag somo, be nengo gi ni kare koso nitie kaka omedgi ma samoro hinyo ofuku mar janyuol? Ka wang'iyo gigo kaka sani bechgi omedore, ka wang'iyo books ma nyithindo dhigo skul sani bechgi omedore, gimoro amora beche omedore kidonjo e duka, koro iwuotho ka lweti ni nono, piny be tek gi ji koni gi koni endi. Wakwayo sirikal mondo koyie to konywa kuom achiel ariyo adek gi kuom nyithiwa mondo wayud kaka wanyalo konyore e ngima masani. Kamano. Sharon, pod an ka kod moko kuom jonyuol machapni e stage kaendi ka giiko chenro mag nyithindgi mar dhi e skul. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka achiel kuom jonyuol ma sani koro chapni mondo nyithindgi ochak ayanga chenro mar somo e tam mokwongo ni. En pek mane mantie kata yot mane miseneno e sama koro nyithindo dhi nyime kod chenro mar somo chakre odiochieng' ma kawuono? Erokamano, gi nyingi iluonga ni Elio Yier, an be janyuol. Mokwongo bwogowa wawuo ni rusa ni bet lach. Piny ringo ma chako gik kendo chakre nyoro koro iyudo ka koro weche ochako bedo mopogore opogore. Kawuono nitie nyithindo ma kinyiepo kiny. Sama kidhi wuotho books mane samoro inyiewo gi siling 80 sani book en 120. Mano A4 200. Iyudo ka gik moko bech gik moko koro oringo ma koro piny kidhi future be king'iyo last the other term last year kicheck gi kendo this first term this year iyudo ka there's a quite difference about 5000 momedi. Iyudo ka koro piny bedo matek ma kigo kwan to ok donji. Ngima bech gik moko kaka chiemo michamo kaka mogo ang'ogo ni malo, fee be ni malo. Ngima koro buogi abuoga ni to wachimo kanye. Koro mana kaka owadwa machielo nowacho ni sani kane ber to sirikal ong'e mana kaka koro giduokonwa kata ma fee no. Obed abeda kaka robe kata gigolonwa kata 5,000 no omiwa kata yweyo mo matin. Kamano. Be ineno ka thoth jonyuol kata achiel kuom jonyuol ma nyithindgi dhi e skul odiochieng' ma kawuono, be ineno ka ne usebedo kod ikruok makare kata odoko noywak nigi matek. Be uneno kaka kaka side maru mar jonyuol useketo ikruok ma kata odoko nigi matek kaka uywago endo to gigo eko ma nyithindo dwaro one ni ochopo kare mondo chenro mag sombgi kik rochre sama koro gichako ayanga tam mokwongo mar higa manyien ni. En adier kaka an janyuol ing'e ni kata mana wach mar Christmas ka Happy New Year ti ji ok expend nikech ing'iyo ni bang' ndalo matin iyawo skul. Koro sani janyuol mariek ng'eny jonyuol sani king'iyo iyudo ka dhano chapni e street manyo nyiewo gik moko mag nyithindo. Nyiso ni jonyuol piny ose change. Ka piny tek to ng'ano ng'iyo mana kosave ne nyathi skul nikech somo duong' moloyo gimoro amora. Koro iyudo ka ng'eny jonyuol nyocha okawo pesa ma gin go matin no giiko ne yawo skul ma kawuono. Kaka an nariekora onge tiende chamo gweno to kiny nyathi nolewo. Erokamano. Sharon, an ka kod achiel kuom janyuol anene ka en e stage ka en kowuotho gi raweche ma bende oseikore ne chenro mar dhi skul. Biro chako gi nyingi ting'iswa ni raweche ni tero skul mane to ikruok mane ma in go kaka janyuol mondo one ni nyathini odhi kod chenro mag somo e yo mowinjore. Erokamano, an iluonga ni Julius Odhiambo Jalon, a e gweng' moro ni Kamato. Kamato wasebedo gi pek saidi nikech gi awach ni the entire Homa Bay County gik mwakonyorego kaka janyuol kodok korka puodho, puodho ne ji oae nono to puodho no e kuonde ma jonyuol mang'eny konyorego. Mar ariyo kaka Homa Bay County, nam emwa Ikruok mane mineno ka iseketo? Aneno ka in gi nyathi kaendi kendo en gi uniform mar dhi skul. En chenro mane ma in go maneno nyathino dhi skul e yo makare ma chandruok ok obedo? Ikruok ne an go to ka gik Homa Bay town to kaka nyithindo be nobedo e rusa malanda, nyathi nodhi mohewo wuoche. Sani kawuotho kuonde wuoch, bech wuoch omedore ma otama kata kawo ne nyathi. En adier makende ni bech gik moko omedore kaka wan jonyuol. Ok wawinj yot ahinya. Mar ariyo bende kaka sirikal ochako omedo bei. Ne gimbekonwago ndalo korona, sani ne gimedo bei school fee ma wan jonyuol koro wawinjo matek saidi. Raweche ni somo kanye to odhi en e form adi to ok ang'e ni kaka janyuol be gigo modwaro iseikone mondo odiochieng' ma kiny kata kawuono odhi e skul ma odhi nyime kod chenro mag somo. Rawecha somo Tabaka Kisii to gik miiko ne watemo kaka jonyuol to nok nyalre nikech buge ka nwawuotho kata e supermarket kwadhi e dukni kwadhi kanye buge bechgi oidho saidi. Bech gimoro amora oidho koro ikruok ma wan go kaka jonyuol ok ber ahinya. Sirikal kata kwaoro nyithindo kata nyithindo dhi gi gik morem to kik giriembnwa nyithindo kaduogo dala. Kamano. Sharon, mano mana mako kuom paro ma jonyuol e kaunti ma Homa Bay ka nigo ka iwinjo ka thothgi oywago ahinya gi pek mar ngima kaachiel kod school fee ma giwacho ni omedo omedi kod bende gigo eko ma onego bed ni jopuonjre tiyogo e chenro mag somo bende giywak ni oidho malo. To kata kamano giwacho ni kata doko nigi matek kamano to nyaka to gidhi nyime ni tero nyithindgi skul mondo chenrogi mag somo kik rochre. Pod wabiro dhi nyime kod wuotho e bombe mopogore Homa Bay kaendi mondo wang'e ni to sama koro nyithindo dhi ayanga e chenro mag somo e tam mokwongo niendi gin ikruok mage ma giseketo kaachiel kod neno ni nyithindo dhi skul e yo mowinjore maonge chandruok kata doko ni jonyuol to ywago pek mar ngima. Erokamano ahinya. Ali Abich wawinji. En mana ni akia ni bende isefuono nengo wuoth chalo nade? Omedre koso? Erokamano Sharon. Wantie stage kaendi ka wabiro tieko pod wabiro loso kod telo mar bus stage kaendi mondo onyiswa ni wang'eyo ni kaka nyithindo dhi skul endi chenro mag wuoth bedo ga kod ng'ikruok ka mae thuolo ma samoro weg nyamburko yudo thuolo mar medo nengo wuoth nikech jowuoth ng'eny kaachiel kod jogo eko matero nyithindo e skul bende bedo mathoth ahinya. Wabiro go mbaka kod telo mar bus stage kaendi mondo onyiswa ni to gin kaka jotelo ma kaendi gin okenge mage ma iseketo mar neno ni wuoth obedo makare ma ok obedo kod ng'ikruok kendo bende wabiro penjogi ni to bende gin kod paro mar medo nengo mar wuoth sama koro jopuonjre kaachiel kod jonyuolgi dhi nyime kod chenro mar dhi e skunde mopogore sama ne koro yawo ayanga skunde odiochieng' ma kawuono. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich, wawinji e yo makare. Nyakorom gi Ojwang', mano jafwambo marwa Ali Abich. Ma bende loso kodwa achiel kachiel e kaunti ma Homa Bay. Mano e wach ma bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka oluwo mar neno ni weg nyamburko bende gimedo nengo kaachiel kod chal mar wuoth. Mtokni bende nitiere kata mana moromo. Kadok achiel kachiel nyaka wendo ma bende antiere godo po nono ni ok iriwori kodwa e lak sechegi, antiere gi wendo e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Antiere ka gi japuonj Tom Onyango, mano japuonj e mbalariany ma Rongo. Tom, iwinjo kata mana kaka jonyuol bende oloso. Nitiere achiel kuom janyuol ma bende nomora kanyo ni onge tiende chamo gweno to nyathine dhi lewo mar dok e sikul. Apani ni mano bende en puonj makare ahinya ahinya ne jonyuol e kinde ma bende giikore mar dok e sikul. Wach machielo ma bende iwinjo kata mana ka thoth jonyuol pod wacho ni gintiere kod ng'ikruok en ahinya ahinya kaluwore gi fee. Inyalo paro e kinde mag Covid ma bende nyithindo ne nitiere e sikul, mane en jatend piny Kenya mane Uhuru Kenyatta bende na oduoko piny omenda ahinya ahinya mar gayo jonyuol kaluwore gi medruok mar school fee. Sani jonyuol ma bende koro tero nyithindgi sani ma tam mokwongo, capitation ne ogol ma omenda ma bende ne ong'adnegi gibiro bedo ka gichulo. Mano kendo e ng'ikruok ma bende nitiere. Akia ni pache nang'o kaluwore gi okenge ahinya ahinya mar medruok mag school fee. Erokamano Sharon. School fees to nyaka mede ameda nikech sama ngima osedhi malo, ngima osedhi malo to yawa ma bende kelo gik moko e sikul be dwa ni mondo omedgi gimoro, gidwa ni omigi pesa kaka dwarore. Skunde kuonde ming'iepe mana kaka ne koro wafwenyo sani, skunde ting'e ni ng'iepo tam ka tam. Gik ma ging'iewo go bende bechgi odhi malo, buge, textbooks misomo, obed ma indike, kalembe, gik machal kamago. Koro mano to nitie ma koro nyaka ng'i ma kaka inyalo tim, ok ang'e ni ok obi dok chien. Aneno ka sani kata skunde mang'eny be oseluongo jonyuol mondo obi e skunde orom kodgi, iluongo ni open day kata academic day kata education day. Thor wach ang'e ni dhi bedo otonglo. Moko gi to mana makowe nikech ji timo maber, idwa ni mondo ji otim maber, to mondo ji otim maber kete japuonj e skul, nyaka imiye gimoro, omadhe chae moro, onya dok e skul, onya dok e klas ka en gi teko. Moloyo kopuonjo apuonja to kata mana gimoliso moro onge. Koro mago to nitie gik midwa ni ong'iew go gintie nyaka koro bei medre, nyaka chudo bed mamalo nikech joma kelo ka be dwa ni mondo omedgi gimoro nikech ngima odhi malo te. Ahero wach ma ja Homa Bay owacho miwacho ni koro gweno koro oketo thenge matin. Mano adieri mantie to ng'enyne jowa mang'eny ne neno ni rusa ni thuolo mar yweyo ni ne bor. Koro en mana ni obwogowa ni oh oserumo, pesa cha bende wasetieko, kuma koro idwa gole pesa, koro en na loan gi gik machal kamago. To aneno ka jonyuol moko, awacho ni jowa moko matimo tije mopogore gin be gin mana jonyuol. Jonyuol maliedo, jonyuol ma suko, e be to dwa jolore matin nikech sama nyithindo dok e skul nyaka los wigi, nyaka los wigi gibed nyithi sikul, kik gibed joma neni dala ma wigi ogar agara, ma wiyegi ok olos maber. Kata osuk e yo moro mopogore gi ma idwaro e skul. Koro gin ne bet giyude gimoro matin. Kaeto wach moro bende waparo ni wanyalo mulo kaka japim paro, aparo ni wanyalo wacho wach mar nyithindwa manyiri ma samoro odonje kit dak mar mine. Awacho nyithindo ma samoro omako iye, kaeto nitie nyithindwa be ma yowuoyi, ok ni nyiri kende manigi lweny korka thuolo mar yweyo mabor ni. Nyithindwa ma yowuoyi bende inyalo yudo ka achiel achiel e paro moro biro ne ni omanye kaka onyalo konyore, kaka onyalo yudo pocket money, samoro pesa ofuku ni oneno ka ne nyalo theko. Koro odonjo kata mana e rech, odonjo adonja e lupo, inyalo yudo kodonjo e weche mag mining, odonjo e weche mag gold gin koro odonjo mana e bugo kuchocho. Oyude gimoro matin odog e skul. Koro mago be gik ma aparo ni nyalo bet ni owuok e kinde maduong' mane wan gi thuolo mar yweyo ni manyalo miyo somo bede marach matin e tam ma koro wadonje mokwongo ni. Ibo yudo ka nyithindo moko ok bi dok e skul nikech weche ma ariyo mawachogo korka nyiri to gi korka yawuoyi. Moko bende samoro iyudo kool mana gi somo. Ne gisebedo kothunge thunge to koro oyudo rusa mabor ni, yueyo mabor ni, to odonjo e gik moko ma koro kendo koneno nodog e skul to oyudo ni owinjo mana pek. Erokamano Sharon. Ni mwalimu ahinya ahinya ka rikruok kanyo. Ok thoth jonyuol ma bende paroga ni nyithindgi nego bed ni liedo, samoro suko. Naneno story moro ma bende notimo kod jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa, mano George Aoko, Mano mag nyithindo kana hikore ilielogi to bende isukogi to ang'e ni nengo bende jamedre. Ang'e ni saa bende ringo dong' mana dakika 8 to watieko twak ma kama. Donge ayude mana moko kuom ote ma bende jopiny oro. Bang' mano to koro mwalimu biro duogo iri mar mondo mi awinj pachi mogik ahinya ahinya e school calendar ma bende tam mokwongo chakre yanga odiochieng' ma kawuono. Mana ka wanyalo yudo moko kuom ote ma bende donjo. Ote ni ka. Nitiere Johanna Ochieng, Honorable Johanna Ochieng wacho ni university should develop an entry exams. Ma dibed kaluwore gi duoko mag KCSE ma bende nochiwo ayanga odiochieng' mano chieng' tich abich mar juma mokalo. Kopogore gi Honorable Johanna Ochieng, bende wantiere gi janeno marwa machielo. Iwacho ni oyawre Sharon, puoch gi pak ne sirikal kuom duoko wach nyithindo dhi e junior secondary. To koro nyaka wakasre ne wach ber biro bedo mbele. Mano en pach janeno marwa. Ok inyisowa nyingi to erokamano ahinya wayudo ote. Bende ne nitiere ote moro kama bende naneno ma bende nawacho ni wamor ni nyithindo dok e sikul kaluwore gi okenge mano gisebedo e holiday kuom thuolo malach. Bende wagoni erokamano. Mano kanyalo yudo ote mogik. Par ni ote ma kamagi ioronwa namba mar SMS 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook kaka pile bende inyalo luwo chenro achiel kachiel mano Ramogi TV. Akene wasom ote mogik. Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni results mane owuok A's ma Nyamira in Kisii to kelo penjo mathoth. Mana ang'e ni oganda bende osebedo ka penjo. En mana ni naneno achiel kuom joneno magwa ma bende napenjo ni jopuonjre kotimo maber to iywak de gikwalo. Ka gitimo marach bende iseyo jopuonje kara koro chung' ne kanye. Erouru kamano ahinya kuom ote magu. En mana ni semo maya wang'a dina somo moko kuom ote ma bende ioro. Gi sani adok nyaka ir wendo ma bende wantiere godo Tom kintiere kaunti ma Kisumu. Wachni mogik kwatieko twak okinyi ma kawuono debed ang'o ahinya ahinya maluoro weche mag somo. Erokamano. Aneno ka Johanna Ochieng wacho kanyo ni kaber onego bed ni mbalariany bede gi penj moro mitimo kapok idonjo. Isekalo moro cha ma iyudo C+ madhi malo monego bed ni idonjogo, to penj moro bede ma koro iyudogo ni to adieri nyathini onego bed ni donjo kae koso. Mano paro maber ma akia ni be nogole ndalo mane jowa kadhi luoro piny Kenya ka gikawo pach jopiny. Kiyudo kaka mbalariany moko ma oko, iyudo ka jowa kadwa dhi kuno to penj moro itimo. Nitie penj moko mimiyi kapok oyieni mondo idhi donj kucho, ma be kok ikalo to ok idhiye. Mano paro maber ma apani josomo mawinjo gini, jo tim achiel ariyo modok korka somo kawinjo kama tapani ginyalo kete mondo koro obede gimoro manyalo konyowa, nikech iyudo ka mbalariany kama antie cha, inyalo yudo ka nyathi moro obiro dwa timo course moro mane oyiero, to othuthni kode kapocha oweye kata olware. Koro apani kinyalo tim gimoro ma iluongo ni entry exam, penj moro mamiyo nyathini koro donjo kacha cha nyalo bedo maber. Tang'e ni mano nyalo kawo thuolo. Sani to ang' wakawgi akawa kaka osenyiswa gi KUCCPS ni C+ kadhi malo kama, kichako iduogo e C kadok piny kama kama, opog kamano kidienjego. Kaeto ng'ato wacho ka ni ber bobet nyime kacha, kata sani tek gi wechewa mag secondary matin kata secondary ma junior ni. Mano to adieri, wageno, watero lemo mar geno nikech 844 cha bende aneno ka ogole oko ka workshops mano wach ni boketi nokoketi. Workshops kendo ne onge to oweye ni koro en ok ober. To ing'e ni workshop nyaka ne bedi. Sani boseng'iswa wach mag laboratory to gi weche moko madwarore moloyo korka somo mag weche lwedo to gi science. Koro wan gi geno, watero ata lemo mar geno ni odhi bedo maber nyime kucho, nikech kuonde mang'eny, pinje mang'eny ma e somo ma sani itiyogo kendo konyo kodok korka tije mamoko kiwe tich moro mar ofis ma wahero ma ndalo te idwaro ni nyathi obed e ofis, tich mar ofis. Kaeto janyuol moro bowacho kanyo ni wamor nyithindo dok e skul. Wamor amora to waikre ne gima dhi timore kucho. Ang'e ni achiel kuom gik manyalo miyo wamor ni nyithindo gi bet othung'owa dala ka. Nyithindo gi chiemo mok inyal. Koro ero to gidok kucho, ging'e ni gidhi chieme. Koro ing'e ni nyaka iik aika pesa ma idhi ng'iew negigo chiemo, pesa midhi ng'iew negigo gige tich mag somo mondo gitim maber, kik waywagi ni skul ni ok otimore maber, skul ni olwaro nyithindwa. Koro morwa no watere nyaka e skul mondo wane ni skul bende otimo maber, wagolo gik midwa ni wagol e skul mondo nyithindo otim maber. Kaeto iyudo ka moro bowacho kae Ni ope owacho ni duoko mwayudo Nyamira kelo penjo mang'eny. Mano te asewacho. To koro nikech wan e ndalo ma gik moko itimo nonro, wageno ni nonro botimore mwang'e ni to nobet nang'o ma jogi otimo kama. Ka gin gi siri maber to wakopi. Ka siri en siri moro ma ok ber to bende wawacho ni aa, mae wan gi gik machal kama ariyo adek ma tayowa e Kenya wa ka, ok wanyal timo gik moko kamae. Nikech kichako timo kamano to kethore nyaka nyime kuchocho. Koro mano ber, ago erokamano Sharon, paro wuok maber kendo ageno ni paro gi bokonyowa mondo wakony nyithindwa otim maber e skul, wakony nyithindwa watagi mondo kik gidonj e weche manya mono gi somo maber. Amulo weche moko mag yudo ich kuom nyiwa, amulo weche moko mag yawuoyi madonjo e tije ma bende kuneno to yudo ka nipogo kidienje mag grades manoyudore ka, kuonde moko yawuoyi oyombe nyiri, kuonde moko nyiri oyombe yawuoyi, mano nya bedo maber. Chien kucho nodwa bedo ma nyiri ema yombo kabisa. To watema tema oywagi nikech yawuoyi nigi changamoto gi, gin gi weche gi mathagogi, nyiri be nigi weche gi machandogi madwaro mondo otagie. Kwanyalo tagi ataya maber, to Kenya be bedo abeda maber korka somo. Ago erokamano Sharon. Erokamano ahinya japuonj Tom Onyango. Owinjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom sumo paro maliw ne joneno magwa ma bende naneno chenro okinyi ma kawuono. Nyakwar Mgejwang' mano na japuonj Tom Onyango, japuonj mar mbalariany mar Rongo University manitiere e kaunti ma Migori. Maber nwasomo godo paro okinyi ma kawuono kaluwore kod dok mag nyithindo odiochieng' ma kawuono e sikul. Par ni chakre odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 23 jopuonjre biro bedo ka dok e sikunde. Mago sikunde mag primar kanyakla kod sikunde mag sekondar. Par ni mae tam kata mana tam mokwongo mar higani ma bende koro somo dok e wang'e bang' rochruok ma koni kod kocha ma bende nobedo ahinya ahinya kaluwore kod curriculum mar somo. Mana kaparo ni nyithindo ka yepo odiochieng' ma kawuono gibiro bedo e sikul kuom thuolo mar jumbe 13 kapok giloro kendo ka bende gibiro bedo ka giloro chieng' tarik 21 mar dwe mar 4 mano mar higani. Par ni wantiere gi jopuonjre mamoko mantiere e kidieny machielo, wantiere gi jopuonjre mantiere e kidieny mar grade 7 ma bende biro bedo kariwore gi skunde mag sekondar ma Adundo kabiro romo chieng' tarik 30 mano mar dwe mokwongo. Par ni wantiere gi nyithindo manotimo klas 8 higa mokalo ma bende biro bedo kariwore gi skunde mago mag klas 9 kata mana form 1 ka bende gibiro bedo ka gidonjo e form 1 chieng' tarik 6 mar dwe mar 2. Nyakwar Mgejiwang', magi gin weche ma bende odiochieng' ma kawuono biro bedo kwaluoni. Bedo kopogore gi mano, bende chenro madhi nyime. Par ni odiochieng' ma kawuono aput ma bende winjo ng'ur mag commissioners 4 mag IBC bende dhi mbele ka bende chenro ma kama dhi mbele e skul kata mana e duol mong'ere kaka KICD mantiere buore Nairobi. Odiochieng' ma kawuono bende geno ni langa mano commissioners 4 ma bende nosetieko tamgi mar thuolo mar higni 6 e apis. Mano Chebukati, wantiere gi Boya Mulu kanyakla gi Abdi Gulie bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka chiwo neno ahinya ahinya mag commissioners 4 ma bende ne obalo kod jowetegi. Neno kanyo mane chenro ma bende dhi nyime. Wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo kaluwo okang' ma kamano. Sa omaya wang'a dakika 1 tok saa 5 onego bed ni atieko chenro ma kama. E lo jowetewa ma bende notero chenro ma kama odiochieng' ma kawuono kwabedo gi Joyce Oduor, wabiro bedo kode odiochieng' ma kiny. Okinyi ma kawuono nantiere gi nyawadwa Cleophas Oluoch. E lo jowetewa mamoko wantiere gi jopo picha, wantiere gi dhano tandawuoya toke ka ma bende neno ni chenro obiro ni e yo makare. Wagonu erokamano. Ibed gi odiochieng' makare, warad kendo odiochieng' ma kiny ka Ruoth Nyasaye otelonwa. Oritiuru masani, ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'awo. Finally, it's time to go back to school the way it should be. with the Naivas Back to Kawa offers. Discounted prices kikawaida. Kawa bundles, reward points kama kawa. Naivas Back to Kawa saves you money kama kawaida. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kwa majina mimi naitwa David Kipkoros Tanui. Nimeshinda kwa Shabiki Jackpot Mbao ya milioni 21 tukiwa washindi wanne. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial star 811 star 447 hash to get My Family is Blessed. I love Viusasa. And for dessert, Let's get juicy! Sounds like